nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka abed gi kwer, kaeto abedo gi beti, kaeto abedo gopawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala, tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kit liekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro? Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to waketo e shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka, ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni to lokie patan. Ee. Janyawo onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka romo gi jwang' chenro mar nonro mar gazet chako sani ka warang ni gazet ma kawuono ka chal nade gazet mar uh, The Standard kod mano mar Daily Nation ka wantiere kod uh, Eric Okeyo Kizito kar kae ichieyo yo machal nade kawuono Achiewo makare Cleophas. Weekend achal nade Weekend ne ni makare kendo nwaneno gigo motimre ka gi kacha weche mag siasa weche mag tuke tuke tiwacho ni kelo mor ka Gor Mahia min timbe yani chuor timbe nokawo okombe no nyadi 21 en wach makare kendo koro eh, wach machielo bende en Cleophas nang'o ni jotuk adhula manyiri ma jogo ma johigni 17 kadok piny bende koro nosekete e, e group Ma koro iwacho nang'o? Gidhi chalo jok madhi bedo gi batiso mar mach kaluwore kuom grup moketgie. Oket kod timbego moting'o Mexico ma bende osebedo ni osekawo okombeno, South Korea kanyo. Koro Cleophas en mana geno ni biro dhi makare nikech nyithindogi osekedo matek ma gichopo kama gichopeni. Gindiko historia. Mano kama gintiere kae, gidhi bedo ka girakore e yo machal nade. Ang' warange kacha ite mogik bang'e ka ang' watieko gazet mar Daily Nation. To sani nyaka romo gi jong'o yudo ni Ite mokwongo kae wacho nade kotenore kod gik mosebedo ka dhi nyime sani nyaka romo gi jwang' kae ka wanya bedo gi thuolo mar nene kanyo kaka iyude en kwayo ma koro sir, uh, kanisa bende ogolo duonde Wacho ni irito nyaka Jumapil juma mokalo kanyo ipenjo ni kanisa ni kanye ng'anyo gi duto gigolo duonde kendo gikono sirkal mondo owinje kwayo kata ywak mago mag ojende ma pacho kae mago makwedo paro mar chik mar omenda. Bende kamachielo nitiere weche ka ma koro ichoko ichoko remo, nitie chenro mano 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 ogol kanyo mar mondo mi okony ane oganda. Mano nitiere kacha uh, shik, uh, shik union mano ka gintie ka Nairobi, mano kama bende achiel kuom lakteche bende ne omaki ka chenro ne dhi nyime mano odiochieng'no manyoro. Kiwere gi mano bende nitiere mano mantiere mar World Cup mana kaka iselere en kanyo e ite ma mogik kama Kenya sani oseket kanyo ni gidhi bedo e pool mane mano ondiki kar kanyo gidhi bedo ka girakore kod timbe mopogore opogore moting'o nyaka joloch nyadiriyo mago e tukego e higa mar 2016 mano kineno kanyo piny Ingereza ni kanyo, Mexico nitiere kar ka, piny machielo bende mineno kanyo North Korea. Gin paro mamoko mantiere kar ka ni koro sani Jopuonje bende chako romo margi ayanga ma bende dhi bedo kacha ka gibago kadho wath Nam Chumbi ma bende kelo principals turi mohewo 10,000 e kaunti no. Cleophas, waneno thor wach ka nitie kanyo. Thor en wach ka koro kanisa owuok golo duondgi kanyiso piny owacho motene kod jatend piny William Ruto mar mondo mi koro owinjane ojende ni ojende gidwaro ang'o. Ma koro biro to Cleophas, ojende oseketo ng'anyo mar atipo e pacho kae ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 2025. Paro mar chik mar omenda mosekelo paro mopogore opogore kaluwore kod osuru migeto juogi e mwandu mopogore opogore kanyo, ma bende koro iwacho ni ma en paro mar chik mar omenda ka osuru migeto juogo gin osuru go magiwacho ni nitiere kaka dhi mako japiny mafwanda. Koro ma koro biro rowere ma iluongo ni Gen Z nonyiso lony margi e keto ng'anyo e pacho kae ka gimbe koro gidwaro mar mondo winjgi. Thor wach gidwaro nang'o? Paro mar chik mar omenda ni mondo redh oko piny te kaka en no. Giwacho ni ok entie yo makare. Koro bende kanisa nopuoyo rowere kuom keto ng'anyo mamuol, ng'anyo maonge koko. Ka koro gin bende ne gikono obila mondo mi owe tiyo kod teko modhuro sama girakre kod jong'anyo. Cleophas, en wach ma lit ahinya ka koro rowere ariyo mane nitiere ng'anyo ma kamano nowito ngimagi ka obila wacho ni nochielo gi magina. Ma bende koro nose IPOA nosegolo chik mar mondo mi otim nonro ni to nobedo nade. Koro Cleophas, rowere mondo obed godo piny ma be jatend piny Kenya William Ruto ka nitie gwenge mag Nyahururu kucho, nyogo bade piny kowacho nang'o oyie odhi bedo kod twak kod rowere gi mondo gine ni to gidwaro ang'o, nimar neno nang'o ni kanyakla piny mar Kenya oter mbele. To jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho kanyo nang'o ni paro mar omenda mar chikni, omenda gidwaro nochogi mar mondo mi ochwal dongruok e piny. Kano wacho nang'o, gilak seche gi paro mar chik mar omenda ni tero omenda modhuro kar chung' od buche ma mano dhi konyo rowere e yudo basari kaachiel kod tego wechego mar somo mag mbalariany kod TVET. Maembe kod onyisogi ma en mana gima kare. Koro ywak to nitiere. Kanisa koro ogolo duonde. Kanisa ogolo duonde tok ka nwadhi yiero nwaneno ka kanisa noyawo dhode malach ne jatend piny jatend piny William Ruto kod jalupne kinde mane gidwaro ombulu, kendo ne ochopo e kanisa ka kanisa ka noloso goganda, koro ne girwake. Koro lak seche gi koro wacho ni a jatelo winje ywak jo jendegi ni gidwaro ang'o. Aya, koro mogi jong mano kama gintiere ka iwacho paro pod nitiere mathoth, to sani bende ang' waranga ne mana mantiere piny kar ka. Magi gin weche gi nyakoro mogi jong ma bende otenore kod tero obila e pinyno mar Haiti. Sani nitiere yangore ni omenda ma kore lach. Wacho ni allowance kata omenda ma balang' madhi bedo kacha ka giyudo dwe ka dwe ne ji adek mago kama gintiere, mano obila adek madhi bedo kacha kotelo ne obila. Wacho ni police mission madhi timore e Haiti ma oting'o jalup inspector general mar obila pacho kae mano Nur Gabo ma bende dhi bedo kar kanyo, en e head of operations. Mano bende mano head of operations mag GSU ma bende nitiere kar kanyo ma dhi bedo achiel kachiel, mano Samuel Chebet ma bende dhi bedo kanyo kod Geoffrey Otunge mano mar AP ma dhi bedo kanyo katelo ne oganda mag obila mochomo pinyno mar Haiti. En omenda mantiere kind milion 1 kod milion 1.5 ne jotelogi e kinde ma giwuok ka gidhi e pinyno mano mar Haiti. Cleophas, omenda ma kore lach mano mabalang' allowance maromo milion 1 no nomiyo jotelo mathoth ka obila kae ne dwaro lemo ma kamano. To koro ogai mar obila mano Japheth Kome koro nong'ado mar mondo mi jogo madhi telo ne tije obila kelo kwe Haiti en Nur Gabo ma madhi telo kanyo kod jatend GSU mano jatend Majoni mano Samuel Chebet kod Geoffrey Otunge mano motelo ne askeche Kanga kata IPs ni ma koro dhi telo ne kweth mar obila e kelo kwe piny mar Haiti. Kenya ni kod chenro mar telo obila e piny mar Haiti ma wach mano chakre chon kanyo ka ng'ukruok osebedo kaluwore kod doho ng'eto mag doho Ka Thirdway Alliance jatende Ekuru Aukot no odhi e doho mano chungo wach mano. To kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o ni chenro ma kamae ne gisetimo winjruok ma en chenro no ma biro dhi nyime. Koro chenro ni e dwe moro mokadho kacha nonego bed ni ne gidhi e piny mar Haiti to kata kamano niwacho nang'o okenge makare ne pok oketi mano koting'o kama gidhi jote masindego mane gidhi tiyo godo gig lweny ne pod itero kucho ma piny Amerka kotiyo kod ndege mag jolweny ema ne tero gigo ma kamano. Jogo mane omiyo rak mar laso kama obila dhi dake ne pok oiko emomiyo wach ma kama koro noyware. Koro owach kanyo nang'o jogo madhi telo ne tije mag obila kelo kwe Haiti gi bende gin idhi migi otiko manono ma idho ndege ma ok gichul kendo idhi migi idhi yienegi giduogo e pacho kae tudre kod familia margi bang' dweche auchiel ma mano ndege ma ichulo negi kanyo e. Koro wach ma kama nomiyo ji mathoth ne dwaro lemo ma kamano to koro Kome koro oseyiero joge madhi tayo chenro ma kamae. En chenro mar kelo kwe ka weche bende osebedo ka wache ka gi kacha ni to en kelo kwe Haiti to piny mar Kenya kae bende weche mag njore orochore e hoho mar okak kuonde moko. Koro piny owacho koseng'ado tijno dhi kuro to obila madhi kuro wakwayo Nyasaye mondo mi oritgi gikel kwe oganda obed kod kwe. Aya, kanyo ka ere ni nyakoro mag jang'o miye pek e ite mar aboro kang'iewo kanyo ang' isom iwinjo kanyo ni en mana AP kod GSU ema dhi chopo kanyo e weche mag security operations ka gintiere kar ka. Aya, National Police untiere kanye? Mano Gabo dhi bedo kacha kata weche mag obila bende odhi bedo kar kanyo ka otelo ne kweth ma kamano. Nyakoro mag jang'o dani weche mathoth ma pod nitiere ei gazet kae ang' wayud thuolo mar mondo mi warangi ane kama gibedo kae ka gineno ni gidhi bedo e yo machal nade. Jopuonjre nyaka Ramogi Jwang' e ite mar ariyo owacho ni jopuonjre koro kawo break. Manyalo bedo ni juma ma wantie ni nitie moko mane osechako yudo simbe ni loro dog pacho. Kendo koro sani jopuonj madongo bende koro chomo Mombasa. E kinde ma yweyo no timre, gidhi gibedo kod romo margi ma higa ka higa mano ma kelogi kanyaka e county mano ma Mombasa. Kendo jalup jatend piny Kenya geno ni dhi bedo kacha ka yawo romo ni ayanga. Jopuonje moyo kacha 10,000 igeno ni chopo kar kanyo. Cleophas, jopuonje madito mag skunde sekondar ma olewo 10,000 koro kawo wuoth mar dhi e kaunti ma Mombasa e hall miluongo ni Sheikh Said kanyo. Romo madhi chakre tarik 26 dhi nyaka tarik 30 dweni Cleophas. Ma romo mar 47 ma thor wach en nang'o ni ng'iyo yo makare mar somo kod jopuonjre kaachiel kod somo ma Kenya kae. Ma wach ma bende ni kanyo Cleophas en nang'o gidhi wuoyo e wechego moting'o mago ma omenda ma piny owacho chwalo ne skunde tichwale modeko. Mano bende koting'o wechego mag penj mano mar klas 12 ma idhi tim higani. Aparo ni mae odhi bedo penj mogik Cleophas mano mar KCC kaluwore ni wantiere kod chenro mar somo manyien ma koro wantiere godo kanyo. Koro iwacho nang'o yore mag wuoth mano koting'o gach okolo iwacho ni oseng'ade mopong' mano manyiso ni jopuonje mang'eny dhi kuro otende osebuki mago kuonde ma koro gidhi bede ka gintiere e romo ma kamano e. Jogo ma bende dhi wuoyo e romo ma kamano en jatend kuonde tiegruok mano Esther Muor ma bende dhi wuoyo e okenge mag tiegruok ka koro iiko jopuonjre ka wuok e sekondar seche ma gidhi donje kuonde tiegruok mag tije lwedo gi to dhi bedo machal nade. Ja non buge mag piny owacho Nancy Gathungu bende dhi loso kanyo e mano dhi loso wi somo mano basic education odhi wuoyo kanyo e kod jogo mopogore opogore. Jatend piny Kenya bende bro dhi e romo ma kama e Cleophas. Magi mano okenge makare mar neno ni somo mar Kenya okete yo makare. En romo ma jodito mag skunde mag sekondar bedo godo higa ka higa. Ging'iyo wuodhgi to chalo nade, ere kaka ginya bero somo ma pacho kae. Koro ing'e ni sama odhi timre kamano ohala bende dhi bedo makare ne jodak ma Mombasa. Koro ng'ano mauso nyaka soda pi en ohala ma omewo pesa dhi donjo ofuko. Aya nyakoro mag jwang' mano kapod ang' irange piny kanyo ranga nang'a timore Kupet nitie jok malaro telo e mane riwruogno mano mar jopuonj mano mar Kupet. Ong'e nyaka sani nitiere jagoro maduong' margi Akelo Misori, treasurer kata jakeno margi nitie kanyo mano Mwethi Njega kaachiel koda ka organizing secretary margi mano Paul Maingi ma bende nitiere kar kanyo wacho ni osechopo higni mago mag dhi e retire kaachiel koda ka jaod bura mano kata Omboko Milemba kaachiel koda ka jaod bura Catherine Wambilianga ma bende mago jood bura duto ma bende dwa ni mondo lokruogegi bende otim, odhi chalo nade e kindego? Nyakwar Ramogi Jwang' osomane kanyo bed ane kod ng'eyo ni to odhi chalo nade. E ite mar adek Nyakwar Ramogi Jwang' nitiere jalony e wechegi mag arita mane olal higni adek mokalo mano Mwenda Mbijiwe. Mwenda Mbijiwe Nyakwar Ramogi Jwang' nolal tarik 12 dwe mar auchiel higa mar 2021 kane owuok odhi limo min mare mano e kaunti ma Meru. Kendo nyaka sani anyuola mare jochokore higa ka higa mondo mi gipar gitim rapar mar lal mar wuodgi ma bende nyaka sani min mare miluongo ka ni Gatwiri ma bende ni kod geno ni Mbijiwe pod ngima higni adek bang'e. To wach mantiere ka ma bende tudogi kod sirkal e kampen ma higa mar 2022 jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne owacho e kampen ni Mbijiwe nyalo bedo ni odin negi jok ma iwacho ni gin untouchable e sirkal. Koro sani gisedonjo e sirkal, higni gi higa osekalo. En ang'o matimore? Pok giyudo duoko moro amora. Higa mokalo Gachagua ne osingo ne anyuola mar Mbijiwe mano kokalo e nyakalondo moro mantiere dho Kimeru higa mokalo ka koro ka ipenjo ni anyuola Mbijiwe otimre nade e kindegi wacho ni ooyo abo loso kod jatend piny Kenya mondo orang ane kaka inyalo chak chenro mar weye thuolo mano ka entiere ka ng'iye kama entiere ok giweye to nomake nang'o e kindegi bende mano penjo maduong' mapod anyuola magi nitiere godo nyaka jogo mane gweng'. Cleophas, mano penjo maduong' ahinya kaluwore kaka jalup jatend piny Kenya Gachagua nyicho oloso. Mbijiwe Cleophas nyicho olal ka iwacho jomoko nondhiye molal kode mana kaka iwachono dwe mar auchiel tarik 12 higa mar 2021 nyaka sechegi pok ogole kata kuma entiere kiwacho ni ongima. Koro min mare Jane Gatwero bende koro nitie kod geno. En kod geno ni onyalo yude. Ma luwre ka koro keto geno kuom jatend piny Kenya William Ruto mane kinde mane ogo ombulu kane odwaro telo mamalo. Nowacho nang'o? Ndhicho mindhiyo godo oganda ka gi kacha. Nek ma oyaye mane timre kindego ni koyudo telo to obiro chungo kendo obiro rakre godo ahinya. To jatend piny Kenya William Ruto kane osedonjo e telo, Jane mama Mbijiwe bende pod nigi geno ka koro Ruto nodonjo e telo ma bende osetemo mar mondo mi orom kode mar mondo mi ochop ane singo manowacho mar nang'o jogo manondhi aoyaye owe thuolo. Koro mamano wacho nang'o ni jogo ma ne tiyo kod Mbijiwe ne miye geno kanyise nang'o ni jago ni chal ka ng'ama pod ngima. Koro en bende owuotho ka kinde mane jatelo machon mano Uhuru Kenyatta ne nitiere telo notemo mar mondo odhi olosane kode. Tiwacho ni kane ochopo e rangaj kar jot piny owacho to nikone mar mondo mi odhi okel certificate mar rapim mar corona kindego corona nitiere. Koro mano tame thuolo mar chopo kacha cha mar mondo mi owuo kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Koro kata kamano gi lak sechegi koro omanyo William Ruto kaachiel kod Gachagua ma koro nitie telo mano singo nang'o ni dhi rakre kod weche mag ndhiyo oganda kaachiel kod nek ma oyaye gi. Koro en chuny malit. Mama ni wacho nang'o? Ok onindi piny rune. Obwogre dir otieno. En gi lek ma ka gi kacha. Ma koro midhiero omakogi. Owadgi bende kinde moko nowuok mowuotho koa gwenge mag Meru mochopo nyaka log tich mar okwach kich mano mayudre apaya ma Kiambu kae. To wach mano nyise nang'o ni wach ma kamano irango ni kendo weche biro bedo kare. To koro nyaka sechegi pok giyudo owadgi. Ka gidwaro ni piny owacho mar mondo mi koro migi wuodgi. Koro en wach Cleophas, wach malit ahinya ni jago ni kaka nolalno, nyamburko mare nodhi oyudi e kama jan chae mano machiegni kod Tatu City kucho. Ka ling'any mar simbe to kane obedo track to noyude Thika e county ma Kiambu. Koro en wach ma piny owacho onego oluw makare mar mondo mi anyuola ni oyud ng'atgi kata kongima to kata ka bed ni ok ongima to giyud ringre mar geno mar manyo ng'atgi cha ging'i kama gikete. Nyokoromo gi jong mane wach mantiere kar kae ka mane ite mar adek piny kar kae nitie weche gi mago mag chukdar wacho ni jogo mantie kod lony mag rito mwandu mopogore opogore ilero kar kanyo ni nitiere paro mano mar chik ma bende ichwalo e od bura mano mar neno ni adieri jogi oyudo arita makare koso en tich machal nade iwacho ni obila onego bed ni koro igolo mano dhi kelo fuongruok ne obila maromo kacha 10,000 mondo mi owegi thuolo gidhi gitim tije mamoko mag nyayo arita kwe e pacho ka mano kama gintiere ka to sani bende mano jata tije mano mar Private Security Regulatory Authority mano Fazul Mohamed ma bende owacho ka ni tiego chukdar mondo mi obed kod lony mar tiyo kod bunde kata magina e yo makare dhi konyo ahinya e chenro ni. En paro midhi kadh koso dhi chalo nade? Waneno e pinje mamoko chukdar e jogo mantie kod bunde to obila moko konyo e nyayo kwe e kama onego bed ni girite jopiny. Kata piny ma jirandwa ka mar Uganda ochuk dar ni kod magina makonyo e rito kwe. Ma koro Cleophas wach mantie pacho ka en ang'o? Fazul koro wacho ni osendiko paro mar chik moro modwa ni odhi opedh e nyim od bura mano mar higa mar 24 mar mondo mi koro ochuk dar maromo 10,000 kanyo koro mi magina mar mondo mi gitije rit tije kaka kuondego mag bengi, kuonde moko mag piny owacho ma obila moko osebedo ka rito mar mondo mi obila marito kuondgo bende koro odhi oti tije moko mar nyayo kwe pacho kae. Koro giwacho ni ochuk dar gi komi magina gin bende gidhi konyo wechego mag rito kwe e pacho kae. Mama koro idhi ket mar mondo mi obed e chik mano king'iyo pend chik kare 7 mano Private Security Regulation Act na kare 13 ema koro gi mar higa mar 2016 ema gitemo mar mondo mi koro giloki mondo ochuk dar omi teko mar bedo kod magina. Sama imiyo teko mar bedo kod magina e nyayo kweni, bende koro idhi los negi chik moro mamiyogi thuolo mar mako ng'ato, to onyalo mako modhi ochungo kaeto odhi ochwale e doho kucho. Koro weche ma kamagi ema gitemo keto kanyo. Fazul bende wanya paro chien kanyo nobiro kod paro moro mar neno na ochuk dar omedo osara ochopo 30,000. Wach ma kama awinjo koling', koro akia ni gi ochopo kode kanye, koso en wach mane odhi ogo e lwanda nikech ywaruok ne nitiere kinde kaachiel kod Atuoli kod jok mamoko e wach ma kamae. Koro wach mar osara mar 30,000 mane ochuk dar ne nigo gi geno ni en akia ni ochopo kanye. Koro wach mantie sani en ni koro idwa migi magina gikony godo e rito kwe mar obila mosebedo ga ritogo kuondego mag piny owacho, bengi, kuonde mopogore opogore, kuondego yani mantie kod mwandu, kuondego mogen mar mondo mi koro ochuk dar moriti. Warito neno to dhi bedo nade. Bende paro mar chik ni dhi kadho mar mondo mi ochuk dar koro obed kod magina. Aya, koro mondo ijwang' mane paro mantiere kar ka. To korango ite mar 4, ite mar 5, mar 6 kod mar 7, giduto ne gintiere ite mokwongo kacha, kendo kanyo aneno duond kanisa ka piny kae wach madwa ni wamul kotenore kod mag jong'anyo. ODM, mano ite mar 5, ODM owacho ni koro gidwa tieko e tich kata golo e tich jogi manowacho yes. Wacho ni ODM to recall lawmakers who voted yes. Mano sigana mondik kanyo kod Collins Omulo. Mano Edwin Sifuna noloso kanyo chieng' tich ang'wen e mbui mare mar X kanowacho ni jogo manogo ombulu koro wabo weyo mondo udhi urakru gi ojende mantiere oko koro mondo oganda odhi ogo ombulu kaka dwarore. Nowacho nang'o? Jokanyo mag ODM, jood bura mago mag ODM maromo 13 manodhi manosiro paro mar chik mar omenda mar higa 2024 25 koro gidhi kawnegi okang' ma dhi bedo ka gidhi bedo kod romo mar kuku mar duond od bura mar ODM. Koro tok romo no giwacho nang'o? Jogo manogo ombulu mar siro paro ma kamae, kata ma bende koro dhi go ombulu midhi sidh godo paro mar chik mar omenda ni mar mondo mi koro obed chik, jogi idhi kawnegi okang' mar kaluwore kod kaka koro giwacho ni do mamalo sani oketo negi mayot mar golo jood bura gi bedo jokanyo mag ODM. Giwacho ni mano okang' ma koro gidhi kawo kanyo mar kumo jogo ma kamagi. Ma bende jood bura Cleophas moket kanyo ma bende koro gigeto gin kaka Gideon Ochanda Mabondo, mano jaod bura ma Garsen, Guyo Ali, Elisha Odhiambo Magem, Bernard Sinali ma Ikolomani, Mumesi Kanchori ma Kajiado Central, Christopher Seka ma Kwisero, Oscar Nabulondo ma Matungu, Johnson Naika ma Mumias West kod Emmanuel Wangwe ma Navoko. Bende kodhi e gwenge mag Luo wan kod Carolio Mondi ma Suba South, wan kod Adao Mohamed, mano kodhi e gwenge mag Wajir South kucho. Koro magi jokanyo mag ODM mano odhi osiro paro ma kamae. Ka od bura mar ODM to nowacho nang'o? Jogi odhi e od bura, odhi ogo paro ni oko, to gito ne gisire. Koro wadhi ng'iyo ni to ODM kaka owachono bende gidhi kawo okang' mar golo jogi bedo jokanyo mag ODM. Mano kamano ema nitie kanyo koro mondo ijwang' e ite mar 6 kanyo e weche mag Ruto manowacho gi Gen Z, mano kama ne gintiere kacha e kanisa mago ne gichopo kacha kendo wacho ni gidwa romo kod jatend piny Kenya. Kaka machielo Martha Karua e ite mar 7 wacho kar kanyo ni omor ahinya gi kit ng'anyo ma Gen Z bende osebedo ka ng'anyo e pacho kae. Ka bende ipenjo penjo maduong' e ite mar 7 ni en ang'o momiyo migawono mano mar omenda Gik mage ma gin go kanyo ka wadarango iteno mar abiriyo hie hie ni gino ma gibedo kae ka gimiyo pek ahinya e wiye ka. En ang'o omiyo gin e gin e jok mantiere kacha gi money bill. Iwacho kar kanyo ni why Treasury CS holds key to proposed changes to the bill. Kata jogo bed kod paro mopogore opogore ma gigolo ni idaloki ng'ama nitie kod wach mogik. Dibed ni en Njuguna Ndung'u? Iwacho ni Njuguna Ndung'u ema koro ni kod oungu mar timo kata chwalo paro ma idwaro ni oket e lokruok kanyo ma giromo 35. Koro iwacho nang'o jakom mar kamati mar od bura mar omenda dhi romo kode odiochieng' ma kawuono mar mondo ochwalne parogo ma ichano mar mondo mi otimne kod lokruok kanyo e. Koro kanyo gidhi timo twak. To wacho ni winjruok ma gidhi bedogo kanyo ema koro idhi chwalne kamati mar od bura ma seche midhi tim lokruok e paro e wechegi. Koro Cleophas wacho ni en ma en kod oungo nikech omenda ni mare, en ema olose, en ema nosome. Koro en ma bende ong'iyo kaka gigo ringo, en ema otayo omenda ma pacho kae. Koro wadhi neno ni to dhi bedo nade nikech sani to koro lweny mantie pacho kae en mano mar paro mar chik mar omenda ma koro jo Kenya moloyo to were bende koro wuok oko ka kwedo malich ahinya. To Cleophas, wach mantiere ite mar auchiel ni bende ok wanyal ringo nikech ma wach mane otimre nyoro kama koro jatend piny Kenya William Ruto kod lange jalupne Gachagua kaachiel kod jobura ma Kenya Kwanza nyoromo kod jong'anyogo sama nyo gintie kanisa Nyahururu kucho kama nyisidho Bishop Samson Mburu kacha cha. Iwacho ni motelo Olsapit nyo osewacho ni weche mag siasa koro ok tim kanyo ma jatend piny Kenya kod jalupne kende ma nyoloso bende nyoloso mana machuok ka koro rowere nyo osechopo rangach ma bende arita kwe nyoridi obila nyo nitie kanyo ma nyotamogi donjo kanyo ginyor gidwa ni gidonj kanyo ma nyo giwero oko kacha wende ma nyo giwero en nang'o Ruto must go. Jatend piny Kenya nowuok kodogo alucha kosoe gache owuog kode jalupne bende kamano. Jood bura mag Kenya Kwanza mane nitie kanyo bende koneno ka weche orochore Cleophas ne en tony. Ne en tony ma jood bura kaka niwuok gari moro amora miyudo ni nyalo donjo ne gidonjo to giwuok mar mondo mi ne kik girom arigari kod jong'anyogi. En wach ma koro sani otweyo piny mar Kenya. Ema koro jo kanisa bende okono jatend piny Kenya nang'o? Los twak kod rowere. Ruto bende nowacho kamano. Koro wakia ni bobedo nade. Koro kia ni kamoro amora mibiro rom kode tibiro werne Ruto must go. Kaluwore kod wach ma koro omako piny mar paro mar chik mar omenda ni wang'iyo to dhi kure. Ema Martha Karua bende koro nowuoyo kane opuoyo rowere kuom kawo okang' mar kwedo paro mar ochik ng'anyo no. Giwacho nang'o? Gitimo gino mane oseket kod jomoko motelo. Koro nyiso ni gidhi mana mbele ni pinyni margi gikene ratiro margi. Koro en manyo ratiro, rowere owuok mar manyo ratiro margi Cleophas. Koro mondo ijwang' mano kama nitiere. Ka ochopo kama jok mane ogoni ombulu chuni mondo idonj e nyamburko mondo mi lal. Chuni mondo mi imany jok mane omiye joma miyi arita kwe mondo mi iduogi e yo makare. Ni kanyo to gibiro ni e yo machal nade. Mano kama wantiere kodi ka nyakoro mogi jwang'. Wabedo kod ng'eyo ni kae to gibiro e yo machal nade nyakoro mogi jwang'. Weche thoth ahinya mantiere kar kae to ahinya mantiere ite mar 9. Ka nitiere sigana wacho ni jalwet Musalia Mudavadi ma bende en ng'ama nochung' ne wechego mag tudruok kata weche mag press service mano Salim Swale kaachiel koda ka jotelo mamoko mag sirkal ne omaki nyocha odhiambo manyocha wacho ni kitudore kod nyayo kata keto lwasi mano mar mecho e apis mano mar Musalia Mudavadi onogolo odiochieng' manyoro kod Karan mochung' ne weche gi mag tudruok mano strategic communications mano e apis to mano mar Musalia Mudavadi ka mano e wach mantie ka ni nitie ji mano many ji mano ma mathoth gin mana jok mowuok e pinje maoko ma e wach mantiere ka ni iyie ne gidonjo adonja gi pas machal ni gin mag jotich ka kata jok ma idewo kare gin mana mikoche mikoche lilo ema donjo kar kanyo to yudgi e apise kanyo kama ne entie. Cleophas giloko apis Mudavadi kar ketho weche. Mano apis mayudore railways kacha cha. Kar mondo gilos weche. Kar mondo gilos weche. Iwacho ni apis no koro nitie wakoche momi pas ma giyawo godo dhoot gin gidonjo adonja. Welo kabiro kanyo ma gigolo pesa ni wabro loso ni weche kamae miwa pesa marom kama mondo mi weche gi odhi piyo. Koro gi ji osebedo ka golo omenda. Miyudo ka nyaka tag moket e dhoot kacha mondik ni ma ofis ng'ane iloko koro iketo nying ng'ama chielo. Koro ma nomak Swale kanyo kod jomoko kuom nyayo wach ma kamae. Ma koro biro seche miwacho nang'o ni maling' ling' no mi joarita mag Mudavadi mano kawo okang' maka mar timo nonro kendo ndhiyogi. Ka koro wach ma kama gichwalo e nyim obila mar mondo mi otim med timo nonro. Rangane weche mane timre kae. Cleophas ok en wach makare ka koro apis mar piny owacho olok kar timo wechego monjawore, wechego monjore ma ji jopiny kata jogo mawuok e pinje maoko. Ma picha marach. Kamano bende nyakoro Mojwang' kowuok e picha ma Kizito wacho ni rachni, warang'ane malo ka dipo ka waneno picha machielo maber e wiye ka nitiere campaign mar Odinga. Malo ite ni mano mar 9 kanyo ema nitiere Raila koro kawo campaign mare kendo iterogi e pinjego ma bedo ka wacho dho Ufaransa. Mano kama entiere kar ka ma bende iwacho kar kanyo ni mago gin francophone nations ma bende nyaka sani dibed ni odhi sero ombulu e wiye kanyo to chal nade. Mano e chal mar wach kama ineno gi kar achiel kachiel mago pinjego mantiere ECOWAS kata riwruogno mag pinje mawuok e imbo mar Afrika kaachiel koda kama moko ma bende odhi kacha mondo mi ochwal gi achiel kachiel kama odhi bedo kacha ka ochako limbe magi mago mag sero ombulu. Cleophas Wuod Odinga okawo siasa otero malo. Kendo Wuod Odinga ema inyalo wacho ni jasiasa e piny mangima. Mose koro iwacho ni dhi go campaign gi dhok mang'eny nikech nowinjo kacha ni koro campaign idhi loke kod dhok mathoth mantie e pinje mag Afrika mar mondo owinjgi. Koro Raila kawo campaign tere e pinjego mayudre West Africa koting'o Nigeria giri mar mondo mi oserane mbulu mondo mi lek mare mar bedo jakom riwruok pinje mag Afrika chop kare. Mano e campaign ma koro Wuod Odinga nitiere godo sani ka koro odhi limo pinjego odhi rado romo kod jotend pinjego. Pinjego mawacho dhok mar French emomiyo kanyo iluongo ni Francophone. Koro en wach ma bende koro ja Raila ng'iyo ni to otim nade piny owacho bende nyicha oseketo okenge makare mano mar goyo campaign mar mondo mi oyud kom ma kamae. Wageno ni yiero dhi timre higa manyien. Koro walamone mar mondo mi oyud gino ma chunye dwaro. Wang'e ni koyude to apis Raila maduong' dhi bedo Ethiopia mana kae, mana jirandwa ka ok obor. Koro onyalo dhi ndege to odhi to oduogo, olimowa, omedo mana chwalo tijego magero pinje mag Afrika. Koro wakwayone omed mana go campaign motegno. Campaign to wang'e ni obere, waseneno kaka ogoye pacho kae. Koro sani otere pinje maoko. Koro piny ngima ong'eye ni ng'ano ma koro go campaign maduong'. Koro chopo kama idhi chwale gi dhok mopogore opogore. Nyakoro mag jowa mantiere kar kae. Waranga ni ite mar 11 kanyo nitiere cartoon machinglo mantie kama dani mondo mi warangi. Iwacho ni MPs recall petition, MPs recall petition. Wadani mondo mi waluong jood bura wa kendo. Wakon gi ni nok ugoyo ombulu. Wayierou, udhi utim tich. Tich otamou e od bura. Waneno ka gima otamou. Kendo koro waluongou ka mondo mi watim ombulu manyien. Iwinjo kawuono gichwalo oboke ne apis mar jaod bura ma Kisumu East, Shakil Shabir. Girapenji ni in kanye? Ji nego ombulu tionge. Kata kamano, kona ka. Ineno kar ka IEBC cha oyaw iye, ineno mana nitie mana mbui. Giyawo dhoot. Gibiro kod petition. Jood bura gin wayierogi mar mondo mi gichwal dwaro marwa. To koro ok gichwal dwaro marwa. Koro wan gima wadwaro mar mondo mi ogolgi. To ka gidhi yawo dhoot mar IEBC, giyudo ka onge, kombe ni nono, commissioners onge. Koro dhi bedo nade? Barupe idhi ternegi ng'a? Petition idhi ter kanye? Ma koro midhiero momako jogo ma koro dwaro ni jood bura mok chwal tije kaka ne giterogi mondo mi ogol oko. To cho kombe nono Cleophas mbui ema nitiere oting'o ting'o gede. Aya, koro moke jwang' mano kama gintiere ka. Aneno nitie gazet mar Daily Nation kae gi ite mogik mano mar en back page mano mar Daily Nation kae kod ite ma iye bende nitiere kar kae. Iwacho ni Kogalo kod Harambee Junior Starlets ma bende kama ne gintiere ne giyudo otiko mar dhi e World Cup margi mag jogo ma nitiere under 17. Nyaka sani wachak kod ite mogik mano ite mar 31 mano mar Gor Mahia kod lig ma pacho ka. Omule mano mapiyo nikech ang'e ni mae twak mabende wadonjo go kaachiel kachiel mondo mi wang' wawinje. Nitiere okombe moro, okombe no ang'e ni okete ite mar 30 kata kamano giting'e ka e ite mar 31 ni. Mae okombe, okombe no ni malo, en malo ka, en malo ka. Koro okombe no to endie ka. Wacho ni okombe no oseting'e, oseting'e kata kamano nitie lokruoge moko mantiere kar ka. Nitie okombe moro mane osing ne lig ma pacho ka. Mane nitie gi ng'at moro mane oting'o okombe moro e wiye, opira moro e wiye. Ipenjo nodhi kure? Nodhi kure? Nodhi kanye? Nolos maber ahinya. Koso ne gin mana singo. Iwacho ni en mana mar gold. Waneno ka ma picha bang' kosego picha to neno maler kama. Jok manie pap onene. Nonene. Willis Odembe ang' konwa kama nitie. Kata kamano Gor Mahia osekawo okombe mare mar 21 ka Benson Omala wang'ne oringo mokawo Golden Boot. En puoch gi pak ne Gor Mahia, min timbe, Kogalo. Iwacho ni Gor nyoni, onyono Gor ma kata ogwang' kochopo kata onyono to othiro athira wiye to onyono anyona. Gwang' thiro wiye to onyono anyona. Koro okawo okombe, oingo jogi. Kokawo di 21. Owuok ne jowetegi gi tung' mosu, onyonogi dhi giduogo. Koro oting'o okombe, to okombe no koro akia ni nogole kanye, koro akia ni nogole e skund sekondar moro kikelonwago jogo miwa okombe moro maber mimiyo team man kod nying team ma bende osemulo adhula mong'e e piny mar Afrika kamae. Koro gilose okombe moro maber ma Kogalo ka ting'o Kogalo wan jonyadhi, Jaluo en janyadhi. Koro team be en team mar jonyadhi. Gimiwa gimoro maber. Nyakoro Mugijwang' mano ka en mor gi ilo ne johera mag Kogalo. Ineno ka Jonathan McKinstry noseyudo tich e pinyno mar The Gambia kendo koro oduogo okombe ero koro oseting'o koro en thuolo mare mar wuok e club. Koro koseting'o okombe mare no kata law moting'o mano mar McKinstry okombe mar 21 en emoting'e jotugo kaachiel koda ka apis mar Kogalo yudo thuolo mar keto ineno sei magi kanyo ka iwacho ni wan be ne wantiere kodi kaachiel kachiel. To ok en kata mor ne Kogalo kende, en lit ne club mar Muhoroni Youth. Obedo relegated, odok e lum. Mano bende nitiere kar kanyo, achiel kod weche mamoko ma pod nitiere kar ka. Mano Muhoroni Youth, achiel kachiel. Adwa ni imiya pachi e ite mogik kae, Eric Okeyo Kizito. Under 17, mago mag nyiri. Iwacho ni en baptism by fire. Gintiere e pool achiel, mano kama gidhi bedo kata ka girakore kod timbe mopogore opogore ka. En e group C. Kenya nitiere kod North Korea, Mexico kod England. Iwacho ni gin kod North Korea mosekawo okombe no. Nyadiriyo. Nyadiriyo. Ero gi koro kama gintiere ka, kama e kaka ochane. Kendo bang' yudo loch margi juma mokalo cha, ero koro kinde ochopo group A dhi yaw kod weg tournament madhi bedo kanyo ka dhi bago tukegi mago mag World Cup mag nyidendi. Ineno kanyo kama intie Dominican Republic, Ecuador, New Zealand kod Nigeria. Spain, USA, Korea Republic kod Colombia. Mano pool mar ariyo. Pool mar adek kama Kenya nitie, pool mar ang'wen Japan, Poland, Brazil kod Zambia. Wan Kenya dong' wadwa mana Brazil e final. Ineno nade watiek koro kanyo gi wach mari mogik. Wan gi geno nikech kanyo bende oketi kod England kaachiel kod Mexico, jogo ma bende iwacho ni moko osebedo namba ariyo, moko be osekawe. Koro ema iwacho nang'o? Idhi tiswa gi mach, wadhi chopo ni timiwa maliet. To mano ok buogwa, wa nyithindo gi oa mabor ma gichopo kama gichopo ni. Koro gidonjo, gindiko historia mar pinyno Kenya, adhula mar piny Kenya ochopo e piny mangima. To nyidendegi koro Cleophas wach ma bende koro wan godo gi Tony to en ang'o? Kech nitie moko ma liekre maling'ling' ni nitiere nyaka mago monego bed ni dhi timo penj mar klas 12. Koro wakia ni kinde midhi goyo adhula ni ema bende gidhi timo penj. Koro jogo reporters mekwa ma mulo weche mag ginene adhula odhi onon ane malong'o opime ni to dhi bedo nade ka nitiere moko madhi timo penj to wach mar adhula be koro nitie kae. Koro giting'o weche ariyo ka dipo ni nitie wach ma kamano. Koro en mana puoch gi pak, giterowa mabor, gitero nyingwa, bandechwa mana fwadhre, gimed mana fwadhe. Aya, nyakoro mogi jwang', mano ema kelo e giko. Saa osekalo ka nyakoro mogi jwang' dakika 5 tok saa 1. Mano ema kelo e giko mar gazet ma kawuono. Eric Oka Kizito, erokamano ahinya. Nyakoro mogi jwang' duogo kae kod jolony weche mag tuke. Gima duong' mwadaranga ahinya lig ma pacho ka koro oserumo. To federation bende achiel kuom wenda wacho ka ni federation walo matek. Giwalo e yo machal nade? Aduogo kae kod welo. Kik idhi mabor e nonro mag weche mag tuke. Ka watang'o ni okombe ma Gor Mahia oyudo gi okombe mano onego giting'. Ikete mana kar kae chenro en mar Upen. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design Ochange. E chenro mar Rameny Piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Koro ng'wa twak mar Rameny Piny. Kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Wawinjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro mag jwang' machiegni, okinyi majaber, okinyi ma johera mag timbe mopogore opogore ma gocho e pacho kae ni kod mor nimar ka season orumo gin gi thuolo mar yueyo kendo mar choko chir mar chako season manyien. Tichake yo machal nade Nyakoro mag jwang' ka tim maduong' ma oyudo loch e season ni ma bende en Gor Mahia Kogalo, wacho ni chuor timbe, wacho ni kama entiere kanyo Kogalo oyudo loch mare mar 21 mane league ma pacho kae. To bende ka irango loch ma oyudo, okombe oyudo, nitiere omenda monego bed ni Gor Mahia yudo kaachiel koda ka jotugo magi. Kocha mar Gor Mahia bende onego bed ni bedo manyien. Season osebedo yo machal nade? Ne wan kae ka wan gi to ni to bende Benson Omala dhi yudo mich mar jaloyo ma sulwe e season ni. En gima osemanyo mathoth ahinya kendo sani oyudo thuolo mar ting'o okombeno mano mar Golden Boot. Koro Ramogi Jwang' obedo ng'wech mager ahinya to bende wadhi neno ka joloyo ma pacho kae loyo gonde mathoth kata tiyo kod thuolo mar loyo e yo makare. Kawuono wada nono kendo watimone rapar mar season ma koro rumoni. En mor ne Kogalo to en lit ne Muhoroni Youth ma bende koro dok e lum. Ka odok e lum, tim mar Sofapaka rito playoffs mondo mi girang ni kacha gidhi bedo e yo machal nade. Gidong' e season manyien koso gidhi bedo ni gin bende gidok riwore kod Muhoroni Youth mano e league mapiny. Shabana FC noyudo loch kendo mano ketogi kama wachal nade e season manyien mano ka gidong' e league. Dong' gi e league tiende nang'o ne johera mag adhula kane iwacho ni kane season chako Shabana ema ne nya miyo Gor Mahia kod AFC Leopards wich bar kaluwore kod thoth jogo mantiere pacho kae mano thoth timbe ma opogore opogore ma bende nigi joheragi mopogore opogore kendo mathoth. To bende e mbui nyakwar Ramogi Jwang' nitiere klepe moyudo mich mopogore opogore. Iwacho ni bas nochiw ne timbe moko to jomoko bende osebayo dhogi ni bedo gi bas maber ok tiende ni udhi kawo league. Akia gima ne paro nowuoke. Kata kamano, wachi pak ne jogo moyudo mich mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang'. Wachako chenro kiny ma kona bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar Mokio nyaka Sango kawuono wapako mana Gor. Gor ni ema wapako nyakwar Ramogi Jwang'. Ka in ka wan gi jowazito ang' gikonwa ka wan gi jo AFC Leopards ang' gikonwa achiel kachiel. Kata kamano wachako mana gi nono ni season to osebedo nade nyakwar Ramogi Jwang'. An wachake ma koro sani wachopo e giko mare. Ma kama wantiere ka achiel kachiel. TM oyawore kendo machiegni kama intiere weekend mar bedo machal nade. Nyoro ne in gi mor kod siso. Wani leo an e yo achomo Machakos wantie ka wadhi neno adhula makare wachal nade. Nodhi maber leo. Ko agone Nyasacha erokamano. Kendo wachako aduogo aromo kendo. Kendo amose nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora gintiere. Week osebedo maber, ok waneno kosebedo marach. Nikech for the first time Kenyan football idhi ne e piny mangima. Kendo nyomora ka aneno channels madongo dongo maoko. Kaneno kikelo nyi Kenya ka ka nini ka ka gocho matek ga nikech gima dhiro ga ni seche moko iyudo kata mana jowa machuogi ka gocho to kata mana e media madongo dongo gi ok inegi kaka SuperSport gini ok inegi lakini inya neno for the first time aneno kokelo sar mar Kenya kendo kaka gigo mpira en mor maduong' kabisa. Mar ariyo en mar Gor Mahia kuom kawo kikombe nyiwa mor kendo pap nyo opong' nyo odhi maber koro matindo tindo go mago to wabro wacho bang'e. Erokamano ahinya Kennedy Ochola oyawore weekend mar bedo nade? Erokamano Cleo. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. En mana ni nyaka wabiro ka kendo wacho wacho mpira mpira weekend nyo ber. En mana kapok nyo wagik e weekend to Kenya nyo obedo kama tek sana. Nyithindo matindo maluwo bang'wa nyithindwa gi oketo Kenya kama tek but iwacho ni gimotamo baba chopo nyathi nyalo chopo. Mano ineno kane Jaramogi ne nitie nochopo kucha Raila kobiro bedo prime minister. Raila nyo oketo ng'anyo kamoro nyithindo kobiro to okete okete e university okete e mbalariany. Kendo pod waneno ka piny ni matek kaka johera mag adhula nikech opira ni ema ketowa together. Piny ok ber ahinya lakini wang'eyo ni odhi bedo maber nikech aneno ka jo Kenya Kwanza oseneno gima ne nyithindo ok owacho. Kendo aneno ka giloko mita bendi. Loko mita bendi no ber. Kendo ang'e ni koro kiny gimed mana dhiro. Kama baba oweye gikawe to gikete kamoro mondo wayud lokruok. E yor opira, nyo an gi game nyadhi maber nyawuok 1-1 Jacaranda. Kendo nyo odhina maber kabisa nyo an away yudo 1 point away gi opira ma level ma piny ka ok oyot. Nikech kucho ing'e ni onge coverage. Ng'ato goye nokwamo kodi dala gi kanyo. Koro being ni Euphoria mar Gor ni be sama okonyowa. Nyo oketa kamoro. Koro I'm very happy. Ber ber erokamano ahinya Puonj gi pak bende bedo point achiel no away nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth ahinya kineno kanyo Gor Mahia okawo okombe. En okombe ma league ma pacho kae mar 21. To okombe ni opogore gi singo mane ochiw. To kata kapok adhi e singo nyakwar Ramogi Ojwang', nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka mano Gor Mahia ka koro gikawo okombe margi. Bang' mano ang' ok penja ni penjo ma kawuono. Mano ma wantieko kachiel kachiel en mor ne jotugo duto mana kama gintiere e pacho ka nyakwar Ramogi Ojwang'. Mano e okombe ma bende ineno kar kanyo achiel kachiel. Philemon Otieno dhi bedo gi thuolo ma manyime ahinya mano mar ting'e kendo entiere kanyo jakom mano mar FKF mano Nick Mwendwa koro nitie kanyo ochiwo midilage to paro mantiere kar ka waneno ga parades mopogore opogore chieng' ma ichiwo mich kendo oganda mathoth bedo kar kae TM ang'e ni nyoro ne nitiere i crowd mantiere kar ka uchal ni nade Kileo nyoro nyo pek. Nya donjo ka mpira chiegni chakore. To nayudo ka VIP opong'. Opong' manyiewo kata itamo mana ji. But naneno ka chiegni kila mtu ne dwaro mondo odonji. Kendo buses manya aneno ka buses manyo aneno oko nye gin more than 20. Manyo johera ma Gor nyo biro godo nyalo nyaka jo Kondele branch. Nyaneno branches mopogore opogore kendo nye atmosphere nyo ber nye wan nyaka gi odiero nye ng'eny kanyo mar atari. Kendo mano Gor Mahia UK branch. Mano iluongo ni Australia, iluongo ni Australia branch. Australia branch. Nyoge gine kendo nya neno ka gibiro ma gidonjo e VIP kanyo gimiel gi johera mag Gor. Kendo bang' ka wasekawo kikombe, bende nyithiwa nyo biro kendo nyithiwa ma higa ni nitie kaka gipogre gi mosebedo ga. Gin game moro amora kata ologi to nyaka gibi gi ma giwer national anthem kodwa. Kendo nye en moral kabisa kendo aneno ka msungu nya aneno ka Jonathan en oluong mana Gor ni Kogalo. Kendo nya aneno ka juogo yie kode but koro odhi but mago to koro gin weche mag ofis bro neno kaka itimo. But nyo amor bang' game nyo ok aneno incident moro amora kata mar fujo kendo gima nyo timre aparo ni mosebedo ka timre ka ng'eni ma ka idhiro ga nyaka dakika mogik. Kaka ma last time notimo Kasarani ne kaka norumo to dhano odonjo e pap. To nyoro nya neno ka kaka nyo orumo ma players owuotho gi kikombe to nyo ok aneno ng'ama odonjo e pap. Kendo program nyo dhi ma ji nodonjo e pap bang' ka koro program mar FKF nyo orumo. Kendo nya neno ka osiepa miluongo ni Michael Ouma Majua mane chairman mar loko mar league and competition osebedo kanyo higni mang'eny sana kendo nya neno kopango maber kabisa gin gi Steve Udo Kwato to gi Ken Okaka ma ochung' ne nini ochung' ne wach mar media. Nya neno ka gipange. Koro kata ka nyi dhano tamo go wach mar kikombe. Mano to wanyalo wacho bang'e. Aya, mar okombe dang' wabire. Ken, ochal nade loch mar Kogalo okombe mane giting'o mar 21. Erokamano Cleo, aparo ni nawacho ga chien ne tie chieng' ndalo moro bagwa 2013 ka wan gi Thika e City Stadium. A kanyo nitie bura mane wagoyo kaka technical committee. Mane wawacho ni duok Yesu kende. Ema mondo Gor kaw kombe. Wabiro kawe nyaka Yesu duogi. Ma chieng' ma Yesu duoge ne wabiro kawe mogik. Kendo yore nitie. Wan kanyo gi fans gi COC motelo ne fans. Wan kanyo gi technical bench motelo ne head coach. Wan gi playing unit motelo ne gi captain. Wuod Sembwa, Philemon. And tich opangi. Wan ok wadwa neno nang'o, tek ni en mzungu. Ibiro rokni kikawe bang' kawo kombe, lakini wang'eyo kaka watimo. Mano miyo akwaga FC pile pile. Ni, kata skul kucho ji ne kopoga ng'ato. Giluongwa e meeting moro mondo wakon gi kaka ikawogi mondo gikele piem. Gikete gino obed e piem moro. Giwewe keta keta ni wada kawe nyaka Yesu duogi kaka wadwa to kendo wadhi kawe. Nikech opira to nitie migawo mikawo go opira kata mikawo go league. Ok en playing unit kende, ok en technical bench kende, ok en EC kende, ok en fans. Lakini en bura migo piny tigoye maber tipange. Ma wan ne wanene kaka ne Thika nobagowa higni moko chien kucho. Nitie okang' mane wakawo. Kendo okang' no biro dhi mbele ma duok Yesu biro kethe. Lakini odwa ni gibede mondo gikel piem. Kata ka en kamano to gikele piem moro. Bende waneno piem moro malong'o ahinya e season morumo ni. Onge piem nikech ineno ka koro wadwa kawe, it is obvious ni kodong' games 4 to wan champions. Watiende king'iyo kipime gi EPL tiyudo ka piem onge. It is just obvious. But ok odwa ni oket obvious. Police ni okelo to kendo aneno ka gichiko rumbgi nikech ng'iewo bas ema tieko ga timbe not unless Gor ema onyiewe. Koro nitie individual mabo go nigi erokamano. Federation chairman Nick Mwendwa aneno kikelo kombe. CS Owalo wuod Siaya aduoko ni erokamano. Kade jowagi ne nyalo timo gima Owalo timo nikech adier wasekawo gini. Wan husband of teams in Eastern Central Africa. Lakini koro ka dongo kwa mede wabede ni wan husband mag Africa. Ere kaka wadakawo? Personnel e playing unit. Personnel e technical bench. Personnel e fans kachacha. Mondo wach ni akato koro wasekawo dhako ni mar East Africa ni ma to koro marwa. Ere kaka wadakawo dhako mar ariyo mar Africa te. Kwa medo personnel gi paro maber mondo koro wach na a koro local to wase invade nikech mpira ichako gi local kokidhi kuch. Koro kwa gi kuch wang' neno ni CAF gimany pesa aneyo jakom nyo osekawo strikers osekawo attacking midfielder osekawo mago signing mosetim. Coach be donjo next week. Lakini wadwaro wang' ni walo kama imako no wuod Siaya make mondo wakel personnel manyalo keto wa CAF kamoro. Wadwaro ni wabed husband koro mar Africa. Aya, e kinde gi bende wacho playing unit kae kama gintiere. Kapok arango bite moro machielo kama onego bed ni wawinjo duond kocha mar Gor Mahia mano Jonathan McKinstry. E playing unit ka, un kaka Gor Mahia Youth, bende useti kodu kaka feeder mar the main group, mar the main club mano mar Gor Mahia Senior kama gintiere, koso feeder club to en ga mane kar ka? Waneno ka club kaka mihero mano mar Manchester United, waneno ka academy cha golo ji, gikawo league mapiny, to bende gikawo jotugo kacha gikelo e main squad mano senior team kama gintiere. Mano e season achiel, season mangima kadhi nyime. Jatugo ni kata masulwe e Gor Mahia Youth bende oseyudo kata thuolo mar donjo koni kata ka en e bench kata e yo machielo kata ka en sub ma omiye. Koso systems wa opogore, gichal nade? Okay, aparo ni Gor Mahia Youth okonyo klebe mang'eny sana. En mokonyo Savannah kik odhi e lum. King'e nitie kacha ng'ato player mara mar Gor Youth mata kidhi e portal mara pod entie. Nachiwe mana on loan, ne en e senior iluongo ni Eliud Kavuchi. Ema nyolo the winning goal manyo Savannah ologo. Kidhi e senior team, wan gi ng'ato kanyo ni nitie defender. Manyocho wagolo, wa elevate from youth team to youth team. In fact, ne gin players abich. Achiel manyodong' en achiel emanodong' e senior team, ariyo ne gitero. Kidhi Talanta, wan gi Emmanuel Amonike. Amonike ne okonyo Talanta, en owuok e youth team. Kidhi Kariobangi Sharks, wan gi players kanyo, wan gi players kanyo ariyo mano owuok e youth team. Koro gini en gima ber. And players wantie. Ma en adier ni Ma okonyo Paulo timbe moko Chuoga. kata kopogore Paulo go. Chuoga. Da ng'e da ting'o ni kata card ne pod an card ne mana sign. Paulo Chuoga ni e senior team. Okawo to he was elevated from youth team to senior team. Ne gin players abich. Brian Odhiambo, Khaled Kavuchi, Junior Nyawir, then moko ne gitero on loan. Nyawir ne gitero on loan. Erokamano, iwacho ni mano bende e mor mar club ka gin gi jogi duto kama gimedo ting'o gi. Tie ma ng'aduogo iri, to sani wawinjo ni gima Jonathan McKinstry bende ne owacho ka otenore kod ote mare ma odamiyo johera mag adhula pacho kae nimar koro tije Kenya ka oserumo kendo odhirore ayanga ng'e ni The Gambia mano piny ma The Gambia noselande kaka coach mar national team margi. Kata kamano mae ote mane nitiere godo tok tugo manyoro. Just think, you see today, I want the supporters, not just of Kogalo, but of all teams to come out in their thousands to support the teams, you know, because Kenyan football is coming back. There's no doubt it's been on a low point for a few years, but we can get Kenyan football back to the really high standards, you know, full stadiums, high quality football, high quality pitches. So that's what I want to see over the next 3 to 5 years. All these new stadiums that are being built, I want to see them full with fans like today. And, you know, I'm going to be looking on now as a fan, not just of Kogalo, but of the Kenyan League in general. Iwinjo kanyo koro mano kizungu, iwinjo kanyo fans to Kogalo to en mor machal nade? McKinstry osebedo kocha machal wacho ni juogi ne oseyie kanyo record mare mosebedo godo Kogalo. Manya mi ipare kaka achiel kuom kocha. List mag wasunge thoth mosebedo e league marwa ma pacho kata nyaka telo ne Kogalo. To osetayo machal nade korka in? Historia mawe sani. Erokamano Nyakleo. Gimomora gi for the first time ni wabedo gi coach motulia, mawinjo fees, mawinjo wach mar fans, gima fans dwaro. Kendo maendi coach ma discipline ni malo kabisa. Mana kata jomoko ne wacho ariyo adek, but an wuon korka kora naneno kaluwore gi coaches mwasebedo giyudo ka ng'ato wacho ni en owuok odhi neno family mare to ok ineno owe kama. To maendi coach mose sign nyaka oko tineno kobiro Mochako ting'o league motieko ma gimosre gi jakom, ma jakom omiye nyaka jezi mar Gor Mahia. En paro ma en coach ma nyojuogi bende apano yie kode nikech oonge gi vituko mang'eny kaka Darlin Ker gini. Nitie coaches moko osebedo go Logarusi gini. En coach ma nyotulia kendo ineno kwa for the first time wabedo gi 2 years maonge msukusuko mang'eny. But aparo ni gini bende dhi ne nyaka sponsors marwa to godo fees. Aparo ni this time around sponsors ma wantie kaka nyodhi okelo mpangilio nyobedo maber nikech ok awinje kata mar go slow mar players, kia ni allowance olewo, kia msara olewo, kia nini. Nyo en kaka nyo wachako league ni en mpira ma nyo ogore, en mana ne en mana about result. Ok udhi maber kanyo ok wawinje wach moro ni players chako wacho ni osiji kia obedo nadi. Kendo gima bende nye mora nikech ne wan gi kendo ne wan gi captains ariyo wang'ni ma bende ohero badge. Wan gi Philemon Otieno to wan gi Geoffrey Simiti, Ochieng Simiti. Nya neno style ma gi captain godo team. Nya neno ka nitiere juogi moro ma juogi moro ni kodgi gihero badge. To awinjo ka coach bende owacho ni pich Kenya duogo kech nyocha en piny. Aparo ni bang' gine chande bang' suspension matin chande nyo en piny. To ineno kowacho ni pich Kenya duogo kendo nyo mor gi fans bende kaka duogo e pap. To moro be nitiere wach moro matin ma awinjo kiwacho ipenjo TM ka ni to our youth team bende okonyowa koso en ena kacha. Cleo, our youth team osekonyowa sana nikech kirango last season dine onge our youth de ok wanyalo nikech kanye mwayudo Chuoga, kanye mwayudo Caleb, kanye mwayudo Junior, to kata mana sani ma wantiere ka wan gi Alpha in fact Alpha no wamako kapod mana nitiere Kakamega High, kapod en mana e form 3 motieko moduogo pod entiere. Ineno Caleb wan godo kacha. Koro to kirango kata all over the world youth team ni ok okete ni mondo players gi te obed absorbed e senior team. Hapana, en gande bende mar income generation. En mana ni koro Kenya waka nitiere kaka en gineno. Onego bed ni ubedo gi player moro maber to kok onyal fit tutere iuse kata inyalo nini. Nikech ndalo mane antiere aparo ni TM nyalo ng'eyo. An kane antiere kanyo ne wauso players 3. Kopogre gi mwatero on loan gi kaka Amos Nondi gini, nwatero on loan to odhi Sony to chako duogo. Ne watero player moro ni Gaucho Nakumat momiwa 75,000 mokel. Kendo wachako watero players 2 Mathare ma wan gi player moro miluongo ni Dero to wan gi Nyakea momiwa siling 15,000 15 gi mpiche. Ng'eni Mathare gin pesa ok giny ga golo, gin ginyoga mana golo gig sports gi eki ma gin gidwaro mana nacha talent nikech ging'e ni pesa no ka ng'ato okawo to nyalo in. But ne pesa ne ema ne konyowa e run football mar youth team piny kaendi at that time. Koro kata kirango kata e piny mangima kaka the teams kaka the likes of Barcelona gini, they have the best academy in the world, Real Madrid. To kirango season mangima inyalo yudo ka mo graduate from junior team to senior team ok yot nikech seche moko inyalo kawo player to kochopo kacha to iyudo ka nitiere ng'ikruok moro, to iyudo ka nitiere seche moko kama ogoche no nitiere player ma pod e goche maber. Koro itere on loan, isaidhi inya tere on loan ama inyalo use. Koro emomiyo iyudo kata inyalo iyudo ka en mpangilio kaka team oketo mpangilio. But gima anyalo wacho ni our junior team osekonyowa. Dine bed ni gionge, dine ok wakawo league last season. Kamano. Nitiere paro machielo mantie kar ka winjo kuomi Kennedy Ochola. McKinstry, thuolo mare mosebedo Kogalo nyaka sani. Oganda nyalo bedo gi paro mopogore on tactics mage kaka nobedo kotimo subs, kaka osebedo ka otiyo kod apis. In inyalo rete yo machal nade kata kowuok koro odhire gi The Gambia kendo warito kocha manyien mabang'e ni chairman Ambrose Rachier dhi bedo ka loso e kinde mabiro ka. E Cleo, essence mar participate e league ok en participation certificate kaka jok ma London ka timo. En ni titimo ang'o at the end of the season. Kisekawo kombe to koro merits mikawego. Inyalo bedo ni gotha nikech coach ka coach nigi philosophy mare. To seche moko being ni en aiya, nitie seche moko ma samoro rem nyalo bede nikech in ng'eny jotugo ok ibedogo. Seche mane utimo training ji kia ni ng'ato johinyore, in ing'iye gi last record mar nyocha gocho, ang'o momiyo ng'ane nie bench. Kare ba a day to game ni ohinyore kata samoro ng'ato tuo, ng'ato nigi personal issue gi family. Nyithindo gin gi family gi, nyalo miyo ng'ato gochi. Samoro inyalo wacho ni ah, ogo sub nang'o, but giko essence mar opira en ni you get achievement ma kocha oseyudo. Then moko kaka Tiem osewacho, moko ga tiang season magi bedo ga marach. Ng'ato bolo abola ni pangla kaka Natal. Nyawinjo kobandho pesa moko. I can remember Natal kane weyo nobolowa ka AFC lowa Kasarani. Mano odhi kamano. Gikia ga ni ma Gor ni nochake ng'a. Gor ni ne en dhano. To Gor ni kapok ochake Gor Mahia ba team ni notimo ang'o? Nyaka inon sama ibede Gor. En ng'ama kopo ni dhi moko miyi blessing mineno miyi jesi kaka ineno Natal otimo. To ok inyal ok inyal. Kata players te and mark me and take this to the bank. Players te mosewuok gi madharau onge kama gigike nikech en juogi. Juogi en kisetiyo kaka makisetimo ni tipuodhi. Tipuodhi mwakoni ni ah koro idhi ka iwuok ka tidhi ku koro dhi tim kama kama. Odhi timo maber and I believe in him nikech osemiwa okombe kaka tradition marwa en and koro wa elevate to a certain level. Wan blessing marwa no ang'eyo ni dhi miyo odhi timo maber. Owuoth go maber Owuoth ka go entie maber, e Gambia. kendo Kenya to korado gidhi Gambia to ok odhi Gambia. Gol moro ne oluwo kanyo. Mani penjri ni ma to donjo nade. Kata kamano, Dave Rizzi Obok wacho ni Gor ni en juogi kendo en e wuon okombe. Penj na ni patron to en ng'a sani? Kogalo. Aya, penjo ma kawuono chal kama nyakoro mogi jwang'. Entiere mbui marwa mar Facebook kacha kod mbuiwa mago mag X bende yudo penjo no. Mae penjo ma kawuono. Bende lig maduong' mar adhula pacho ka itayo e yorno ma owinjore bang' klab mar Gor Mahia miyo okombe mane ok osingnegi e chakruok mar lig e season ma koro rumoni. Okombe no bende usenene nyakoro moga jwang'. Donja ne mbui mar Facebook mar Ramogi TV sani ka. Kaeto bang'e kisedonjo e Facebook marwa, nitiere okombe ma bende Brian Okello osewacho ka. Iwacho ni kama en singo mochiw, to singo ni ok ochop kare. Okombe no ang' iyud ane thuolo mar nene e mbuiwa mar Facebook kacha. Ang' inene kacha achiel kachiel. Jomoko wacho ni I blame Nick Mwendwa. Gen Zs, kusetieko ng'anyo mar paro mar chik, biuru e pap. Wadwarou mang'eny ahinya. Nikech ma en singo mochiw to ero ok ochopo kare. Iwacho ni nyaka loke te. Igoye siasa mamalo sirkal, nyaka e loch. Mago mag adhula, telo mar adhula ma pacho ka. Bende koro kutieko, wadog uru e stadium waduto to wane ane kaka adhula itayo e yo makare. Singo kod okombe mochiw, gik moko ariyo mopogore. Paro mantiere ka, ang'e ni gipogore opogore. Ang' wachoko paro e kinde mabiro ka, TM in gi pachi kanyo kotenore kod okombe ni manochiw. Ne en mar gold. Mana ng'ama oting'o opira malo maber. Sani to waneno okombe ma giwacho ni oma agoro sare. Okawo okombe agoro sare mobiro mi Gor Mahia. Ambrose Rachier ne oloso kotenore kod kocha mabiro ka season bende osebedo ka nyakuro mogi jwag kendo koro sani man jakom mar Gor Mahia Kogalo bang' ka Kogalo osekawo loch margi. Wawinj ane kaka noloso kaeto bang'e ang' wanon ane wechegego achiel kachiel. We are very happy. First, that this is the 21st one, and that the second one following us is at number 13, and that we've completed the league, took the cup with 3 matches in hand to go. So we are extremely happy. We are going to go. We want to take the African Cup, not just to go to group stage or anything like that. But what we are doing at the moment is that as soon as we get into the next week, which is the new week, I can assure you that we are going to get a new coach who we are going to be talking about, arriving here on 30th of this month. And then we are going to recruit 5 new players who are going to be lethal. We are strengthening the attack and also the midfield. I saw some malicious comment from somebody called Kevin Atea, God bless his soul, trying to talk about how we owe people money. Let them stop. We have settled all our debts, and any malicious provocations on this one, I will respond legally. Mano chairman oseloso wacho ni bende okil kama loka. Osewacho kanyo ni koro provocation moro amora kata paro moro amora mada lilo nying Kogalo Obiro luwo okenge mag chik moketi. Bende owacho ni gida strengthen attack magi. Owacho dok jotugo ma lethal. Jotugo ma lethal gi to koro gin Mano mage. Jakom otiyo. Mage. Jakom Jakom osewacho ne rembe tamre dhi karumo. Kotieko weka attacking otegno. Wadhi neno ka Omala yudo ng'ama konye koso Omala detem wuok kendo e season manyien to dhi chalo nade. Mano kaka season osebedo. Kocha bende wacho ni biro manyien e kinde mantiere ka. Coach manyien onjo kanyo nitie list maduong' ahinya jok manoro kwake kaka nuoro. Koso nuweyo. Achako DTM Willis mondo ikona nene ni ochal nade kanyo kotenore kod kocha manyien monego bed ni biro kod gero departments mopogore opogore. Wan gi attacking, wan gi midfield, wan gi defense kod goalkeeping kapod wantiere kod ngufu moromo mondo warang season manyien. Erokamano ahinya Cleo. Mano e gima asebedo kawuoye to Jakomba winjo kowache. Nitiere team dwaro ni mondo wachuo sandan kuonde moko. Nitiere monego bed ni attacking, defense, midfield. Onego nitiere kuonde monego bed ni watimo signing. To mano to pacha kaka naparo ni nonego wadhi across the border be wakele joko maber mok bi chandowa e wach mar wach mar nini wach mar gopegi to gima anyalo wacho Cleo ni Jakom Ambrose Achier wasetiyo kode higni mang'eny kanodonjo nyaka sani koro ok wang'eyo kod election bro dhi mbele koda bro kaka ibro pange to Jakom omean well to this club nyaka nodonji kane waromo kode City Stadium ka jakom machon bwana Okud nani nani iluonge ni this guy ne en former chairman cha ne en wiye owil matin wuod Karachuonyo noterowa kamoro to jakom osebedo ka tiyo maber kendo aparo ni gimoro wacho kanyo to aparo ni en gima adier nikech nitiere joma osebiro ketho nying Gor sa duto ma iyudo ka kata mana player moro madwa biro to goyo chunye. Koro aparo ni gima kanyo to kama jakom wuoye ni owacho adier nikech ok onego bed ni ber ma ofis osetimo kata ma club osetimo be onego bed ni wawuoye. Ok richo duto ema wawuoye. Aparo ni kanyo ero to jakom owacho adier to gima owacho adier bende ni nyaka wa reinforce watim reinforcement e team mano owacho adier to coach I expect ni obed coach ma msungu. Mano gima pod awacho ni Gor ka ni to juok er mar msungu nikech msungu chak iseneno kanyo to nitiere kaka weche ma ing'e ni jowa giyudo ka seche moko ni ng'ato orom godo kanyo sikia ni norom kia ni ng'ato kia otimre nadi ne obedo ne wabedo cases mang'eny sana ndalo mane local coaches to nyaka wabed gi msungu ing'e ni kisungu no be wache tek kuodho ng'ato gi kisungu be ok yot. Iwacho ni ok dikuoth ok didhi mbele kuotho gi kisungu. Iwacho maneno mbili tatu orumo. Kisungu ng'e ni wache na ariyo adek tisedonjo e dhou. Koro iyudo ka kuodho ng'ato gi kisungu bedo ga matek. Emomiyo ka wazungu koro kobiro ka wach moro ni biro chako wacho ni nane ni keba moro kia nane ni kure cha. Bedo matek idwa wacho ne nadi. Seche moko mondo elaborate ne maber kaka gino ginene. Openji ni owacho ni pardon tisemna wuok kanyo isena donje e story moko. Koro kanyo Jakom Ambrose okelnwa mana msung to gima anyalo kwayo ma en gima chon. There was a time mane wan gi Jakom Leslie Okudo wuod Asembo. Ne nitiere jarali moro mane iluongo ni Patrick Njiru. Nitiere kaka nokelonwa player ne wan gi the late Albert Njeru to gi Kinuthia mane gocho ne Gor Mahia. To ne en ema nokelo ne jatwara en ema nokelo players gi kendo en ema nochulonwa players gi manyaka kane Leslie oweyo to bende oweyo. Koro anyalo urge our jowa tawinjo ka ng'ato penjo ni patron en ng'a? Patron en baba Raila Amolo Odinga mano e patron ma en to en ena kanyo nyaka no nyaka notho. En to kanyo to onge ng'ama gole. To aparo ni wachak waluw gima CS Owalo osebedo katimo. No promise wa bas okelo. Koro aparo ni is high time kata jowa ma joluo madongo dongo gi wanyalo konyo jakom to wanyalo konyo ofis. Wanyalo identify kata player moro. Tikelonwa kela player. Onge gima oseketho. Iwacho ni an kata ja Uganda ni idwaro kata milion 10. Agolo milion 10. Nikech donge wahero Gor. Agolo milion 10 wakelo player ni. To abro wabro ga chule. Ama kelnwa ga kela to ofis nyalo chule. Mondo wamed team wa ni iwinjo kaka jakom owacho ni wadwa koro conquer Africa. Mano waber mana e pacho nikech ok wanyal bedo ni wan gi 21 nini League kombe, titles. league title to gine to wasekawo mana achiel kende. Wasekawo mana CAF wakawo achiel kende. Kamano. Onego wamed be. Erokamano TM. Yeah. Kennedy, kama Tim Willis Odembe okete kar kani, ochal nade? Gor Mahia onego bed ni en club manya bedo ni rito mana well wishers kata jo-Samaria mang'won. Jok mosekawo okombe record 21 kendo team maduong' e East Africa kod Africa mangima pod rito mana handout milion 10 omiyi kod Owalo, milion 5 omiyi kod Odinga. Patron ogolo gima chalo kama, Ruto oluongo we State House, okonu gima opogore opogore mantiere ka. Nitie club tickets miuso, nitie merchandise. Ang'ata mo Gor Mahia bedo ka club manyalo chung' kien. Koso gin joket mwandu ma pod onge kar ka. Terms, titles maromo 21. Oketo Kogalo kama chal nade? Dong' en wich kuot ahinya kata ne jo Kogalo wegi ka giwuok. Ineno kanyo ka jobiro neno bol nyoro, ineno ka gichopo kata gi jezi ma fake. Mapo nono kata obedo printed, ere kaka irango kata ni en fake, nogole yo machal nade? Ere kaka clubs yudo yuto? Nikech iwacho ni kisign ng'ato ka Omala, season manyien ji te onyiewo namba 22 e tokgi. Mano jezi ma Omala kende bedo Kogalo, okelo ne Kogalo. Ineno ka Ronaldo donjo kumoro, ji te onyiewo namba 7 cha mare. En mor machal nade ka club debed kod chenro machalo kama? To en wich kuot mane mokelo ka pod en mana handouts ema Kogalo debed ni rito? Okay, Cleo, gimoro nyaka chak, nyaka yude kama ichake. Rachier noyudo club kanye. Ka noyude kanye, noyude kama playing unit ne pok ogik kama ogikeni. Koro wan gi playing unit, wan gi fan base, wan gi EC. Three gik moko adek gi nyaka iwach ni ichako gi kanye. Ka nobiro nochako gi playing unit mondo at least okele okombe moko. Then from there, kok wang'iyo to ang'o mwaonge go. Nochako tich gi kanyo. Koro wadu wang'iyo ni manyo walo osebiro ng'iyo. Ere kaka wadwa club house. Ere kaka wadwa yudo ginene kuonde moko manyalo kelonwa pesa. Mago gin gik mabiro nitie kama nwachake kata obedo ni osebedo ng'ato neno ni osebedo kapok watime sana lakini en gin gik mane pipeline. Nowawacho bas wan go. Wawacho club house ang'eyo ni gin gik mane process. An an there ndani ndani. Gin gik mane process. Gibiro. Kapok wagik kanyo wagoyo erokamano ne Sport Pesa, the main sponsor ma osebedo kodwa. Sani kiyudo nikech mpira without motivation. Nyithindo ka onge gimoro motivation e ng'egi ni misaji ok donj in time, allowance ok donj in time, to ok dine gima gineno. Koro magi gik mose factor in. Kwase factor in ni sponsors osekawo chudo mag allowances and salaries. Then what next? Club house. Then what next? Pap. Then what next? Merchandise. Koro gigi te ok wanyal timogi dichiel in a day. Kaka ing'e ni romo ok noger dichiel. Nyaka wayud kama wachako kama jakom ochake no. Ng'at mabiro be button, be chako golo button to kete kamoro. Hivyo hivyo nikech gin generation to come and generation to go. Koro wan e the right track Leo. Kendo pok wabam. We are focused, wang'e kama waaye. Kendo sooner bo wang'e kama wadhiye. Rachier sani osebedo jakom higni adi? Kik ing'e osebedo higni adi. Ng'i gima ng'ato osetimo. Osebedo higni adi mondi? Nikech warang nikech ka jomoko donjo higni 3 kumoro kelo lokruok minyalo ne, Nikona to mana ng'ato ni, wuok. nikona mana ni standard nyodonjo e FC otimo kama nikech nyaka iyud gima ipimo gi gimoro kok ing'e ni ng'ato number 1 kata gima onge. Nikech wan gimoro achiel, ing'e ni you can't make a choice for my choice. Nyaka ibed gi choices to come for you to come with choices. Koro pimna go gi ng'a e local mondo ikona ni ng'ama ohingowa. Weri gi local, ing'e ni kipiem local ka to onge sudo midhi sudo. Koro moya koni niya, Pimie gi Yanga, pimie gi Yanga gi Simba, nikech mano e kiwango ma Gor Mahia onego bede. Kileo. To Gor nyalo bedo ni ok tug league. Adwa ni winja Ka koro. Shikanda koro oseweyi kar kacha. Adwa ni winja. Being ni wan husband of all teams and all individuals. Mano miyo nyaka Ruto luongo omiwa pesa. Mano miyo nyaka gigi. Ok gin handouts. Chuo dichuo yudo gik moko from monde gi te. Underline the word, the husband of East and Central Africa. How do you understand that? En ni gigi te nyaka wayud revenue from gigi te. Mago ok handout. Mano ok revenue koro. Nikech Koro revenue en revenue yuto mabiro ka luwore gi gino ma iuso. Gor Mahia ouso ang'o ma warrant, Omala ng'in sani ma pesa warrant, adi? ma warrant, Omala sani ng'in Owalo pesa adi? mondo ochiw milion Omala 10 nyaka samine kata sirkal nawuoyeni, omiyi adi? samine nawuoyeni. Omala ing'e ni sani nyo wadhi to gik 47 million. Mapani nyoro gotieno nyan 46. Kogik 48 wadhi use, mano pesa adi? King'iyo budget wa mar season en pesa adi? Kichako iriwo mar youth team, ichako mar Queens gin pesa adi? Koro revenues nitie, en mani ber beda mos Kileo, gini ibiro neno ka. Miya miya kawuono gi kiny. Tabiro miyi the blueprint man wakoro kama wasegike kama wasedhiye. Mano the right time. Yuto nitie, itiyo kodgi kanye TM? Okay, Kileo paro ni TM Ok oduoki. En en insider, okoro kanyo to oseringo Yes, penjo no en koro. ing'e ni en en ng'ama ne iye to ok onyal goyo ofis. Okay, wambe abe an e iye but nyaka ket ofis mana kaka iwacho no. Rachiero donjo gimoro 209. Late 2 209. Higni osekalo 10. Ma higni Ochopo higni osekalo. 15. Ma an gadier ni kama iwuoye no TM onego wachache adier pok wadhi maber. In terms of revenue generation ok wasedhi maber nikech onego bed ni sani kirango mana kaka iwacho no jezi sani iuso mana moko iuso ma 1500 to en ma fake tek mano oseginene matiende ni kata na ni badge marwa mar nini mar Gor Mahia ni ok apar ni obedo registered nikech obedo registered there was a time mane wan gi the late Tom Ataro ne en organized secretary ne wachopo ma koro wachako mako jok mauso nini fake jerseys to ka nwadhi mwatero gino to openjwa ni logo wa ni ok obedo registered koro kaka inyalo tero kata ng'ato e court ema onge to adier leo kaka iwacho all over the world mana kaka sana sana asenene mar Cristiano Ronaldo kamoro amora ma Ronaldo dhiye kitambo kata pok ochako go mpira pesa oseduogo moseyudo ohala Kata Mbappe mare dhi kata oseka namba Mbappe san osega uso ga mosega rumo ga to pod en ga pod en gi njari gine koni nini iluongo ni euro. Aparo ni it's high time is either wanyalo change management style of management nikech ka watimo gini ma pod en jakom secretary to gi vice mare aparo ni pod ok wadhi dhi maber. Wa change secretariat ka mondo mi watim the right thing to kwa adwoka kama aparo ni pod wabiro mana bedo handouts miwacho ni wadhi State House wadhi kure. Gor onego bed ni sani chung' kende ma kata kapo ni sponsor ka gimomiyo aneno kama nikech there was a time noonge sponsor to Gor nogocho mokawo nyaka league ne wan nyaka gi foreigners the dancer kuma gini wan gaucho gini ne onge nini ne onge kata na sponsor. Koro idwa nyisa ni ka koro sponsor biro ing'e gima timre e Gor ka sponsor biro to koro kata jezi gi kata gate collection en gima lich nikech kata kirango gate collection indike ga 500 to kidhi kucha iyudo ga mana seche VIP iyudo kata na 200 to bende ok ine kata kirango ticket ok gin ticket moko ma miwacho ni genuine. Koro aparo ni it's high time Cleo to kaendi aparo ni ubo onego bed ni unyalo konyowa kaachiel kaka ji kaka joma mondo bende udhi upenji ofis nikech wan kwa penjo tiwacho ni Willis nisebedo ka to in ikelo siasa. Gor ka kidhi penjo gimoro ni dong' ineno ka ng'ano ochako siasa emomiyo ineno ka nitiere joma neno kipindi ni to koro TM oluor ni ka ang' owuok ka tichako gone simu ni bwana in e iye ka tigowa inyalawe 1 hour ilawe 1 hour. Aya nyakoro Ramogi Jwang' japicha ageno ni winjo mano e yo makare wamanyane jakom wapenje higni 15 gino osechalo nade Kogalo gin ang'o gini mosetimo revenue miwacho gi gin mage Gor Mahia nyalo bedo ni sani revenue iwache ni gin handouts michiwo gi koso gate collections ka bende kelo revenue moko ma Kogalo nyalo wacho ni wantie kod mwandu maromo kamae kata ka giuso mala giuso mala gikelo ng'ama lethal kendo madhi bedo kar kacha e kinde ma wantie sani nyakoro Ramogi Jwang' penjo ne wapenji kacha e mbui okombe go bende nitiere kar kanyo magi okombe ariyo go nyakoro Ramogi Jwang' kineno gi kachiel kachiel dhi ane mbui mar Ramogi TV sani sama wuoyo kodi ni ero magi okombe nyakoro Ramogi Jwang' okombe gi mabathe koni mineno ng'ato luongo machielo ni blender ma kia loso juice mane okombe ma Kogalo nomi okombe machielo ni ma ng'ato oting'o nitie ng'ama oting'o bol nitie ng'ama oting'o bol mano kama entiere kar kanyo ineno kama en sanamu mochwe maber kama entie kendo en gold kendo wuok mana e pinyno mar Dubai kikelo pacho ka kendo wakia ka nokele ero e Dubai nikech ka dokele dene pap nyoro mano chopo e pap en ma Kennedy Ochola omi paro machala nikech janeno moro ka wacho niya I blame Nick Mwendwa ma Eric Rasma ka Victor Ochieng wacho ni puoch gi pak ne Kogalo kuom ting'o league mare James Juma wacho ni primary schools trophy no problem mane kaka wacho gino wacho ni wan ok wadich gi okombe bora ni wakaw league mar Kenya consecutively respect Gor ma en Hazen Paul Mbeche aya sawa iting'o okombe Kogalo mi milion 5 mano mich momigi ka season orumo okombe nitie kanyo ma bathe koni mano korachich mano mar Kogalo Magiyudo. Nitiere jok ma omi okombe mopogore opogore mantie ka. Ing'e ni kae kama wadwa tieke chenro. Watieke gi wach okombe ni ka gi ote mag joneno mantie ka. Kennedy, milion 5. Gor Mahia mondo mi owuog gi ndege machop Kisumu ka gidhi tugo milion 1 oserumo. Winjo kaka ne giywak mano e season masani ni. Imi milion 5 gidhi Kisumu nyadidi e kindegi. Machakos gidhi e didi bang' kosetamgi tugo gi stadium mantiere Nairobi ka. Kaeto imiyi okombe machalo kamano to mich momiyi en milion 5. Top scorer Omala omi mana okombe, onge mich mar omenda momiye. Golden Glove okombe onge, mich onge. Kata mar Omala cha bo omiye kata okombe. Okombe onge kacha. Ka entiere ochal nade? Nyaka sani mae paro mantie ka. Debe ni otugwa koso ang'o motimre? Okay, aparo ni ne federation nitie kama koth nochako gogigo. Immediately mane gi come to office, ne gitemo matek sana ma SuperSport nodhi. But ing'e ni those are magi gik ma samoro opira en iriembe gi sponsors. Ma seche misebedo ofis kaka federation president, nyaka ing'e kaka ikelo ni to league ni ere sponsor moda sponsor main league. Ma ka gi jogo biro to gigi award en nang'o. To be kata sani king'iyo kata ma EPL manyo jomoko kawo no. Our noisy neighbors. King'iyo pesa michulo De Bruyne gi pesa ma kigo pesa mochule e season gi pesa ma giyudo ka gikawo kombe ok nyal romo. Matiende ni opira gima duong' ni nyithindo gi yudo msara and allowances. Mano e essence mar opira. The award ma giyudo chieng' gigi ma just to show ni ne gi participate gi gima giyudo. But the whole world pesa ma nyithindo gi yudo on individual basis kata allowances kigoyo ok nyal total to the pesa ma giyudo e league kata ma jo Absa miyo gi e EPL ok nyal romo. Koro en gima duong' en nang'o ni nyithindo gi jok ma talented e football line gichulo pesa. Koro gima kwayo federation going forward gimanya ne okombe, okombe onge kata ribbon, ma okombe mane. Kata moro ma nya win gi jo youth team, timbe moko 5 wanyago Kamtoyoyo nigi ribbons moko mohingo ma. Koro gibed ane serious kidogo ni ging'e to gin entity mane. The moment ma in office nyaka i understand in office mane, to essence mar bedo office en ang'o. Watim gimoro ma represented. Gima kata kitere kata ka jakom ne nitie patron. Patron milele ma exit mare en atho mare natural mare biro gole e patron no. Kata kobiro ni koro nochiwo kombe to omako gimoro maber ma wath. Koro gimany sponsors mar league. Gimany sponsors mondo wane gimoro ma representable. Mano e kwayo manyalo kwayo. Wach mari mogik kata ne johera mag Kogalo gi team mar Kogalo kod management mare ka wasudo sani. Kawacho wachna mogik leo, aja Magawa, jaseme modak Magawa, Migori County. A kata dhi dala ne vienyeji man dala abiro godhiambo agik. Jo Kogalo wasekawe kendo pod wakawe. Jakom kaka iwacho reinforcement mag personnel wamanya ne jotugo at least wagikie kamoro e CAF. Mane kwayo ne ja Kogalo wamiyo team ni jing'o. CAF nigi rules matek wabiro chako goye. Gima maiwari Cleo en ni pewa gi nyok wanyal goye kata mana qualifiers mag World Cup. Aken mag CAF wadhi go kanye akwano federation mondo giteme mondo ka wadhi go CAF to wamigi home matches wago ka mondo fans oti tijgi, e playing unit oti tijgi, EC oti tijgi mondo wayud win. Mano e kwayona. Tiam, wach mari mogik tiriwe kanyo gi wach mar okombe ni. In gi thuolo mar dakika 1 kende to watieko. Erokamano ahinya. Aneno ka janeno wa moro ka bende iluongo ni Nick Mwalo owacho neno maber kabisa to gi Tobias Onyach. Aparo ni kikombe to ok rach. En mana ni nikech kikombe mane jogo okelo ni design mare ok naneno kolose maber. Nikech kikombe no en maybe inyalo miyo mana maybe top scorer kata gine yo molose go. Ing'e ni kikombe idwaro man gi bade ma ki umako to unyalo celebrate. Ng'ato nyalo mako koni mako koni. Kata kirango mag EPL kama ne kiloso. Koro aparo ni en mana ni onego bed ni gimiyowa moro mabet nyien ma apani moro machon. To be aparo ni moro ni aparo ni ne en sponsor moro ma ndalo moko ema ne apani okele. To kane gi kinde ma kata higa ne ok gitieko to gidhi kode. Koro aparo ni federation dwaro ni mondo gi pull up their socks nikech ok en gima ok gima neno maber. But korka pesa, korka pesa ting'e ni Cleo inyalo yudo mana kaka iwinjo ka TM owacho. Ni inyalo yudo ni award mimiyo kata mana timbe maoko cha. Iyudo ka kata na pesa ma monyiew kaka wawach Real Madrid sani ginyiewo Mbappe sani. Idwa nyisa ni kata pesa monyiewe go no kikombe ma gidhi kawo mar La Liga ok owath pesa no. Seche moko en pesa matin malich. But en appreciation, u appreciate to celebrate emomiyo ikele. But aparo ni Kenya ka wan gi ng'ikruok moro matin to gima nyalo wakwa johera ma Kogalo ni gibed abeda mos pod e unde kendo next season dhi bedo mondisore kendo gima mora ni Kogalo ing'e ni en ga step ahead ki sani wadhi go Sekafa ma Kogalo dhi goyo. Kirango Kokafa bende mar national team, wan gi players wabiriyo mane iye kanyo machal gima pod wagocha gocha. Kendo bang'e kwakalo kanyo dwe mar 8 kendo wan Nigeria, oluongwa kanyo. Kwatieko kanyo to wadonjo mana e CAF. Koro na Kogalo opango mpango maber kendo next season waraduru. Erokamano ahinya Willis Odembe. TM kaachiel koda ka CM Kennedy Ochola opango yo makare. Ote moko donjo kar kae ka Jaroso jawacho ni amor matek ba chenro iye ler mar rupiny. An pod wach Gor mora matek. Green Army Chief Gor Mahia 001 amor kendo luwo chenro mar rupiny. Mama Nyasango wacho ni puoch gi pak amiyo Kogalo aneno en mana mor lilo. Kashem Otho mano Obila wacho ka ni greetings. Wacho ni aluwo chenro makare. Mich mane omi Gor ok oromo osiepa. I'm soon becoming a full sponsor of Kogalo. Machiegni. Wabo manyi kende sponsor Kogalo achiel kachiel. Mane makelo wa e giko to jogo bende ote modonjo ka kuom Vincent Odhiambo. I saw this trophy being awarded to Ambira High School at Chianda. Mano trophy momi Kogalo ni. Awuoro. Koro mwenye mane makelo giko machenro kendo watudre juma manyien ka wanono tuke mag Euro onwang'o magi kawuono juma manyien wantiere kodi ka. Wach nyaka sani timbe mosesudo nyaka e rounds of 16 Portugal nitiere kar kanyo. Gi timbe moko madhi bedo kadonjo ang' obed kama thuolo mag rango gi e kindegi mabiro. Natayo chenro nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masani chenro mabiro kaka wanene kod Victor Otieno Makajuma e Radio Ramogi kaachiel koda ka e Ramogi TV, ikete mana e Ramogi TV ka. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. In the battle against pests, it's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, Dhi chwakore maber kendo dhi tedore Oh, mok, maber. mok, mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Baba osegochoni adier? Baba gi mama duogo karang'o? Mama u? Gibo duogo machiegni. Wachna nyathina winjo nade sani? Kiwacho adier, nyakoni nigi shok maduong' ahinya. To en oluongo mana nying achiel sani. Owacho ni Meher mos. Apenji Meher en ng'a? Onge gima rach motimore ne Meher. Ang'e ni Meher ni kare. Sara bere kaka nanyalo pimoni wachni. Ere kaka nanyalo pimoni? Donj e chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi weche. Software developer. Ajarangi, ago arangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngwa twak mar rameny piny. Kik bai. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro satini eh. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho ni adonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyalo go nduru ka? Achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Nyakwar Mgajwang' in e wang' sa e kinde ma koro wakelo ni chenro ma kaka wanene ma dok wuok tich mogik mar dwe Mar auchiel higani mar 2024. Kamoro amora ma intie nyakwar Mkajwang' warwaki ni machiegni. Chenro ma kama biro ni kokalo e Ramogi FM kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wamor ahinya ni kinde ka kinde iyiero mar bedo kodwa ka wago mbaka, wapuonjore weche ma ka kod kacha nikech mbakano bende ema gero piny. Kaka pile, wabiro bedo kodi nyaka saa ang'wen mar wang' onyango. Kapok wachako chenro kaka pile, mokwongo nyaka walim ane to weche mosebedo kwaluwo maber gi marach gin magi. Yie mondo achak kod Fred, governor oyawore. Oyawore ahinya Victor. Mos kuom tear gas manyocha chamo town unikel muga. Victor, nyicha ne omodho tear gas. Omodho tear gas ma pod ok amodho, pok amodho tear gas machalo kama nyaka ne nyuola. Nyicha en tich ang'wen mapek ahinya. Ka ok kamano to amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono ni oyawre uru duto. E tie gode, tie aore gi kuonde duto mantiere kaka pile ne jogo ma kamoro oyudo achiedh nade kata lit ma ka gi ka wagoyo negi mos kendo jogo ma samoro nie ute mag thieth bende wakwayo negi hawi maber. Ne jogo mochiewo gi weche mabeyo bende wagone Nyasaye erokamano Victor. Yiena bende agone Gen Z Mabondo mos makende nikech nyocha gikone giwito mujumbe margi. Mago jo Gen Z. Jo Gen Z Mabondo nyocha ne owito mujumbe margi Victor. Giwacho ni mujumbe margi marehemu. Mano mana Gen Z Mabondo, a section mag kijende mawuok Bondo constituency manyocha ne oiko mujumbe margi. Kamano Victor. Erokamano maduong' ahinya. Weche thoth kabisa. Ang'e ni idwa penja ni to ang'o masebet kaluwo to aparo ni Victor gima wasebet ka waluwo wach malach kata wach manyo kore lach en wach ma bende wan godo e twak kae. En wach mar finance bill. Kanyocha ne ochakore aparo ni nwago wiye matin wuok tich kae kaeto wachako waneno tich ariyo kaka nyocha ne wajumbe debate kata nyocha ne wajumbe wuoyo. Aparo ni chakre tich ariyo kobiro nyaka tich ang'wen nyocha ne wenge duto ne rango mana od bura kaka nyocha wajumbe ma kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 2025 to gi wajumbe bende manyocha ne riwe lwedo. Nyocha ne waneno debate ma iye omoko ma giko nyocha ne gichopo ma gigoyo ombulu ma gikadho chikno e kidieny miluongo ni second reading. Nikech ing'eyo ni paro mar chik kiloso to wan gi kidienje adek. Wan gi first reading ma ipedhie bill ma kamano e od bura to iwacho ni debate matimore onge kaeto eka iduogie second reading mabedo gi debate kata twak manyocha ne nitiere cha. Kaeto bang'e no kokalo e okang' manyo okale ni to koro biro e kidieny mwaluongo ni the third reading maparo ni gin gik mamoko bwabiro go wigi kanyo kama koro amendments mamoko gi gik ma changes ma nyo iwacho ka koro onego bed ni biro birie. Koro en achiel kuom gima nyo waluwo to bende aparo ni tugo manyo Gen Z okelo mbele kanyo Victor kik iyiena mondo mi asend nyoyo aweye gi kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Bang' kinde manok kenda abiro miyo nyar Awila bende thuolo mar mondo mi en be onge kanena matin nyakwar Ramogi Ajwang'. Mos makende ne Senior John Oywa ma bende owito min mare mano jafwambo matuklu. John Oywa sani ang'eyo ni otiyo kod county government mano ma Kisumu ka otiyo kaka achiel kuom apisa madito kata apisa maduong' mochung' ne weche mag tudruok gi weche mag fwambo. Mos makende kuom wito mamani, wan kodi kanyakla. Ing'eyo ni in achiel kuom joma bende wasome tiende, wasome lweti kokalo kuom weche mag fwambo gi keyo. Senior John Oywa kamoro amora ma intiere, mos makende. Victor, yiena bende achiw puoch gi pak ne nyawadwa Ken Muga nyakwar Perez. Ing'eyo ni nyakwar Perez e family gi nyawo Nyasaye ogwedhogi gi wendo. Nyasaye nyo ogwedhogi gi wendo matin. Omiyo en mor ne kaka wanene mangima. En mor ne waduto te. Kinde mane wan e skul kacha ing'e ni Ken ne jatugo namba 10, mano midfielder. To kama nyo mora godo ni kiwene thuolo matin kata odoko ni en midfielder kanyo moneno jagol gi wang'e, to jagol neno mana gi wang'e. Koro e kaka nyo waneno Victor. En ncha ne weche tek nikech aparo ni kama Ken biro nyisi chieng' tich ang'wen kama ne tear gas oyudowa. Ma bang'e dakika matin to bende wachako waywa ni tol ibirie. Mana gwenyora matin. Igwenyori matin kama to iromo ma kodgi ni ri. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang'. Wadwa mana chake achaka weche mag ndalo. e okinyi mano ma kawuono. Wiyi kik wil ni ma endi en twak ma bende biro ni okinyi ma kawuono e Ramogi FM kod Ramogi TV chenro mar kaka wanene. Kapok amiyo Nyarawila thuolo mar ngeka nena maber ne gi marachne. Isebedo kiluwo wach mar finance bill ni. Committee mar planning gi finance nowuotho mochoko pach jopiny e Kenya mangima kuonde moko nikech Kenya bende pod lach gi jokanyo kata stakeholders mopogore opogore kaka yo makende mar loso ripod gi gima ginyalo tero e bunge mar piny Kenya. Somo mare mar ariyo oserumo. Odhi e kidieny mar adek. Tiende nang'o ne japiny mawinjo okinyi ma kawuono? Ang'e ni kiny en odiochieng' ono ma oyiedhi ne oganda jo Kenya te. Chenro ma dhi nyime sani ka ber ok onego bed ni itime ka dwe mar auchiel ni pok orumo. Koro gin gi kinde matin kende matimo kamano. Victor paro ni anyalo duoki chien matin kama ncha ne wantiere juma mokalo. Nikech in juma mokalo ka ncha wantiere to chalo gima nyocha pi joingo mogo ne piny owacho. Kaeto ineno ka piny owacho ncha ne owuok oko e bura mancha ne oluongi State House kata kar jot mar ker kama ncha ne gilandie e lokruok moko ma gilieko ni dhi timore. Mano ka ncha jo Kenya ncha nosewacho ni king'iyo kweth mar Gen Z ncha nosewacho ni gibiro wuok e ndara. To ka ncha pressure no odwa bet mathoth, ineno ka ncha nitiere amendments moko ma nyocha ne jatend piny oluongo mowacho ni gidhi timo. Achiel kuomgi en golo VAT ma ncha ne ikete e makati. E pacho ka e. Kaeto kendo bende ncha ne giwacho ni gidhi golo ushuru ma ncha ne onego bed ni weg geche chulo ma mano 2.5% cha. Ncha ne onego bed ni golo kaachiel koda mamoko. To kama ne wantiere en ni ing'eyo ni e kidieny ma nyo bill ni nitiere nyo lokruok gi ok nyal tim nikech stage kata second reading ok en stage ma itimie lokruok gi. Koro nyaka ncha wajumbe go ombulu mondi mondo mi gikal kata ka ok gikal tiende ni second reading kanyo ko bill no kokale to bill no tho gi kanyo. Tiende ni en bill motho gi kanyo. Koro ncha ne gikale. Koro bang' kale gini koro chomo gima waluongo ni third reading. Third reading ka ema koro amendments ka idhi kele kuom sani. Bill ni pod entiere kaka nokele original form mare cha. Pod entiere gi weche mag makati ka, pod entiere gi weche mag Usuru, eco levy. Usuru, eco levy ka pod nitiere gik mancha giwacho ni gigologi. Koro inyalo mana golgi e floor mar od bura. Nikech kata mana PG meeting mar Kenya Kwanza cha. Kata obedo ni ne ging'ado riekni mamoko. To gigo ok ne nyal ket e report no nikech macha ne en kweth achiel mar riwruog siasa. Yes, riwruog siasa. Nikech committee moro amora nyaka luom ji e kidienje mopogore opogore. Jo opposition nyaka, jo minority gi jo majority nyaka lose. Kaeto ing'eyo ni e committee sama giromo oko kocha kata sama gidhi e State House, mago gin mana liek, suggestions mane gikelo ka mago mana paro, nikech gionge Hansard. Tiende ni gionge record. Gimotimore e floor mar od bura, mano e gima dhi e Hansard. Mano e gima dhi e record mar od bura. Koro kuom sani bill cha pod entiere kaka ncha entie. Koro wageno ni kiny chieng' tich ariyo, eka chairman mar budget biro kelo ginene finance kod mar planning. Finance kod planning, mano Kimani Kuria, jaod bura mamolo, biro kelo amendments gi. Koro sama okelo amendments gi tibi gone gi ombulu okang' kokang' kata amendment ka amendment. Koro eka jobura, eka jood bura puodho gi. Koro ka gisepuodho gi bende wageno ni nitiere amendments mamoko ma bende ibi kel. Kata mana kweth mar opposition bende biro kelo amendments gi, mak mana ni luwore ni kweth jood bura mang'eny oyiengore koma chalo nade. Koro okang' ma kiny wachomie ni en mar kelo amendments gi. Dine bed ni piny owacho winjo gima jopiny owacho, to nitie amendments mamoko ma bende samoro pod inyalo kel, nikech ineno kaka bende liet mar siasa odwa idho matin. Wachich ni kamoro nitiere amendments mamoko ma ginyalo temo mondo mi gikel, mondo mi gichal gima gikweyo bende liet Liet mar manitiere, siasa, liet mantiere ni. Koro kokalo kanyo to gidhi e gimiluongo ni Committee of the Whole House. Koro bang'e no ka gisetieko the third reading ma Committee of the Whole House, mane kama koro amendments gi itimie. Koro ka gitieko kanyo, Victor, kokalo third reading no to bill no orumo. Koro en gima tich ang'wen jatend piny chuo yie koke to chako tich. En tho gi kuone President William Ruto ma chuno ni gini gi ji mopogore opogore mosebedo ka kwede obed jo KEPSA obed jo Kenya Manufacturers Association gi kweth mopogore opogore. Victor, ing'eyo ni ne ok en tho gi kwo but ne nitiere gik mane inyalo tim mak mana ni jatend piny kaka en kinde duto wacho ni gima ochuoyo e wiye ochomo ga tir kaka ochomoni mak mana ni kawuono wang' ni odwa leng'e matin. Nikech Victor, king'iyo gik ma lipot ma nyowuok nyoro jaod bura aparo ni Majuja Kaimburi nyowuok gi weche moko ma kendo nochako buogowa nyoro ma oketo wajumbe ma nyocha ne ogoyo yes ni kama tek. En jaod bura ni nyowuok oko mowacho ni josiasa kata wajumbe ma nyocha ne ogoyo ombulu mar yes nyocha ne omi mit bilie mar milion 2 mjumbe ka mjumbe mondo mi gigo yes. Kata mondo mi gipuodh paro mar chik ni chieng' tich ang'wen. Mak mana ni wapenjore ni pesa ni noa e ofuku ng'a. Koro sama ipenjo ni to en tho gi kuocha. Nyocha ni iwinjo ka ndalo achiel chieng' ma wajumbe ne goyo ombulu ni to jatend piny ne nitiere e gwenge ma Meru kocha. Tiwinjo ka ojiwogi mondo mi gikal gino mapiyo piyo mondo jo Kenya ochak yudo ndara. Ojiwogi mondo mi gikal gino mapiyo piyo mondo jo Kenya ochak yudo stima gini gi gik mane owacho ka. Koro bang'e ichak iwinjo ka jata Musalia Mudavadi. Iwinjo koloso kowacho ni ponono pend chik ni ok okalo kata finance bill ni ok okalo to gino dhi chalo gi a vote of no confidence. Paro mar onge gi yie gi piny owacho mar William Ruto. Ma mano to pache nikech ineno ka en bende jo Gen Z nyo wacho ni en ghost worker nikech ing'eyo ni ofis mar Mudavadi no onge chik. Koro ji ne wacho ni en bende kaka ghost worker nyaka orit tije. Mak mana ni kata odoko ni ombulu kata paro ni dine bed ni oloyo kweth mar sirikal to ne dhi neno ka gima sirikal nigi yom yom moro. Taparo ni nitiere kaka sirikal ne nyalo timo gini e yo mopogore. Mar neno ni kata odoko ni gini kalo to nitiere kaka ne ginyalo winjie paro. Nikech Victor, gima achiel ma wasebedo kwaloso ka en wach miluongo ni public participation. Kendo aparo ni en gima isebedo godo e twak malach e Ramogi Baraza kocha kinde ka kinde. Kaka wanene kae kidienge te. En gima iluongo ni public participation. To kare pach jopiny cha ikawe akawa ga mar oko chieng'. Jopiny iluonga luonga mondo mi owuog oko ni mondo mi gilos alosa to pachgi gi ok ti. Koro gima nye buogowa ni to wajumbe ma nyo ogoyo yes gi. Ka nyo gini bernegi kama to kare milion 2 to nyo gikawo nang'o? Kech mae ok en gima owuok kuomwa. Achiel kuom gi mawacho ni no omigi milion 2. To pesa ni omigi kapok gidhi go kura koso tok go kura? E manto koro ok giwachnwa to pesa ni no omigi mondo mi gigo kura. Kech wang' ni bende ne gi wajumbe dwa kawo nengo malo matin nikech ing'e ni chon nyocha gikawo nyaka siling 10,000 e icho kocha. Nyocha gikawo nyaka siling 20,000 wang' ni nyo gidwa ng'awe malo kabisa. Aparo ni mae emomiyo nyiso ni gini bende ochuno jatend piny. Koro aparo ni gini bende keto jatend piny kama tek. Nikech kata mana nyoro king'iyo kaka ojaidho ga wi gari kowuok otwak gi jopiny e chirni mopogore opogore. Nok otimo kamano. Nochuno mana ni odar kode gi lep lep ka nyithindo go joduone pi. Koro aparo ni piny owacho ni kama tek lakini gidonjie kendgi giwegi. Mae emomiyo iwacho ni Victor, igoyo ngero ni rieko loyo teko. Rieko loyo teko. Inyalo bedo ni iparo ni idhi tiyo gi teko mang'eny, lakini kibedo gi rieko to inyalo leng'ie gik mamoko. Koro mae monyisi ni to tho gi kuo manyo ni e gini. Kech koro gini bi ing'e ni oketo wajumbe kama tek Victor. Nikech wajumbe manyo ogo yes ging'e ni koro chuno ni gidak mana Nairobi ka. Nikech gweng' ok dhire. Ni ineno kaka koro gweng' chalo. Gweng' ok dhire. Dine en gima ber to dine ok obedo kaka no obetie ni. Inyalo paro juma achiel bende ka ncha ne pod gini ok ochopo ka e. Paro ma jo Kenya ahinya joma tindo nyocha ne oro messages e simbe wajumbe gi, e simbe jotelo gi, ma ncha ne ginwang'o simu migo agoya koni, simu ma ioro aora mi mjumbe achiel wacho ni ginwang'o messages, ng'at achiel oyudo messages chiegni 3,000 ote machuok. Ere kaka inyalo yudo ote machuok 3,000 koya kuom jopiny e simu achiel to pod idhi go yes. Koro magi gin wajumbe gi mong'eyo gima nyomiyo giyiengo gini, jopiny bende koro neno gi giwegi gik manyo otimore e od bura. Mokwongo wajumbe ma wuok e piny Luo manyo puodho paro mar chik e somo mare mar ariyo ne oloso kama kani ka director marwa nyalo tugonwa achiel kuom Jood burago mano Elisha Odhiambo kaachiel kod Dr. Gideon Chanda. Wachak anena gi Dr. Gideon Ochanda kaka ne oloso gimomiyo en owuon noneno ni ne ber ka opuodho paro mar chikno kokalo kuom ombulu manogore chieng' tich ang'wen juma mokalo chien. Kama e kaka nowuoyo. Aloro wang'a ne gik mang'eny mar mondo mi gima dwayudi watim nadi wayudi. President obiro kae jo ol koko notero kuno olo koko kaka no a ne pod ok ayie ahinya ni noa gi chuny maber kata chuny marach. Nyocha adhi manye to chunyi mane ago chiema ni go koko usenge cha nene obedo nang'o? Nochanda don't worry naneno kacha siasa moro let that not tim ang'o worry. Wach mar dhogoe pod ang'eyo mana asekoni a a kopo ni mae en to an ayie ting'o msigo moro amora ma mondo mi atim nadi aket sura malong'o mar ng'ama dwaro. Kata mana nyoro manyo gik mitimogi nakoni yawa to kalokora gi gini to gika nwayud kanye yawa be uwinja kalokora kalokora aloka yawa to gika natim nadi nayud kanye dine alokra aloka ni i An gadiera ni goye dotimo ang'o? Dogoye X. Ndach joka madhi nango cha dogoye ang'o? X. Wabe pimowa. To kata ka in emitelo, kata ka in emitelo sama koro piny odiyi, iwinjo? Tineno kaka ng'ato okonyi, wiyi wil. Bas koro ng'won ang'wona uru abed abeda e list mar joma kadwaro mondo wiyi owil kodo ka. To mang'eny gi ukinene to biro kalo. Waika bondo kucha to e achier ka. Joma neno kata bende moko ika bondo. Eh, kachopo got agulu ka kendo asechier. Kendo awuok awuoka kendo adwa dhi adhiya kamano adhi adhiya higni adek ang'wen gi. To biro rumo ka an gadiera ni jothurwa jok machung'ni aweyo ka an gang'owa gi gimoro. Koro udak adaka kendu mbele kuno. To an to atimo nadi? Atemo kaka danyal. So an mano kende mung'wona adhigo mbele. Ok abi wuondou. Koro ka in idwaro mondo mi awuondi to sauri yako. Mano Dr. Gideon Ochanda kosiro okang' ma nokawo mar go yes e second reading mar Finance Bill 2024. Owacho kanyo ni jomoko noike, era e asechier. Jomoko luonge ni mosenindo Gideon Ochanga kisiasa, mosenindo kisiasa. Owacho kanyo ni limbe mane President William Ruto notimo Kaluo. Dhogoe gi namba ma, ndara mawuok madhi Nambo. Gin moko kuom projects mane osingne. To owacho ni ne dhi bedo gima rach ahinya ni ma ng'ama osewuoyogo ma osesingone ni gigi idhi losi to gigi dwaro pesa to pesa migolo mana e finance bill ni ema nochune. Ok owachonwa ni president nosingone ni pesa midhi ger godo ndara ma Bondo gi idhi gol komed ushuru mar makati. Mondo jopiny owinj matek. Ok owachonwa ni president ne osingone ni omenda midhi ger godo ndara gi nidhi gol e eco levy. Madhi miyo nengo modhi dhi medore. Ok owachonwa gimoro achiel nikech ing'e ni Ochanda osiep mare gi William Ruto en gima ber. Lakini ang'o momiyo iyiero mjumbe? Mjumbe iyiero mondo ter pach jo, nitiere tije adek mar mjumbe Victor. Number one en legislation. En loso chike kara koro, kaka koro olosoni. Mar ariyo en representation. Sami represent jomoko tiende ni iwuoyo e logi. Koro ka waneno ka jobondo kata rawere ma bondo nyo owuok oko owuok kode tung' mosuo ma en be owacho ni oika dala kocha. Kare no represent paro mar ng'at mane? Magi e gima wapenjore nikech en ratiro mar mheshimiwa Ochanda mondo ogo ombulu mar yes kata mar no. Lakini ombulu ni ok onego bed nogoyo kotenore gi osiep mare kinde gi William Ruto. Mae onego bed nogoyo kaluwore gi dwach jopiny. Jobondo onyise nang'o? Jobondo onyise nang'o? Ok samoro jobondo giwegi ema nonyise ni dhogoye ne dwarore, ndara madhi Nango ni bende dwarore, koro mheshimiwa dhi kacha go yes. Mondo wayud Koro ka pesa. jobondo nonyise kamano to jobondo gi ema nyalo nyisowa. To jobondo gi nonyise e forum mane? Nikech waneno ka jobondo gi ema bende nyo oike, nikech owacho ni otimne ik. Koro ka jobondo nyalo nyiso mheshimiwa, jobondo wawuoyo kodu, ka dipo ni nunyiso mheshimiwa mondo odhi ogo yes kato uchako uduogo uike, mano utimo ne mheshimiwa marach. Mano ok en gima ber. But aparo ni gima nitiere Victor, ni josiasa nyaka winj dwach jopiny. Mae en gima wanyalo wacho ma ok wamung'ie wang'. Ni josiasa kendo wajumbe nyaka winj dwach jopiny. Ka jopiny onyisi ni ombulu kata paro mar chik machalo kama, nikech Victor, ing'e ni wadakie Kenya kae. Adier mantiere ni thoth jo Kenya mang'eny, ma kata president bende oyie, William Ruto bende oyie, ni nitiere paro mopogore opogore, kendo thoth paro kwedo chik machalo ma kama. Erokamano. Onge kaka ne nyalo bet ni jobondo gi kende manyo gini bernegi, lakini ka ne ginyiso mujumbe gi kamano, to wan waonge wach. Erokamano ahinya. Magi te biro ka duond bura mar ODM kokalo kuom jagoro margi nyocha osewacho ni jood bura te mag ODM nyocha osendiknegi barua mondo mi gite gibed e bunge mar piny Kenya chieng' Thursday juma mokalo chien. Kata kamano ODM jood bura maromo 13 moko kuomgi ne onge, moko kuomgi nogo ombulu mar puodho paro mar chik. Achiel kuomgi bende en jaod bura ma Gem, Migosi Elisha Odhiambo, ma bende nyo oloso kama kosiro okang' ma en owuon nokawo mar puodho paro mar chik mar pesa finance bill e second reading mare. Winj ane kaka noloso. Nitie generation miluongo ni Gen Z. Gik mane giwachogo te nowinj and I want to confirm kaka nation. Nyocha an oko. Ka adonjo tich ariyo, ng'ama okwongo gochona saa aboro en jatend pinyni. Bapimone ni jaduong' tax mar pat igol. Tax mar mkate igol. Tax mar M-Pesa igol. Jodalawa, kisetimo amendment mag gik ma jopiny ywago ogol. Pod chandri. Nikech this country cannot run ka finance bill ok okalo. I had to make a choice and a hard choice. Nikech noyiena imiya lowo 50 acres Yala. Kok wayudo lowo ma Yala ma nyamin Yala to Yala lowo. University ma Yala timo ang'o? Mano pod ne atamra. I would rather yie to keth nyinga to jogemo yudo gima yu. Mano is the decision I made. Wadhi yudo 1 billion mar rural electrification iketo go stima e ute. Ok nyal miyi kok isupport ng'ama timo ang'o? Ng'ama wuon go. So an what I'm doing is selfish mondo a develop Kenya. Jodalawa kikwayo ng'ato gimoro to kendo idhi kwere ni ok idwa gireno, domiyi. That is the sacrifice I must make. And I'm making it kang'eyo gima atimo. An gigo gik moko duto masetimo dhi kakare kose. So jogema dwa ni uwinja. Siasa moko mag pesa nani ka to nie gweng' ka donge. To ultimately mine gi madwaro bursary, mine ma nyithigi dwaro fees, ma nyithigi dwaro tich will decide ng'ama gidwaro godo ku. An ok achuno ng'ato gona kura but you will decide ki compare yawuoyi madwa chung' gi te. Weche mag siasa, weche mag finance bill gi siasa manie iye. Nyarawila, weche tek ka kabisa. Neno ka gima jood bura manyogo yes e piny Luo, jopiny chuno gi mondo giler ne jopiny gimomiyo ne gikawo okang' ma kamano. Iwinjo kanyo ka Dr. Gideon Chanda olero gimomiyo Elisha Odhiambo bende olero ni lowo ma Nyamni ni chiegni 50 acres gi wach mar rural electrification gin moko kuom gik mane osingne ema ne ochuno ni mondo mi ogo yes e second reading mar bill ni. Iwache ang'o? VOJ, mano ing'e ni haki mar mjumbe nikech sama odhi go ombulu no nitie gimomiyo odhi go ombulu. Kendo ineno kowacho maber ni giduogo dala mondo ginyis ji gimomiyo ne gipuodho wach mar finance bill. To penj monego wapenje niya ni to jo constituency gigo be mano e gima ne gidwaro? Nikech ing'e ni iwacho ni ka in mjumbe to in gi delegated power manyiso ni japiny nyaka we sa asaya. Koro japiny konyisi ni ma e gima adwaro to mano e gima itimo ang'o? Idhi. To ka giduogo ma koro gipimo ne japiny gima notimre manyiso ni nok giwinjo japiny mokwongo a gidhi gikwongo gikawo decision gi koka giduogo koro lero ne japiny ni ma e gima natimo. Ka dine giteme mondo gitim lerono mokwongo kapok gidhi go ombulu kapa ni dikoro gintiere kama ne gintie ni. Nikech do oketo japiny monyiso ni an to kura ni biro. To gimomiyo aparo ni en gima ber kabisa mondo wapuodh finance bill ni en ni gik ma kama kama ema biro bironwa. Omenda ma kama biro biro, mae ber mwadhi neno. Koro ok ni kuong igo ombulu koka iduogo nyiso jopiny gima ang'owa gima ne itimo. Nikech ng'ato ka ng'ato kama obete, kama ne koro mjumbe Elisha kata Ochando obete, kane osomo finance bill nitiere gik mane ong'iyo moneno ni magi to ber ne constituency na. Omiyo kata ka chama owacho ni kik wago kura ni to an kaka ng'iye, magi gik motimo ang'owa madhi konyo joga. But koro gima owacho ni public participation ni, nikech ma japiny, japiny o delegate ni sama oyieri no, oyieri ni dhi timo gik ma en odwaro. Omiyo sama idhi go gichacha nyaka ibed ka in ng'ama owinjre gi japiny, ma kata sani kaka nikech a pok gitieko, dong' Tuesday koro gidhi go mar third reading ma koro gitieko go wach bill ni. Yes. Koro kanye monego onyis japiny ni an ka koro chopo ni game, Kaka iwinjo kowacho ni 1 billion rural electrification, 1 billion ni ok dhi ne Gem Gem kende. constituency. Koro mano ema onego bed ni olero ne jopiny ni omenda ma sirikal oketo mar stima en pesa marom kama. Wan kaka jo Gem wadhi yudo pesa ni, wadhi yudo lion share ma kata jok moko ok dhi timo ang'owa, ok dhi yudo. Omiyo an kang'iye taneno kodhi bet asara nikech ka reject gini to wan ema wadhi timo ang'owa, wadhi hinyore. Gima chielo mineno kiwacho ni ng'eny wajumbe nogo gini nikech wach mar CDF manimedo gi pesa. Oh, yes, Koro ing'e ni mae be nyaka oler ne japiny ni CDF ni pesa masebet kayudo, basari nyithindo yudo, skul asebet kakonyo, nderni gi nitiere ma, Security bende wadhiro ka. security, Koro mondo kata pesa ni kobiro to japiny neno ni adieri kama ochung'e cha, to ok tim ang'owa, konyowa. But ing'e ni kama koro wantiere sani, ineno ka mjumbe ma Juja nowuok mowacho ni wajumbe ni imiyo milion 2 mondo ogo kura. Koro milion 2 komiyi, ok omiyi ni idhi ipog ne ja constituency ni, ma in ema ikane mfuko. Koro ing'e ni japiny be bedo gi mibadhi ni to gini nogo hero marwa koso ne en milion 2 mane timo ang'owa, mane wabunge omika. Koro iyudo ka mjumbe kata ka de bed nochung' ne jopiny, en kama tek nikech kiwinjo wach mar mibadhi gi gik mosetimre around finance bill ni, tidogi penjri ni to kara en ang'o. Mogik en ni gima ji osebet ka ywago ni king'iyo pay slip mari, especially jok manitiere e sirikal kata manie formal employment, iyudo ka ushuru moketgi, pesa madhi 52% dhi ne chulo usuru. Koro nyisa ni 52% ni kisechulo, idong' gi pesa di? Idong' gi 48%. 48% ni dikonyrigo nikech kata chik mar labor wacho maber niya pesa ok inyal, nitie percentage mok inyal kadhe pay slip. Koro ma ka in sirikal osekawo ma. Basto mar ariyo be iyudo ka kata services 33% kik kal. Aya, mae be iyudo ka pesa ni kosekaw kuomi, services monego bed ni iyudo gi pesa ni be timre nade? Onge. Koro iyudo ka kendo in ema ichako idiri gi 48 midong' godo ni mondo iyud kata kaka iyudo thieth malong'o, ndara gini go ok ine malong'o. Koro ineno ka mae emomiyo ineno ka koko nitiere mang'eny. Kata ka era aneno ka Mheshimiwa nani Elisha wacho wach mar mkate. Ji adi matinde chamo mkate? An ok apar chieng' mogik mana chamo mkate. Koro ing'e ni kata komed mano to onego ng'iye gima mako japiny direct. An ka dine awinjo kata ka sani dine giwacho kaka Nyanza kuchicho ne watimo cotton. Cotton olal. Wach mar diapers miwacho sani kata mar pads miwacho ilose gi material mane? Donge en cotton? To jok mage mapidho cotton? Kaluo ema ipidhe cotton. Koro mane conversation ma wan wadwaro. Ni ka pesa ni ing'ade, to odhi kanye ma jaluo ma kawaida timo ang'owa? Dhi yudo pesa ni. Pile wasebet kwawacho ka wach mar sukari. Budget ni nyisa ni pesa di mokete mar sukari. Giketo 1.3 billion. Koro mane monego bed ni magi gik ma owuoye mowacho ni kane wa support bill ni to wa support nikech Luo land wayudo ka gik mabironwa ng'eny moingo ka wadine bed ni watamore chikni. Koro mane conversation monego gibed godo. Ok ni gimiyo wholesome budget. Gimiwa ni ka Rarieda constituency senior council Otiende Amolo chung'. To wacho ni an Rarieda 1 2 3 mabiro. Koro kana aneno ka gigi ok bi to miyo atimo ang'o? Ago ombulu mar no to chama be ne nitiere ka owacho kama kama. Nikech inyalo dhi against chama, pile wasebet kowacho maber ni en ideology. Koro ikuongo ing'iyo ni to joma noyieri nikech mage employer ni mokwongo kapok idhi kata e chama. Gin giwacho ang'o? Ing'eni gini okikore kar dhogi no mana piyo piyo kapok wadonjo e wach mar third reading ma kiny ni endi. MP onego bed ni luwo wach japiny koso onego winjo duond party motiyogo? Which one is supreme between the party and the people? Ma supreme en the people. The people. Mokwongo. Nikech the people, jopiny ema own the party. Jopiny ema go ombulu. Mano in ideal situation. In ideal situation. Party ok go ombulu. Mak mana ni mondo mi wabed joma organized, wabedo gi political parties. Parties. Nikech nitiere kama emomiyo wan gi jok moseyier ma independent, to yiergi gi jopiny. Gionge party, lakini jopiny emomiyo gi that mandate. Emomiyo gima Nyar Raila wacho Kaka no. Shakil Shabir manyo en absent. Gima Nyar Raila wacho no, Victor, Penji nikech nitiere msimamo ma chama opposition kata Azimio nyo okawo. Kenya Kwanza be okawo Kenya, mare. Kenya Kwanza bende okawo margi. Yes. Nitiere wajumbe mag jo Kenya Kwanza ma nyo ogoyo no. Matiende ka ging'iyo gima jopiny wacho to giwacho ni "Ah, kata odoko ni party neno gini kama lakini an anene mopogore. Achiel kuomgi en jaod bura ma Juja kaeto machielo bende en Githunguri. Githunguri. Aya. King'iyo mano to tiende giwinjo ground, giwinjo gima jopiny wacho. Mae momiyo wapenjo Ochanda gi Elisha. Elisha to gi mamoko. Ni to gin samoro nyalo wacho nyalo bedo ni jopati kata ODM nyo msimamo margi ok dhi gi gima jopiny dwaro. Dipo nono ni gindhogo party kendo gichak gindhogo jopiny. Nikech jopati nyicha ne luongo gi chien kacha jopati ok wan nandhoke. Ma mano to koro jopati emong'eyo. Lakini ber ndhogo party moloyo ndhogo jopiny. Nikech party to gin geche. Nyarawilo wacho kae ni gin political vehicles. To be gin giwegi. Mano nomiyo iwinjo gima wapenjo kae ni ka jobondo nyocha onyisogi ni gidhi kata jogem nyo onyiso Elisha ni gin gidwaro finance bill 20 kaka en no. Yes. Mano kare ne gitimo gima ber. Tapenji kama Victor. Yes. Kitimo gima ber, ere gima chuni ni nyaka idog idhi iler ne jopiny ni natimo gima ber. Ka ng'ato otimo ga gima ber, bende chuni ni nyaka ichak idog idhi iler ne jopiny ni jo ung'e ni gima natimo ni ber. Bi idhiga. Berno onego bed ni nenore kende. Ang'o momiyo jok manyo ogoyo no gi pok odok lero ne jopiny gima nyo omiyo gigoyo no? Ing'e ni kendo ka chieng' ni, ni luwo proceedings mane timre. An nomako dhoga kawinjo ka wajumbe moko wacho ni for the love of the boss. Manyiso ni president. Okay, ne gidwa impress the president. Ago kura. Moko bi winjo kawacho ni for the love of waziri ma kama kama. Manyiso ni waziri no emonyise ni mondo odhi otim ang'owa, ogo kura. Koro idog ipenjri niya, waziri ni en appointee mar executive, manyiso ni en appointee mar president. Ere kaka en odhi onyisi niya ni go kura ma kama kama. Ing'e ni lobbying to nitie, mano e gima timre e bunge. Kaka ilobi e kaka ji biro timo ang'owa mawinji. Lakini ok onego bed ni golo dugi mbele kacha cha ni koro idwa ni mondo inyis ji nang'owa ni an ng'ane emanotimo ang'owa emanonyisa ni mondo ago kura. Idwa bero. Nikech kata president no kowacho ni nitiere kaka jopiny nomiyi kura. Okay. Dine jopiny tuoni kura no, kata president kata party leader mikoro iluongo no ok dinotimo ang'owa, ok dinobet kanyo. Koro kata kane nitie kaka party leader nonyisi ni kamae kaka nyaka igo kura, to in be nyaka ikaw rieko ni mondo idog ing'i mondo iwache niya ka koro bet matek. To koro anyiso jopiny ni ang'o momiyo natimo ang'owa, natimo kama. Ok ni nikech na support ng'ama kama. Nyaka To sani- mano e gima wasebet kwawachoga nyaka sani ni chakre 2013 mane katiba manyien ni wadonjogo gi bicameral house mar National Assembly gi Senate. Wajumbe ma wasebedo godo pok osebedo ga kong'e niya ni budget making process en tij mjumbe ok en tij sirikal maduong'. Iyudo ka ng'ato wacho niya ni treasury nondiko kawacho ni kwang'ado pesa ma kama to nitie pesni moko mok dhi timo ang'o ok dhi tiyo. To chik to kineno finance Public Finance Management Act section 40 ichak idhi ing'i standing orders 6th edition mar National Assembly opango maler kaka onego bed ni budget itimo. To nitie kata budget office, parliamentary budget office ma tije en mana miyo bunge rieko ni kamae e kaka onego otim nade e kaka onego otim. Sirikand Uhuru Kenyatta kane nitiere pile ne winjo kwane wasiko kawacho kae ni budget ne giketo ga ma ambitious to onge chieng' kata achiel mane gichope budget no. Pile kane giketo tineno kane en projection ga to nok chopi. Mar ariyo, CPA John Mbadi kane ineno kane timo presentation mar budget nosiko ga kawacho niya ni iyudo ka budget mar sirikal mar recurrent mar chulo salary gi gik machielo ne giketo madhi bilion 1. Koro ka pesa michoko rom gi pesa midwa tiyo godo e chulo salary bedo nade? Sani gi sirikal ni koro kadho nyaka en bilion gi wiye. Koro idog ing'iri ni wan wachoko pesa to pesa ni en mana mar chulo osara Osara. gi gik moko onego bed ni gin temo mineno kata jo Gen Z gi kaka owuok. Kiwinjo gi gigolo siasa e pachgi. Gin kiwinjo gik ma giwacho, iwinjo ka giwacho ni HELB gidwa ni mondo oduog kaka ne nitiere cha. Iwinjo ka SHIF ni giwacho ni ok ti nikech kata SHIF ni kiwinjo kaka eh, CS eh, Nahumisha wacho nyisi Yes. niya Nitie kaka wach. wan jok ma- machulo pesa mar, mar NHIF kata ma contribute ne jo family kane isechulo kaka ji nche chulo one year ma in ichulo nyaka higa rum manyiso ni pesa mane ichulo cha odhi aisulu nikech SHIF ni biro manyien ichako chudo manyien miwacho ni bang' eh, dweni karumo kok idhi filo gik moko manyien michako manyien to ng'e mana ni kanyo be eh, cover gi ni ok itim nade ok iyudi koro magi e gik miwinjo kata ka nyithindo gi raise to magi e gik mane onego bed ni wajumbe be ng'iyo to wacho ni yawa kae to wan be wanyalo kelo amendments mondo Erokamano. wach ni kakadhe kama to kara kamae kaka onego Erokamano loke ahinya. Wageno neno ang'o odiochieng' ma kiny e bunge? What do, should we expect kaka jopiny kiny e bunge? gima jopiny onego ng'e ni kiny emikawe kura mogik to kiny be pod wajumbe nigi teko mar tamore eh, bill ni kata loke mondo obed maber gima jopiny onego ng'e mokwongo ni kata ka bill ni ok okadho to onge crisis Waonge gi chandruok moro amora. waonge chandruok moro amora nikech chik pod wantiere godo wan gi finance bill 2023 Ma en act koro. ma en act ma wanyalo wacho maber ni kama otamore nikech chik ni onego bed ni nitiere tarik achiel dwe mar abiriyo onego bed ni wan gi chik mar finance bill mapogo omenda mar higa manyien Yes. omiyo ka ok wakadho ma to pod wabro mana dok e moro cha nikech gima pogo pesa iluongo ni division of revenue bill manyiche koro osebedo act Yes. ma kata county sani kidhi tiyudo ka gite gikadho finance bills mag gi Yes. manyiso ni kama wantiere onge ang'owa onge Chandruok. crisis mar ariyo pile senior eh, J Bonyo ne wacho ga kani sirikal kende ema nonyalo bet ni onge pesa to odhi otimo ang'owa oholo manyiso ni kata ka ok wa raise pesa no eka manchienjo kowacho ni hola ni pesa mosebet kwahologi dhi kanye Erokamano ahinya. koro ka kiny ka bunge obiro mokwongo ng'e ni nitiere report mar komiti mar finance Yes. kura manchogo wik mokadho juma eh, Thursday cha Yes. onge gima noloko pod wan awana gi chik cha kaka ne en kaka notimo Kata ang'o? mana concession mar State House cha macha ne en PG Eh, mar Kenya Kwanza ne kende. macha ne PG Ah. manyiso ni kaka nokele chik ne ot e kaka pod en koro manyiso ni kiny koka proposals mantie committee mar finance and planning owacho cha Yes. Gi Kiny concession koka- mag State House ka ginyalo Eh, keto. koro kiny koka koro ikele clause by clause gik mane giwacho ni gigolo ka to jo bunge, bunge goyo ang'owa e kura Okay. ni wa- wago matik ma watamore kata ka nyocha ukelo then mbunge owuon be en gi nafasi mar kelo meke mm. Kane ineno spika nonyisogi ni nomiyogi nyaka tich ang'wen saa abiriyo mondo mi ng'ama ne feel ni entiere gi, gi amendments modwa medo Oter ir clerk. oter ire mondo wa approve mm -hmm. Manyiso ni koro kawuono kata godhiambo king'iyo order paper kata ka ero maybe gibiro neno ni ok gidwa golo chon mondo jopiny one mondo pa, bang'e gigol supplementary order paper mm -hmm. To gigo proposals go nyaka bed e ang'owa ei bill ni koro kanye ma wajumbe nyaka bed pile pile former speaker Muturi ne wacho ga niya ni law making process en e third reading moko gi nche koro walero ne mana jopiny macha nche wawuoyo awuoya Chuny wach en kiny ni. chuny wach en kiny Aha. kiny ema nyaka wajumbe te bed e ot kiny ema nyaka ka gihero ja- adieri ja Kenya clause by clause clause by clause ging'iyo giwacho ni ma wapuodho ma watamore gidhi adhiya nyaka gitieki ma kata ka kura mogik igoyo to giwacho ni yawa namas ema otamowa to watim ang'owa Watemo kar nyalo marwa. Eh. Nikech Hansard biro capture kaka jood bura omake submissions maggi. Eh, eh. Erokamano maduong' ahinya. Wan kama tek ahinya. Ang'o marach gi Finance Bill, Finance Act matiyowa sani 2023? Gaps mag ma nitiere in terms of projected revenue mar KRA mamiyo nyaka wabed gi manyien mabiro gi usuru mamoko manyien kendo. Victor, onge gima rach kode mak mana ni piny dongore. Piny dongore nikech king'iyo e higa mokalo Giwacho ni nitiere atamalo mane economy ogrow godo. To king'iyo choko mar piny owacho, tiende ni piny owacho bedo gi choko higa ka higa. Choko en dwe ka dwe, mano king'iyo kuom VAT, mak mana ni cumulatively wang'iye kaka choko mabedo higa ka higa. Piny owacho ka higa hik omenda ka hik omenda chopo to nitiere plans ma piny owacho bedo godo. Moko gin gik machalo kaka weche mag gedo mag ndara gi. Piny owacho nyaka many omenda madonjo e gedo mag ndara go, weche mag stima, weche mag ting' ma piny owacho ni godo. To ting' ma piny owacho ni godo giyudo ka gimedore higa ka higa, mana kaka wawacho ni piny dongo. Koro mana kaka kinwang'o osara mari e dweni, to dwe machielo nyaka ichak inwang' osara eka ichak itim ang'o? Eka ichak itim iyud mahitaji gi ma in godo. Koro kaka katiba okete, ma bende ok en piny Kenya kende to piny mangima, kaka ogor gigi en ni higa ka higa nyaka piny owacho ng'i ni to budget ma gibedo godo chalo nade. Tiende ni ting' mar piny owacho ka ging'iyo yuto margi to onego bed ni gigoyo ok gigoyo kwan duto margi. Mak mana ni gima timore Kenya ka en ni piny owacho kuong ng'iyo ga kama pesa onego dhiye kapok ging'iyo kama giyudie pesa. Victor, gikuong ging'iyo, ing'eyo ni ka in gi pesa kinwang'o osara kata in e ohala mari, tikuong ing'iyo ni ah, dweni an gi siling 20,000 ga siling 50,000. 50,000 man godo ni an gi school fees onego achul, an gi ot onego achul, an gi puodho moro onego apur. Mak mana ni piny owacho pogruok ni gikuong ging'iyo gik monego bed ni gitimo kapok ging'iyo ni to gichoko omenda maromo nade. Kama Nyarawila wacho ni kata ka bill ni ok okalo e bunge kiny, to onge gima waluongo ni vacuum Crisis. kata crisis. Nikech inyalo paro e hik omenda mokalo ka chik mar finance bill ni nokal to ne wan gi weche moko ma bende ne wan go matek kaka weche mag affordable housing levy ka. To gi weche ma nochako tenore gi weche mag FUE. NHIF gi mamoko go ma nitiere jokweth jo Kenya manodhi e bunge manodhi e doho ma doho nochungo chako tich mar mar bill ma kamano. Tineno ka thuolo no te piny owacho ne ok ochung' Victor. Kata mana sani sama wawuoye ni kata ka bill ni kiny ok okalo to dwe ka dwe piny owacho choko. Jogo man gi kembe manwang'o omenda Koro gichoko gitiyo gi chik machon. Gitiyo gi chik machon. Yes. Chik machon no nyalo tiyo kata dhi mana dweche 10 kapok wabedo gi chik manyien. To chik machon cha pod nyaka ti nikech piny owacho nyaka chul jotijege. Piny owacho nigi bills ma nyaka gichul. Piny Loans be owacho nyaka gi service. Yes, nyaka First gi charge service. margi en loan. Koro bill cha bill ma chik ma chik ma chik mokalo cha pod biro mana dhi nyime gi tich. Mak mana ni gima koro timore kae ni mana kaka iwinjo wacho ni piny owacho dongore kata mana counties bende dongore. Ka choko medore higa ka higa sama wacho ni uchumi ogrow to tiende ni koro yuto medore koro tijegi bende nyaka tim ang'o? Medre. Nyaka medre. To Victor, ibiro ng'iyo ni piny owacho ni mana gi yore adek ma ginwang'o godo omenda. Yo mokwongo en kuom ushuru michoko kuom jopiny. Ma en gima noya chon nikech iparo ni kata mana Zakayo e muma kucho bende ne jasol osuru. Ok Zakayo ma dhano nyalo paro na manie muma cha. Jal ma nyadundo cha. Ne choko osuru mane ochoko tosoyo ei ofuku ne ni. Nyisi ni mibadhi mar osuru ka be noya chon. Ok en gima oya sani. Nikech kata Zakayo manie muma cha bende ne choko gi to kano moko. Ochoko gi to kano moko. Eka chieng' nonyise nolor molor to dhi owacho ni a an gik mane an godo masemayo jopiny te. Ating'o atimo nade? Ating'o akelo. Kopogore kuom osuru to piny owacho mana kaka iwinjo Nyarawila wache piny owacho nigi piny owacho choko kawo gope. Yo machielo monwang'o godo omenda en kuom gope. Okawo gope kokalo kuom bengi ma pacho ka to gi bengi manie pinje maoko. Ma pacho ka waluongo ni domestic borrowing. Aya, manie pinje maoko kae ma koro iwinjo kaka jok machalo IMF ka koro donjie iye. Ma bende isewinjo ka wach IMF ni dundre mano be be dundore ka. Odwa bedo mang'eny Weche ahinya mag kata mana World finance Bank. bill ni. Yes, World Bank gini koro birie iye kae to bende gi pinje maoko. Kae to mar adek ibiro mar adek kaka piny owacho yudo nitiere donations. Ma iyudo ka samoro jok mwaluongo ni development partners. Samoro ka nitiere ndara mi idwa ger kaka koro wawacho ndara madwa wuok Mombasa kochomo ma Nairobi kadhi Mombasa manyocha jatend piny owuotho owuotho ne e piny Amerika cha iyudo ka nitiere donations mowuok kuom development partners kaka World Bank ma magi bende biro ok ne piny owacho mamalo kende to nyaka piny owacho mag counties. Koro piny owacho koseng'iyo to oyudo ni kowuok kuom donations wan gi pesa ma kama gap mantiere ni wadhi timo ang'owa wadhi olo gope. Koro iyudo ka kar gope ni ema hinyo piny Kenya to gi kar taxes ka mawuok kuom donors ka onge e pek nikech koro yudo ni ka piny owacho nigi gap kaka gi bridge budget ma gin godo nitiere rem koro chuno gi ni e kind rem ma gin godo ni nyaka gidhi giol gowi to ka ok giolo gowi to nyaka gimed taxes. Erokamano ahinya. Nyarewila en justification ang'e ni isego mbaka gi jood bura mag Kenya Kwanza en justification mane ma giwacho ni gin go mamiyo ni nyaka gidhir adhira wach mar finance bill 2024 ni Ing'e rem mane ma 2023 ne nigo Ing'e ni achiel kuom gik ma giwacho apa ni Fred osewacho senior. Achiel kuom gi en ni gopi in miwacho maber ni budget kiloso first charge en En debt gowi. marwa. To sani kama gowi marwa odhiye mar public debt, kata ka waonge gi public debt register mwasepenjo kwapenjo ni to pesa ma mwaseolo en pesa adi. To nitie pesa ma nigi commitments ma nyaka tim nade? Nyaka chul. Koro mano en achiel. Mar ariyo, giwacho ni maendeleo ma giketo mang'eny gi. Mana kaka nineno ka Mheshimiwa Elisha Odhiambo wacho wach mar stima gi projects kata mag ndara gini ma idhi timgo. Koro magi gik miwinjo ka giwacho ni nyaka yud pesa ma gi finance nikech sirikal kane donjo ne nigi plan, plan mane giwacho ni gintiere godo cha. Koro mano e gima gimanye pesa. Taparo ni gima onego wanyis jopiny ni higa mokadho cha target mar sirikal osuru mane gidwa yudo ne en 260 billion. King'iyo sani e chik mabiro ni gidwa raise 345 billion. Koro penjo monego wapenji nikech king'iyo records mag KRA tiyudo ka between time ma gimedo wach mar chulo osuru ni wasebet ka wa collect 3.4 trillion. Tiyudo ka budget marwa sani en 3.9 trillion. Manyisi ni kadine wabet ni wadak within our means ma pesa ni wayudo to tiyo kaka japiny onyis ni tiyo. To ok apar kata ni pesa mwasebet kwatimo hola, wabro holo. Wabro tiyo gi pesa ma jakenya owuon ogolo e mfuko ne motimo ang'owa mochulo sirikal. Koro mano e conversation mane aparo ni wantiere godo ni to pesa ni kochoke bi itiyo kode kaka dwarore. Nikech kata kineno organizations manitiere isenjo ka giwacho pesa madhi e gine mibadhi. Ng'eny molo pesa monego tim gang'owa maendeleo. Ka koro KRA ne nyalo kelo 3.4 trillion. Pesa no king'iye en pesa minyalo tim nade. Ng'ato ne penjo niya king'iyo nyaka nyicha jogi donji ne gitiyo gi 1 billion nyiewo kombe. 1 billion ni king'iyo nyocha doctors ni e ndara ka. Pesa no ne nyalo ndiko doctors adi. Gi jopuonj mag junior school. Kata jopuonj mag junior school ma sani budget ni dwa ndiko ji 46,000. Ma mano to en gima very noble nikech adieri sama jogo ni permanent wasebet ga kwawacho pile kae ni CBC ni nitiere gi fuong mang'eny. Nikech achiel kuomgi en infrastructure. Machielo en manpower. Koro ka sirikal adieri nyalo keto omenda mar timo gik ma giwachogo, taparo ni Kenya okang' mabro bete bro bedo mabor ahinya. But penjo monego wapenji niya pesa michokogi, be gitiyo tich monego bed ni gitiyo? Erokamano. Wabro kawo yweyo matin nyakwar Mojwang'. Ka waduogo jowete, wabro chikore wadhi okang' moro machielo nikech CS mar National Treasury wacho ni kaluwore koda PG manobedo State House dhi chunogi mondo mi koro ging'ad pesa kuom migepe moko. NGCDF, NGAF, wach mar electrification e kind weche mamoko. Implication mar budget cuts ni ka gi propose ni en ang'o ne japiny? Eka bang' wabro ng'eyo wach mar dibed ni yudhe wang'ni ojogi telo mar piny Kenya koso nang'o? Tinende dhok manyien ma sani koro iwacho en wach mar Gen Z. Gi jomage, kitgi chalo nade, en kabila mane, duond bura mane mar siasa ma gi belong to koso en ana kweth mar kijende ma sani koro wuok oko kendo kiny giwacho ni koro gimoke. Bende wabro ng'eyo ni to jotelo ma Kenya Kwanza nyalo bedo ni oloko paro ewi weche mag gisebedo ka gisokogo kuom jo Gen Z. Unyalo paro kanyo leader of majority nyocha owacho ni magi yawa ma kadhi e ng'anyo dhi gi simbe ma nengogi tek kendo gichamo mana gweno gi minofu kendo giidho nyaka nyamburko mikodo gi simbe. Ni gichich ni ooyo nitie kaka nitie. Mago te wabiro ng'iyo anena to nyoro neno ka gima mbaka nolokore kata jatend piny Kenya owuon nowacho ni aikora mar chiko ita ne kijendegi, aikora mar twak kodgi, aikora mar chopo dwachgi. Kete mana kama en kaka wanene. Kwa hiyo kiniona niko chini leo, naomba usinipuuze, hata kama sina pesa kama zako wewe, naomba usinipuuze, hata kama sina umbo kama lako wewe, naomba usinipuuze. Kupata wimbo huu kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 281 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro sati ni. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho nadonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyalo go nduru ka. Ui! Achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawino ema nochako yamo loko. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni ibiro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Gisemona wendo simbaringo weya. Kik od belo bayi. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Magajwang' weche pod ng'eny ka piny nyaka kuodhi, piny nyaka goye mbaka. Jopiny to wacho nang'o e wi weche mag Finance Bill 2024? Good morning Maka Juma. What if wabunge voted yes because they were promised to be given money for some projects in their respective constituencies, then the promise is not fulfilled? What will they come back to tell us? Ing'e ni mano pod dok e gima owacho niya, ni budget making en mar mjumbe. Ok onego bed ni executive nyisogi niya ni timuru kama mondo wamiu pesa. Nyaka chieng' ma wajumbe biro kawo power margi mar timo gik moko as a legislative house. Nikech gin gi power nyaka mar tamre budget no, ma giriemb te, ma gi alter e, ma gitime kaka gidwaro. Nikech chik omiyogi mano. Koro nyaka chieng' ma gichiew ma giti gi power ma chik omiyogi no, pod gibiro mana bedo subordinate to the executive. Okay. Joshua Wino penjo kanyo wacho ka ni Maka Juma, a no vote, does it equate to a total rejection of the vote after Tuesday? Ing'eni Okay. En yes, mak mana kama wantiere sani, ing'eni dinyocha finance bill ni bed rejected, kama notho godo en second, Second reading. reading, yeah. Bill thoga gi e second reading. Nikech ing'eni first reading onge debate. En na tabling kaeto imiyo thuolo members to go and interact with the bill, public participations go timore. Koro second reading ka e ema bill ni dine be ni ne onege gi kacha to koro joka dok back to the drawing board. Kama entiere ni en kar amendments. Ma amendments gi ema nyalo tho. Ineno gima timore. But we don't expect a total rejection kanyo. Okay. Koro gima timore mana amendments kanyo. Nyalo timore, nyalo timore, nyalo timore ka members sani ka wajumbe owacho ni yawa wachiew. Ema nowacho ni chakre ne katiba ni chak tiyo 2013, wajumbe pok ochiew mondo oti tijgi. Ka ginyalo time mae, nyalo loko gik mang'eny. Nikech ginyalo wacho ni koro kama jo Kenya odhi, we walwar chikni gi kama entiere ni mondo sirikal mar William Ruto dhi obed piny kendo olos chik manyien mondo gitim ang'owa gikel. Nikech be ok ochuno ni nyaka girit 6 months, ginyalo waiver. 2016 Division of Revenue Bill nolwar magikelo manyien. To mana ka wan gi wajumbe mamoko mopogore gi ma wan go gi. Ginyalo ka gichiewo to manyalo chiewo ok aina ma wan go gi. Nitie wajumbe machiewo. Okay. Penjo kaka waneno oyawre uru, amor ahinya kod twak mar kaka waneno okinyi ma kawuono. To gima chanda ahinya en ni to bende jo Azimio bende gi numbers ma ginyalo tilt godo siasa mar finance bill ni e bunge kanyo. Ing'e ni Victor Pilo wacho ga ni bunge en lobbying. Inyalo bet ni in independent. To dhogi ber, inyalo wuoyo gi wajumbe weteni. To jajumbe weteni biro timo ang'owa? Chung' kodi. Gino nyalo bedo kata ni mar sirikal, to kaka ja sirikal owuoyo gi ja sirikal wadgi. to loko pache. Koro gini en mana kaka wuoyo giketo facts mane ineno kaka wabunge oduogo ir jopiny nyiso jopiny gimomiyo ne gi vote. Mane ma koro onego giwuo amongst themselves mondo giwach niya ni anto kama bete taneno ka achiel ariyo adek ok mora. Koro magi ema an atamora. Machielo be wacho ni ambe kama bete adek ang'wen abich gi ok berna mondo waloki. Koro ka gineno ka loko ni be ok bi dhi timo ang'o ok bi loko bill to giwacho ni ah kara koro wate waket ang'owa no. Kata ka giwacho niya wakelo proposed amendment madhi loko sura mar budget ni koro we mondo wapitisha gik ma wakelo gi mondo koro bed bill ma koro en mar pro mwananchi. Basto gite gitimo ang'owa gikadhe. Victor, to mano bende timore mana ka wan gi wajumbe. Kinde duto wasewacho ni kaka wanene kae ni waonge wajumbe. Mano timore e debate man gi wajumbe mar pro jopiny modich gi gik ma jopiny dwaro. To wajumbe kata e bunge ma wajumbe odich gi mag igi, ma wajumbe odich gi gima dhi yudie gino, ma mjumbe odich ni to en owalne adi, mare ni milion 2, mare ni milion 3, kata mare ni chalo nade. E bunge machalo kamano, ok ing'i weche maluwore ni to Azimio kata Kenya Kwanza nigi majority kata gionge godo. Nikech kane ing'iyo pogruok manyo owuok e ombulu cha, Kenya Kwanza kata jok mane opuodho chik ni jo yes ne nigi 204, eka jo Azimio ne nigi 115. 115. Ki i subtract tiyudo ka pogruok mantiere kanyo chiegni ombulu 80 gi wiye. Kende. 80 no Victor en no ombulu malach kech wajumbe 80 ok en wajumbe matin. Yes. To sama William bende ne dhi e gini tineno ka nitie agoko moro manyo ogore ma iwacho ni kata tek kata yot kata gileng'ore to gino biro timo ang'owa? Biro Gino kadho. biro kalo. Koro mano e wich manitie. Tibedo gi wich mana machalo kamano mana king'eyo kit wajumbe ma in Ma in go. Erokamano ahinya, erokamano. Jomadongo ochuno Ruto president en tho gi kwo. Is it a matter of life and death? Ing'e ni VOJ ka Koso intiere ka kaka intie- Obado ne penjo penjo kani to dibed ni lwedo mar IMF moro ne nitie kamoro koso gini ok en Kenya kende. Ing'e ni nitiere weche ariyo. Kiseneno ka kata kaka jofwambo osebet ka chambwa, iyudo ka omenda mwasebet kwakwayo ahinya ahinya kuom IMF kendo World Bank. Kendo apani sirikal ni gisehero kabisa. Nikech kineno kata omenda mwa wasebet kwayudo, gisebedo very generous. To omenda go biro gi strict conditions. Mapani mago be wasebet ka wanyiso ji ni sama pesa ni obiro nitie kaka ginyisou ni kama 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 ubro riembo ji e tich, parastatals gi ubro maj, gima kama kama ubro timo. Koro sama wayudo pesa no to ber, lakini gik ma ginyisowa ni watim ka be nyaka watim ang'owa? Be nyaka watim. To machielo be nyaka wadog waduok pesa ni. Nikech sama wakawe cha be donge wawinjre ni tim ang'owa? Iduoke nade? Iduoke. Koro William Ruto kaka gine leader mar Kenya, embe ne nitie promise moketo ne jopiny. Embe en gi dwache sama en e ofis no, nikech embe kochopo to owacho ni plan na cha, Kenya Kwanza plan mana uso ne jopiny. Nanyisogi ni kochopo kama kama, in fact ne giketo nyaka timelines mar kaka nonego bed ni gi achieve gik mane ginyiso jopiny mane gindikrego gi jopiny. Koro en bodhi to bet ong'iyo niya ni to pesa manitie omenda madonjo ni, budget mwaketo ni. Nyalo bet ni rand sirikal to projects na gi be timre nade? Dhi mbele. Koro emomiyo iyudo ka en kama obete iluongo ni en e catch 22. Manyiso ni pesa ni be nyaka raise mondo otim ang'owa? Otim projects negi to sirikal be otim ang'owa? Odhi mbele. To dwaro be pile pile mana kaka ineno Fred ne wacho niya, dwaro be medore. Nikech kata in kama intiere kawuono, ok idwa ni kiny kichiew tichak iyudri kama intiere. Idwa ni mondo itim ang'owa? Idhi Ibede gi mbele. lokruok moro. Koro kae in gi debt monego ichul, in gi projects, in gi unfulfilled promises mane imiyo jopiny, in be idwa ni mondo iloki nikech in e ofis higni 5. Higni 5 gi ibro dok ir japiny. Japiny bro penji niya, kane wamiyi mandate mar bedo jatendwa, ni singori ni dhi timo 1, 2, 3. Dak isetimo giki. Koro iyudo ka kitelo ne piny tiyudo ka in kama tek kabisa. Sam Owida wacho kanyo ni finance bill kokopuodhi kaka Musalia Mudavadi ne wacho is like passing a vote of no confidence with this administration. Ne gin kama tek ahinya. No. Dibed ni ma ema justify gimomiyo jatend piny omako gini ka motegno, omake hapana buodha. Victor, ok apar kamano, mak mana ni mano bende pach jawinjowa. Mana gima wasewacho ka kwa wacho ma Nyarawilo wacho to be aduogo anuoyo. Ni gini ok en tho gi kwo. Mak mana nonyalo bedo tho gi kwo ka nitiere winjruok moro ma nyocha piny owacho mar William Ruto owinjore godo gi jok machalo IMF gi World Bank gi ka nitiere jok mamoko manie toke. Ma koro omako kalam to ondiko. Koro ok William ema ndiko. Ing'e ni nitie wuon kalam. Lakini ka kalam mar William kendo ka budget ni en mar jo Kenya to jo Kenya ema nigi ratiro mar neno gima ber negi. Jo Kenya ka wawacho kacha ni kiparo ginene chik mokalo nodhi e doho ma doho nodeko. Koro dine doho gwethe oko to Koro Kenya dine ok ochung'. E Kenya dine ok ochung'. Donge Kenya nodhi mbele. Koro kane ok okalo to gichak gidok mana e drawing board to gigolo gik ma ok owinjore to gikelo mowinjore. Nikech it's not the first time ma paro ma kama timore. Koro mana kaka ni neno Mudavadi bende kaka jopiny ng'iye, jomoko ne luonge ni en ghost worker, jomoko luonge en bende yeah, Gen Z luonge ni ghost worker nikech ofise onge kati nyaka orit tije. Kata rito tije en be nyaka onyis jopiny gimomiyo omenda no. To nineno ka nochiwo omenda achiel kuom gik mano justify e ministry ne nowacho maber ni odwaro omenda mar campaign mar jakom mar dhi AUC. Manyiso ni embe kanyo bo oneno ni pesa nyaka med kanyo mondo mi kom mar AUC watim ang'owa? Kenya yudi. Ka Kenya yudi. Mar ariyo gima apani pok wanyiso jopiny. Ni kanyi follow gima ne timre proceedings nyocha. Kane koro debate omako. Ni neno ka chairman mar Budget and Appropriations Committee Ndindi Nyoro ochung' mowacho ni katek kata nade to gin be appropriations bill nyaka koro gitim ang'owa? Gi amend. Manyiso ni finance bill ni ema biro chungo kaka expenditure mar sirkal timre nade? Timore. Emomiyo ineno entiere first reading to pok osongo. To kata ka nche mano pok otimre nitiere gima nchi iluongo ni committee on supplies. Manyiso ni ing'iyo projections ma untiere godo e budget policy statement to ung'iyo ni to the next budget which are the priority areas ma revenue mudhi kawono dhi bete. Koro already nitie public participation ma nyocha jogi timo mar budget mar budget and appropriations committee ni. Then finance bill ero koro ni mbele wa. Manyiso ni finance bill ni amendments manyocha wach State House ka okadho. Manyiso ni nitie pesa ma nyaka tim nang'o projection manche gin godo mar billion 345 ni manyiso ni dhi duogo piny. Ka dhi duogo piny finance bill gi appropriations bill miluongo ni expenditure bill manyiso ni kaka idhi ti go omenda nyaka be koro ng'i kendo. Mondo mi koro budget no be nyaka duogi koro kuonde mani mantie neno barua mani neno CS gine cha. Ting'e ni gima ne ji wacho maber ni gima ne CS timo en ni wajumbe mag Azimio ne wacho ni otemo intimidate wajumbe. Nyiso wajumbe ni pesa ni kutemo kata ng'ado matin to CDF odhi gine. Koro mane mani wacho ni onego conversation ji obed sober te. Nikech nitiere time miwacho ga ni koro nyaka wa sacrifice. Kochopo kati wacho ni okay mar mkate ni ne waneno ka it's unrealistic wagolo. Koro pesa mano onego bed ni wa project mane wa raise mkate no kama ni tere nyaka koro wang'e ni kanyo budget itimo nade ing'ado. Kata ka en mar wajumbe no gimbe nyaka giyie ma ok the first time ma budget mar wajumbe ong'adi. Nitie yie mano gol mar wajumbe, nitie yie mano gol nyaka mar judiciary, nong'ad nyar mar executive ka wan e chuny COVID kinyalo paro. Koro ok apar ni it is cast in stone ni mae mokwongo ma gik moko ok nyal timre nade, ok nyal timre nikech this is a moving target. Ok en static ma koro inyalo wach ni kae mwakete siling 10 ma kigolo kata nus ne to Kenya olwar. Erokamano ahinya. Par ni wan achiel kachiel bende Ramogi FM dakika maromo 5 mokalo ne wasedonjo koni bang' winjo weche manyien ma saa 3 mar okinyi. Kapok waguro wachni, nitie gima idwa medo kuom Nitie kama Nyaroila yienge e wach matenore gi barua manyocha Treasury ondiko ne wajumbe. Konyisogi ni ne tang'uru. Ka udhi udwoko kata ugolo gik mancha ne wawacho mondo keti machalo kaka eco levy, machalo kaka weche mag geche, weche machalo kaka ushuru mar makati ka, to gima dhi timore ka en ni wajumbe dhi lose billion 15. Kaka Nyarawila wache, ne en ng'at ma intimidate wajumbe, nobuogo wajumbe ni kopo nono uduoko gigi piny to umbe ok un safe. Kaeto ineno kochako wacho ni judiciary bende dhi lose bilion 2. Tiende ni jo judiciary bende osenyisogi ni gini kodhi kama, to ka gini obiro biro e court. Kech ong'eyo ni bang' okang' ni kokalo to nitie jo Kenya ma nyaka dhi e court. Koro onyiso judiciary ni umbe ok un ang'o? Ok un Ok un safe. safe. Ochako odhi bende osiemo governors. Governors bende onyiso, ineno kaka giriek. Jogi riek. Governors bende gidhi ginyiso ni kata mana un bende ok udhi bedo safe. Bilion 5 ei budget u wadhi ywero oko. Mani ineno ka council mar governors bende owuok oko tung' mosuo ni a diluru adura gi jopiny, lakini marwa ni to kik ung'weny bathe. Iwinjo, marwa ni miwauru mana kaka marwa ni miwauru mana kaka en. Teacher Service Commission bende ong'ad Yes. No, ma gadi 18. Bende gimayo 18 billion. Yes. Aya, fertilizer subsidy kamineno gi chiemecha. Bende gitemo nyiso jopur kata odoko ni weche ncha ne gitimo ne gidhigo kaka gidhigo ni un bende ok un safe. Ang'o matimore e Basic gini? education bende Yes. 3.4 billion. Ang'o matimore e gini Victor? Sama ma timore to ok iwinji ka giwacho ni piny owacho gi jodito mag piny owacho gidhi duoko kwan geche ma giringo godo e ndara piny. Ok gimulo. Ok giwacho ni allowance mag wajumbe gidhi duoko piny. Ok giwacho ni to State House mane bedo renovated gomenda ma kore lach cha. Ofis Gachagua mane idwa mi mondo obed renovated gi ode kama odake mane oger gi milion 400 to koro idwaro maloyo milion 600 mondo mi otimgo renovation. Otimgo renovation. Tini renovation ka omenda malach maloyo kata omenda mane oger godo ot. Mago ok giwuoye. Nyo gitemo mondo mi gichal joma siemo wajumbegi. To mana Victor gima wawacho ka gima osekethore ka onge. Piny owacho ma wan godo ema siso mare mar omenda ni malo. Nikech king'iyo omenda mwachoko Victor, mwachoko achoka kiweyo, omenda mwachoko e taxes kende. To waduoko expenditures ma wan godo piny, nikech koro wabedo gi gik ma ok necessary. Nineno Victor, katieko e wachno, chieng' ma nyocha jatend migawo mar omenda dhi somo budget e bunge, nyo dhi gi gari matin miluongo ni Passat, machal gi mane Uhuru otiyo godo kinde mane odhi somo budget. To penji ni tang'o mamone ringo gi gari cha In fact, pile? gimonego nyis jopiny kanyo Eh. niya ni nosomo highlights. Yes. Ok nosom budget. Budget Yes. nosebiro ema wajumbe ne deal go ma kata nyichi neno ka pile nawinjo ka jo budget office penjo ni gini ok en ceremony. Wajumbe nyalo kata koso dhi. Nikech tijgi ne gisechako. Ne En gichako onyisogi chon. mana ni kae waketo kama kama to en highlights. Ok en ni mano e gimonego bed ni bedo. Ma bende kata nowe somo moko gima ne dhi lokore kanyo onge kata achiel nikech wajumbe noseneno gini chon. Koro penjo ma penjo ka Victor, ni chieng' mane owuok treasury kacha kodhi e bunge kacha, to ne otiyo gi gari nyamburko ma injin mare tin miluongo ni Passat ni. To jofwambo bende nyicha penjo ni to Passat ni en orito ga mana ka CS wuok kacha cha titing'e godo tikele to bang'e odok e gari ma injin ne duong'. Nikech Victor king'iyo expenditures wa to gi kaka wawito omenda. Omenda mitiyo godo arietha number 1 kong'ad oko. Yes. Uhuru yande nowacho ni wawito bilion 2 e mibadhi. Pile ka pile. Pile ka pile. Ok wang'eyo ni sirikandni to koro wito bilion adi. Erokamano. Koro magi endi ka wang'ado tiyudo ka ok ochuno ni omenda madhi e kaunti nyaka ng'adi. Erokamano. Nyakwara Mogajwang' nyalo bedo ni wuok ma yudhe koro wuok godo oko ni en rapim mar gik manotimore e pinje mag jo-Arabu mwaka mar 2010. Unyalo paro president mar Tunisia niluongo ni Ben Ali. Ben Ali. Unyalo paro kaka gik manotimore Hosni Mubarak nogole oko ka joma tindo jombalariany ne jowuok oko ka giwacho ni usuru obembowa, piny rach kodwa. Tinende joma tindo ma kweth ma iluongo ni Gen Z gi millennials sani koro owuok oko tung' mosuo ka giwacho ni gin be nyaka winjgi anena. Juma mokalo chien Kenya ka, Nairobi ka kod bombe mopogore opogore ne en ng'anyo gi ng'wech ma ka gi kacha ka jong'anyo giwegi ne wacho ni wan wang'anyo gi kwe, ote ma wan go en mana kwating'o placards mekwa waonge gi lweny moro amora. Kuom marach ne wawito ji 2 nyakwar Mwajwang' e ng'anyo ma kamano. Jomadongo, wawinj anena mokwongo kaka weche nobedo. E wach mar ng'anyo no. Voice, and the church is speaking even with the financial bill. And to be honest, we have to fight for justice, and Jesus is for justice. And if there is no justice, there is no Jesus. And I believe that Jesus is against injustice. And this is a huge injustice that is happening to our nation. And I believe that Jesus has something to say, and he's saying it through the church. Because we believe that in a vacuum of truth comes many lies. And so even with what has been happening, with the killings, his heart breaks too. And you know, we are calling that a lie, and we are saying that there is no hope in that. But we're saying that even as we are seeking justice, Jesus is on the forefront. He's not at the back. Reject the finance bill. Scenes such as this one dominated various to spread their quote. Mos makende nyakwara Magajwang' kuom kikruok mag duol go unyalo paro yudhe go bende ne okawo thuolo bende mar kok kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nyewo nitie gwenge mag Nyandarua. Ang'e ni mano wang' watugni bang'o nyakwara Magajwang'. Ma koro chuny wach. Inyendo wach. Gini wuok kanye? Jogi ne onge. E yiero mar 2022 ne ok waneno ka yudhe gi nowuok oko ka gi mobilize themselves to go out and vote. Tok yiero gi weche mag Supreme Court gi maandamano mag political parties ne ok waneno ka yudhe gi nowuok oko. To ka girikra gi wach finance bill ni neno ka gima koro nyogolo jogi out of the woods. Ing'e ni pile iwacho ga niya, an ideas time kochopo to kata in omuomi. Kata wan ok apar ni ndalowa ne wanyalo paro ni gima kama nyalo timo ang'owa? Nyalo timore. Taparo ni mana gima wacho sani ni gi technology manitiere sani. Gi kaka nyithindo gi wuoyo kendo kaka nyithindo gi timore. Nyocha ineno chieng' finance bill. Ni ineno mjumbe mar Kapseret. Yes. Kodonje bunge. Mjumbe mar Kapseret nodonjo bunge gi mtoka miluongo ni Maybach, Mercedes latest ma AI manyiso ni iwuoyo go to duoki. Koro nyisa ni ya osebedo mjumbe ma tamne mar adek. Mjumbe chulo pesa di? 800,000 ka ng'eny. Koro nyisa ni kata kichoko pesa mosechule from 2013 nyaka sani miwache ni ikawe nyaka gi biashara motime bathe. Onya bet nonyiewo mtokano. Koro magi gik mineno ka ne nyithindo gigolo. Okay. Kendo aparo ni gin gi research team maparo ni kata wan jofwambo bwogowa. Nikech aparo ni kapok giwuoyo nitie kaka gisebet ka gitimo research margi. Aparo ni nyocha join Twitter space manotimre Ngeso. Ni winjo kaka ne giwuoyo ne mjumbe Mheshimiwa Murkomen. Kendo niwinjo ka ginyise ni seche mirwako, wuoche mitimo, kaka idak, ok oambatana gi tich mitimo ang'owa mitiyo. To gi period misetimo ang'owa misebet e sirikal. Ni ineno ka kendo giwuok ne senator ma Kericho, Aaron Cheruiyot. Be ni ineno ka gigi ne wuok. Manyiso ni gin gik ma gineno, manyiso ji neno ni gin tabu. Ok onego bed ni ng'ato penjo ni to ngimani otimo ang'owa, olokre piyo nade. To mae momiyo ineno kata ka nitie jofwambo ndiko ni ng'ato we pesane tich maduong' motiyo mondo odonje e sirikal nikech mana e sirikal kae eminyalo lose pesa piyo piyo. Koro Gen Z gi apani gin agina jok mochiew, mochopo mowacho ni millennials gi, Generation X gi nigi, magi jok ma koro kotimo ang'owa ok ng'i maslahi wa. Koro wan wawegi to wan ema wang'eny. Nikech king'iyo kata statistics mag kura manchogo 2022. Yes. Nyithindo gi compose 52%. Yes. Koro mano nyisi ni en force mok inyal timri nade, mok inyal wacho ni nyalo ignore. To gin nyithindo monyuol mana 1990 to 2000 ka. Inyalo paro ka nche wadhi ombulu mar 2002, ne owacho maber ni ng'eny nyithindo madhi go kura gin nyithindo mago kura for the first time. Gikia ni second liberation en ang'o, independence gikia ni en ang'o. Kata sani kigocho ne minyisogi ni ne jo Kenya go wabeberu, to gipenji ni mano en ang'o. Kinyisogi ni jo Kenya no demonstrate in the 90s mondo gol section 2A mar multiparty, to gipenji ni mano ne en ang'o. Koro gin sani king'iyo to gin ginyisi ni wan shida wa en 1, 2, 3. Kendo gipangoni. Kendo gitime ma onge kabila, Onge kamoro amora nchi ineno nyaka North Eastern gi demonstrate, ni ineno nyaka Sugoi gini giwuok e ndara, ni ineno nyaka Central giwuok Nairobi gini, manyiso ni nitiere idea mokelogi kamoro achiel. Gikiare, lakini idea ni otimo ang'owa? Oriwogi. Oriwogi. Koro gin idea gi ni ema gidwa ni mondo otim ang'owa? Owinjgi. Ok gidwa ng'e ni in ng'ama oa kanyo, onyuol kure, wuonu en ng'a, minu en ng'a. Ni ineno kata ne gimanyo nyaka wajumbe ma nyithindgi gisomogo. Ni ineno wuod Kiunjuri kane nie demonstrations. Demonstration, aha. Ni ineno nyar Farah Maalim kogolo nyaka message mane ondiko ni en o- ni eh, o support no. To wuon gi odhi ogo support yes. yes. Mowacho maber ni an nasetimo mara un koro manyuru wuonwa. Koro iyudo ka gini be nyaka nyithi jogi oriwore. Mok ni ok apar ni en gima koro dowach kata ka civil societies gini giwacho ni ema miyogi moral. Lakini aparo ni idea ma gintiere godo emonywako gi kamoro achiel. Erokamano. Ing'e ni gini nochopo ma nyaka jadolo Ole Sapit mano lemo Bomas of Kenya kaka ok ong'eny. Nyoro kanyo owacho ni kata an e mitoka ka ne an gi wuoda moro manye owuok mana e mtoka huyu huyu kowacho ni odhi riwore gi jowetege mondo gidhi riwo ajenda gi. Jogi nigi teko, jogi oa kanye? To gidwaro ang'o? Victor, jogi en gima nyaka chand jotelo ma Kenya ka. Chandogi to ok chanda chanda jogi chando nyaka president owuon. Aparo ni gik ma wawuoyie chien ka. Yes. Wang' teko to gachaya ma wajumbe osenyiso jopiny ma jotend piny Kenya osenyiso jopiny ma sirikal mar Kenyatta, sirikal mar Moi, sirikal mar Kibaki, mar Uhuru to gi mar William Ruto sani koro jonyiso jopiny. Nonyiso wuone nyithindogi. Koro nyithindo gi ogi ogi kama giwacho ni a oromo. Gima timore ka Victor en ni William Ruto kata tend sirikal mar William Ruto gi wach mar finance bill ni ok emomiyo nyithindo gi nie ndara. Mae en mana trigger. En mana ing'e ni kigoyo Gimotuge. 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 To nitiere weche ma ose inene sama ng'ato nigi wach e agoge. Sama Gino ng'ato nigi- osethung'e gaming'a. Gino osethung'e gaming'a. Koro kituomo ne wach moro to koro iyudo ka ng'ato nyalo wacho ni weche mang'eny onyalo yanyi mathoth mowach ni nyaka gik mane itimo ne higa 10 mokalo. Koro mae kama nyithindo gi nitiere. Nyithindo gi osebedo gi mirima mathoth. Lakini gichalo jok manyocha notiel ei puga moro. Koro wach finance bill ni oelo wi puga cha. Koro koelo puga cha to gimuoch. Gin ang'o momicha notielo nyithindo gi ei puga? Nikech moko kuom weche ma nyithindo gi loso gin weche ma nyocha ne otamo jonyuol gi loso. Moko generation millennium ka wan kama. Ma koro giluwo bang'gi bende nyocha notamowa loso. Ne wabedo ngoche. To moko bende ne ok wabedo abeda ngoche lakini king'iyo kaka sirikal mar Moi nyotayo. Nikech Victor, awacho ni ni gik ma nyithindo gi loso nochakore gi failures mamoko gin historical. Mane ochakore gi weche mag Kenyatta. Ka Kenyatta okawo telo pacho ka. Kokawo telo pacho kae kaka jatend piny to sirikande ochako mana gi yako lope. Yako lope gi yako lope gi yako lope to gi nek mag siasa. Moi kobiro to ne ok otimo lokruok Ofuato marach. nyayo. Ofuato nyayo. Kanyo ne wan gi gik miluongo ni assassinations, nek mag siasa. Ing'eyo jok machalo Political Pio Gama Pinto detention. gini. Jok machalo Tom Mboya gini gi mamoko. Gi political detentions. Moi ochako donjo gi detention without trial. Minyalo paro bang' 1982 nikech nyaka waket gini to context mwang'e ni wachopo ka nade. Nikech mae bende nyalo konyo jatend piny William Ruto mondo ong'i kaka wuokie gini. Kaeto Moi mana kaka Nyarawila wache ni nyithindo gi thothgi ing'e ni ne ok gineno e luoro mane Moi oketo kuom jopiny cha. Nikech Moi notiyo ga goko mang'eny. Ndalo mane Moi nigi special branch. Oh, yes. Mane Moi osando dhano bura, dhano mathoth kiparo Nyayo House kae. Tiende ni joka jonyuolwa bende notemo. Motemo kedo gi Moi. To king'iyo bende yeko to gi kuo mar omenda gi gik mane otimore gi weche mag corruption nodhi ogik. Kaeto koro bang'e ka wabiro e katiba 2010. Kama koro ne waparo ni katiba ni ne nyalo konyo nyithindo kata nja ne nyalo konyo tieng' ma sani ni. Nikech jonyuolwa nyo oseyware gi gini ma koro gik kama giwacho ni a koro gini chwako korgi. Mineno ka jakom Gi kweth mag Azimio nyocha notemo king'iyo maandamano ma nyocha ne nitiere kata odoko ni maka josiasa to ywaruok mosebedo e kind piny owacho ok mana mar William Ruto ok en ywaruok mochakore sani. Koro Victor, kama koro gini nye biro goye ni en ni nyithindo gi gima koro ne yaw wi puga mano e wi chupa manyo otielgie ni en wach mar finance bill. Koro koel wach mar finance bill ni ting'eyo ni wasebedo gi weche mag unemployment, onge mar tich. Sama wawuoye ni Victor, nitiere janyuol mouso lope motieko mondo oter nyathi sikul. Kosetero nyathi sikul mobiro e mbalariany motieko, koka tich onge. To tich matin minyalo dhi manyo kata mana e county, nyaka ng'e ni to ng'at mane ming'eyo. Tenda miwacho ne nyithindogi, miwacho e weche mabiro mag AGPO gi, mondo inwang' tenda no ing'eyo ng'a. To pesa adi mikuongo ichulo. Koro nyithindogi hinyore kae. Kama koro gigi ne bire ma piny owacho temo ni mondo mi gitim nyaka, gikaw nyaka usuru e weche mag content creation. Sani kidonjo town ka Victor, tibiro nwang'o ka nyithindo ng'eny gi kamera, gi pichni mang'eny. Jumapil apa ni gin ema gin e town. Jumapil gin ema gin e town. Magi kuonde ma nyo giyudie gini. Koro piny owacho josoko gi asoka. Tapenjo Piny kama owacho endi. Wach mar tich ni, donge president osebedo ka wacho ni odhi ga oko mar manyo negi thuolo mag tije, Germany, Saudi Bas, koro Arabia. kanye mabire Victor. Penjo ni no ber, kendo en penjo maberie kabisa. Achaya ma wajumbe osenyiso jonyuolwa, to gi sirikal mokalo gi masani osenyiso jonyuolwa, ema nyo gitemo nyiso nyithindogi. To nyithindogi giyudo ka ok gichal gi jonyuolwa ka. Nyithindogi gini kama nodhi ogikie mothung'ogi ni one, gionge ukabila. Kaka nye gimuoch to gimuoch ma the first time gini timore Meru, gini timore Nyeri ma Nyeri pek, gini timore Nanyuki, Eldoret. Nanyuki. Nakuru ema ne lich to Mombasa lich to Nanyuki lich. To mabiro ni ema koro dhi bedie malichie moloyo. Ang'o momiyo mae? Nyithindo gi nothung'ie Kenya mangima. Mar ariyo, Victor, gima miyo nyisi ni jotelo osoko wajumbe gi mogik. Wan gi wajumbe mana kaka Nyarawila wacho gari manyocha studio donjo godo e parliament. Wan gi wajumbe marwako wuoche mar milion 1 kendo tang'o kogo wuoche ne e mbui. Kaka wuoche ne chalo kae to onyiso nyithindogi ni ne ineno kaka wuoche na chalo. Wan gi wajumbe mar ringo gi Range Rover mar milion 25 to onyiso generation masani ni kik wi wil ni nyithindogi king'iyogi to gionge goruma bende gionge luoro. Nikech king'iyogi kaka ncha gidonjo e town, ok gin jok mibuogo buogore. Mar adek en ni nyithindogi ging'eny kaka Nyarawila wache. Victor, ka nyocha in town chieng' tich ang'wen, Naneno dhano machalo mire. Dhano nyithindo ka ochot ka morni, gichalo thumorni. To kaka gichot cha, e kaka ne gichotie Kenya mangima. Mana ka miyienge cha, chakre nyocha, nyocha ne wantiere e mbui mar X kacha. Nyaka otieno manyoro, aparo ni thothwa ne wawuok mana kucho gokinyi, kama nyithindo gi goyie mbaka. Ka nyithindo gi wacho gik machandogi to gi gik momiyo ginie ndara. Tibiro yudo ni ok en mana wach mar finance bill ni kende. Gima wawuoye e wach mar mibadhi ma pacho ka. Ing'e ni wajumbe nyocha osebet gi wich moro ni kamutera onge. Sirikal ne nigi tok teko moro ni mutadu. Koro giyudo ng'ama nyalo du duno. Nikech icha ni iyudo ka ji biro wach mag wach mar paro mar public participation titime mana ko mar okochieng' kaka ne wawacho cha. Kendo iyudo ka mjumbe dhi go siasa kosekawo 2 million to dogo thiano ne jopiny. Kosechiemo moyieng' to onyiso jopiny egi kama e. Ni uneno kaka an ayieng' an an gi joga gimubiro timie onge. Mae e gima nyo timore bende nyaka e county governments. Koro nyithindogi odhi ogik sama bur koro muoch. Koro ka bur muoch to muoch ng'ama okuongo kirore e wang'e mokuongo en jatend piny. Erokamano ahinya. Obado, wachni nomiyo paro lokore kuom jo sirikal. President noloso ka en Nyahururu, mano Nyandarua County. Neno ka gima ne ochange tune. Leader of majority, wawinjo ne leader, wawinjo ne leader of majority kaka noloso mokwongo. Ni magi joma chamo minofu. Pingo ne mogo. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z. Wanafika kwa maandamano na Uber. Wanatoka maandamano, wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Niliona jana watu wengi sana wakifanya maandamano, watoto wetu. Lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, walifanya maandamano kweli kweli. Lakini nataka niwaombe nyinyi kama wazazi, unajua finance bill watu wengi hawaelewi. Hawa watoto wetu wa Gen Z wamekuwa mfano bora kwetu kama Wakenya na hata sisi viongozi. Wametuonyesha ya kuwa tunaweza kuungana kwa mambo yanayohusia maisha yetu bila ya kugawanya kwa misingi ya ukabila. Na hawa vijana kwanza sio wa kabila, wako kwa generation mzuri sana. Hawa vijana hawajui wewe ni kutoka kona gani, hawa wanajitetea na mambo yao, na mimi nataka niwahakikishie, na hata niliongea na rais nikamwambia, hawa vijana lazima uwasikize. Weche ng'eny ka president nyocha oromo gi yudhe moko Eldoret. Nyoro kembe kanyo loso neno ka gima ne o change tune mare. Kimani Chungwa iwinjo ka wuoyo, nyoro be nowuoyo. Ang'o molokore? Ing'e ni VOJ gima onego wach mokwongo ni mar achiel katiba ma 2010 mane wagore ne mokadho higni 20 nomiyo japiny teko. Tapa ni gik ma Fredo owacho te detention without trial ang'o gini ne katiba ni omulo. Emomiyo ineno ka nitie fair administrative justice article 47. Nitiere picketing assembly article 37 mayiene ji kata sani kineno ka wajumbe moko temo kelo proposed legislation marido ne japiny. Ting'e ni freedom of expression be omiye ni e chik. Ineno freedom of speech nitiere e chik manyiso ni ng'ato nyalo wacho gima owacho so long as ni ok iny gine mari ok donj kuomi to onyalo timo ang'o onyalo wuoyo ma magi ne onge chik machon mane joma chon ka nitiere godo omiyo nitiere kaka chikwa be odhi omiyo nyithindo gi teko mar express kaka giparo to ka wadok e wuoyo ma koro sani wajumbe nitie ing'e ni sama wachako ka wawacho ni tang'o ma kiny timore adieri mar wach ni kata ka giloko kaka giwuoyo it is a little too late nikech amendments madine giwacho ni kata ka giromo gi, gi nyithindo gi kawuono ma giwacho ni wawinjou wadhi loko amendments nyocha osechiw Thursday Sa abiriyo. sa abiriyo manyiso ni sani gimoro amora mabiro kiny e bunge ipuodho kawuono gi house business committee manyiso ni onge gima inyalo kel minyalo medi mabiro ma gibiro wacho ni ma to koro ne wamedo ka wasewuoyo gang'owa gi nyithindo ka dine bed ni speaker Wetangula do oweyo window no mar mondo wajumbe okel amendments mondo owach ni amendments abiro yudo nyaka sama kiny bunge bet kiny okinyi saa 3:30 okinyi to dine wawacho ni kata ka giromo gi Gen Z kawuono to nitie light at the end of the tunnel but kama koro wawuoyo to en mana manage en mana manage Gen Z mondo ginyisgi ni watimo ang'owa wawinjo pachu Okay. Jogi wacho ni gionge gi reverse gear. To bende kama gionge gi reverse gear no, Nyarawila, nyithindo gi wacho ni reject in totality. Not amend. Not amend. Nyithindo gi kani iwinjo conversation mane gin godo nyoro ex kacha giwacho ni gin ok gidwar ni mondo tim amendments kata tim ne paro mar chik mar omenda ni lokruok moro amora. Gidware ni kaka en cha wite gi pige. Koro gima ni kae Victor machielo mamiyo nyithindo gi chopo kama gichope ni to momiyo gini nyalo lokore e revolution ka piny owacho ok obiro gi paro mariek to gi paro manyasani nikech king'iyo tactic manyo piny owacho dhigo to kendo koro wasumo piny owacho paro nono ang'e ni giwinjowa wamiyo gi paro manono ni nyaka koro uchiew utem tiyo gi paro manyasani paro mane muyo tiyo godo ka chungo maandamano e ndara mar tear gas gi pi mailo ji to girodho ji ka dhok macha ok ti gi nyithindo gi nyithindo gi gin joma riek gin joma odhi sikul moko bende kaka ichungwa wacho cha ok gin nyithindo athinda nyiwinjo ka Ole Sapit bishop mar archbishop mar Anglican Anglican. nyowacho ni nyathine owuon nyocha nochikore E koa e mtoka. gache mo ka gin Narok koneno ka nyithindo moko ng'anyo mowuok mowacho ni "A- an wadhi ir jowetena mano nyathi bishop tiende ni gima gitimo ni ok en gima ni tok chik Nikech nyaka nyathi bishop, ka koro nyathi bishop modak to chamo muma to nindo gi muma ema nyalo wuok ma donji e ng'anyo. Mae gin nyithi bende jo middle class. Ing'e ni jogi ncha nong'iyo samoro sirikal nong'iyo ni ng'anyo nyalo mana timore Kibira, ng'anyo nyalo timore Kawangware kucho to gidhi girodho ji ka dhok, ginego to dhi. To sani nwayudo ka nyithindo gi king'iyo law kata simu kende ma nyathi ni godo kama ging'anye no, iwinjo ka giwacho ni ok kidi gitiyo gi simu. Koro piny owacho nyaka bi gi yore manyasani. Aparo ni chest thumping gi go agoko. Manyocha piny owacho ma Sudi gini gi Murkomen gini go agoko ne jonyuolwa kendo gigo agoko ne jo media. Agoko no ka gichomo godo nyithindo gi to gifwenyo ni dhi hinyogi. Mano emomiyo ni ineno gi change tune kochakore gi jatend piny owuon. Koro wacho ni nyithindo gi ne gitimo ng'anyo mamuol kendo ng'anyo maber lakini gigogi gi tear gas. Ibiro winjo kapok atieko Victor ni achiel kuom gima miyo gini dhi bedo matek ne piny owacho en gima waluongo ni failed promises. Nyoro ne an e X kacha kaka wasewacho. Tiwinjo ka nyithindo gi wacho ni sirikand ni sama nodonjo nochiwo promises. Ne gichalo joma okawo polo. Iwinjo ka joluo go ngero ni mae polo. Ne gichalo joma olwaro polo e Kenya ka. To ka ging'iyo e promises ma piny owacho mar Kenya Kwanza nochiwo negi. Nikech Victor, giwuoyo kacha malit mok yot. Gi mirima Nyithindo go mager nigi gi. mirima mang'eny. Giwacho ni sirikandni no promise wa tije. Tijegi onge. Giwacho ni sirikandni ne okelo ne onyiso gi wach mar Hustler Fund cha. Hustler Fund cha cho chalo gima ogore gi ng'etne. Giwacho ni sirikand ni nyaka nyocha donji osiko medo mana osuru. Mano nyithindo gi mawacho ok an. Osiko medo mana osuru. Ging'iyo ni services ma essential monego bed nono Victor. Bi ng'eyo ni nyithindo gi wacho ni ID sani kolalni. National ID ni kende. To ni siling 1000. To dayo moro ma samoro ne dhi e chiro Sondo kacha. Kata mano Ugis kacha. To ID ne olwar. Kata mana Nairobi ka ing'e ni ID en gima lal sama tin. Koro dayo ni dwa dhi manyo siling 1000 mondo otim ang'o? O replace Ing'eyo go ni ID. passport mar wuodhi mineno nyithindo gi moko dhi manyo tije Saudi Arabia gi kuonde mamoko. Nyithindo gi passport oa e siling 4,500 en 7,000 gi wiye. Nyithindo giwacho ni taxation ni malo. Koro mae momiyo piny owacho ok nyal chomo nyithindo gi gagoko nikech ka gichomo gi gagoko to gidhi hinyore. Erokamano Koro ahinya. nyaka ging'i ni to ginyalo tiyo gi yo mane manyasani nikech sama Koome biro gagoko to nyithindo gi riek nikech nineno ka gin kata kuma ineno giyudore ok girom Kamukunji to dakika matin Gise mobilize themselves. gise gin e town. mobilize to gin e town. Kendo gin nyaka gi gi app moro machalo mar walkie talkie. Ing'e ni gima onego jopiny ong'e niya, nyithindo gi kane dhi demonstrate, ok ibi yudo ng'ama wuotho kende. Ne giwuotho e gikundi. To kata tear gas kane owiti, kata kane obi gine, tiyudo ka gite gichung' giketo simu, mano content. Manyiso ni gimoro amora matimore gi capture. Ma kata jowetewa manyicho ohinyore, gin ema ne wayudo kuomgi. Jofwambo mane ohinyore. Gik mane timore. Nyaka obila mane sando gi, gin Manyiso gote. ni mago gik mane ok timre chon. Mar ariyo, iyudo ka gine app mane gitiyogo mane giwuoyo. Iwinjo kinyisi nyaka ni kik iyie pi makwar no oolre kuomi. Nikech bang'e polis nyalo timo ang'o wang'e ni ne in e demonstration. Kineno ka pigno biro ringi. Kuhinyoru, magi e namba ma nyaka ugo mondo uyud kaka ikonyou. Moko be ne wuotho nyaka gi chik katiba, kendo ne somo ne nyaka polis katiba. Koro iyudo ka ok gin agina nyithindo ma gin kamano. Iyudo ka ng'ato ka ng'ato ng'iyo kamolonye. Temomiyo ni neno kata wajumbe kane wuoyo, to niyudo ka gikawo mjumbe no, gima ne mjumbe no wacho, gima notimo chon cha, to giduoke kuma ne entie. Ex mane ineno ka ji wuoyo no, niwinjo ka gisiko ka giwacho niya, ni ka koro Oscar Sudi ng'ama nowe skul mok otieko, ema koro tinde tajiri somo negi. To gin to gisomo ma gitieko ma kata tich mitimo onge. Koro mano gima sirikal nyiso nyithindo ni ok onego usom. Mar ariyo, kane ineno ng'eny nyithindo mane owuok, ng'eny gi ne nyiri. Manyisi ni nitie kama shida nitie. Nyiri nyowuok kar rombgi. Nikech nyiri ochung' moingo kata joma chuo. Mano nyisi ni magi nyiri te ma onge tich, ma onge gima ginyalo nikech kaka wuono tich, wuok tich kata tich ariyo. Tiyudo ka gokinyi nyithindo go pong'o ndara. Manyiso ni onge tich ma gitimo nade? Onge tich ma gidhiye. Idleness no ema koro miyo koro mirima wuok mang'eny. Achiel kuom nyithindo manyiche nie demonstration go, simbe nolwar ma achiel kuomwa okwanyo. Ma bang'e to chiege ogocho mwanyise nobi. Kane obiro wacho ni an atieko skul, jaoda otieko skul, wan gi nyathi, pok wayudo tich wate. Ma kane ochopo ni, ni ng'anyo ni obiro to onyisa ni nyathi pod tin, en we odong' gi nyathi, an mondo atim ang'owa? Adhi Adhi ang'any, dipo ka gino olokore mondo gin be giyudo kama inyalo tim nade? Minyalo ndikgi. Koro iyudo ka mana gima wacho ni finance bill ni en mana trigger. Gigi apa ni gin gik ma nyithindo gi osedhiye for long. Kendo ka nineno ok ne gin hostile, kendo ni giwacho ni wan peaceful, manyiso ni gin mana message gi no. Kendo kodhiambo nochopo to giwacho ni koro, koro jomibadhi bro, gi, joma njore bro donjo. Waloruru gini, wadhiuru delni wa. Erokamano. Gima chanda ahinya niya, gini ne en very peaceful, kata mana gi lweny moro jogi ne onge go. Teko mathoth ma Adamson Bungei, police commander ma Nairobi County, exercise ni ogolo kanye? IG mar police ma bende wacho ni ok bi yiene ng'anya ng'anya kata mana occupation in any government establishment. Ma chik mane ma jogi tiyogo? To ne thoe ariyo ma wayudo gi, ng'ama onego bed ni kawo responsibility? Article 37, Victor, clear kendo en gima osewachi mosenuo ni ja Kenya moro amora nigi ratiro mar picketing, mar demonstrate peaceably. Tiende ni ka ok oting'o gimoro. Ka ne ng'iyo nyithindo gi gima ne giting'o e lwetgi, ne mana simu to gi pi. Nyaka jatend piny William Ruto nyoro kanyo oloso e kanisa. Koda nowacho gi e chunye ma iye koda gi e chunye ma oko, jatend piny ma koome report ne. Nyowacho ni nyithindo gi nyocha timo ng'anyo mamuol. Koro kaka obila nyocha, king'iyo nyaka kanisa, wan be nyocha wan kacha nyocha waneno ka nyithindo gi ne onge, kendo ka oyud jakuo eigi, to nyithindo gi ema goyo kendgi, ma nyocha nineno picha moro Nyathi ka kar giyawo thika kendo wa. giiko gok nyathi achiel, ma nyocha notimo ang'o, notemo kuo. Aparo ni gima hinyo Koome, ma bende sirikal nikech wang'eyo ni giwinjowa sani, pod wamedo gi e paro. Watemo mana wacho ni nyithindo gi ok inyal tiyo godo gi yore mane inego godo oyieyo chon. Nyithindo gi nigi teko. Kineno nyathi ma nyako ma ja higa 19, Victor, inyalo paro kama iduogo ikalo wae, ka koro wabet, koro wasechamo tear gas, wadhi ywe wiwa e magawa moro gi malo, Ken Muga koro mero. Koro nyako moro biro nyisa ni kwani nyinyi kitwa iwaumi. Aiwaumi. Yani un gini pod un kae. Un kae gini okinyu. Un gini okinyu. To nyathi ma nyako ma jaber, number 1 en nyathi ma nyako, mar ariyo o nyathi maber, mar adek o nyathi ma wiye ler. Ema nyalo challenge ka nyathi ma ja higa 19. Tineno kochung' monyiso obila ni i. Koro nyisi ni gichako gi kamogikie cha. To sirikal nyaka dog e gima iluongo ni drawing board. Nikech Victor, ing'eyo ni onge gima lich kaka kidil gi ng'at ma oyie tho. Ma wacho ni asesandora, asesomo, kata kiyie nega, nega. Nikech mogik Victor, kitene gi gino mana gimi iwinjo wawacho cha. Agoko ma sirikal goyo. Koome gi Bungei nyaka koro gidogi e mbinu gi lony manyasani ma ginyalo konyo godo jatend piny Erokamano. mondo otiek ng'anyo ma kama. Obado ng'isa ni nitiere clip mar jatend piny ma oseikore. Obado miwa anena ni to president nyo owacho nang'o? Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. Nyarawil, gini chal gi gimomiyo President William Ruto. Nikech kaka noloso ka en Garissa, chieng' Thursday, ma gigi koro ne timore, nowacho ni jogi nyaka puodh finance bill ni. Nyoro ne olokore. Koro, kowacho ni jogi ne ng'anyo gi kwe, tear gas ni ng'ama golo chik mar bolo tear gas ne joma ng'anyo gi kwe ni? Mano e gima an pod asiro gima Fred wacho ni nyaka sirkal ng'i. Gidhi ging'i National Then Police. mopogore gi tear gas, sani bende joma ochiwore, joma chiwo chiemo gi pi, gi remo, koro imako. Kata kanisa na ACK nowacho maber nyoro ni gibiro keto nyithindo, gibiro keto kama ji nyalo yude first aid, ang'o gini go. To ni ineno kata jok ma daktari Omondi mane ineno ka gin e wal, Japrado. Japrado ni ineno komaki. Otieno ni ineno ka ng'eny ji ni iwacho ni timo ang'o imako. Koro mane maparo ni sirikal bo onego dog mondo ong'i ni to gidhi manage nyithindo gi nade. Nikech ing'e ni National Police Service standing orders. Kata ka de bed mana ni nade. Ing'e ni giseng'iyo ga gi protest mag josiasa. To ni ineno kata in ineno kane wan e mbui mar X. Ni iwinjo kane iwacho ni wajumbe ne nie iye kanyo. Ni iwinjo ka nyithindo go wacho ni ma ok platform mar wajumbe. Ni gogi to gintiere iye kanyo titamogi wuoyo. Ang'o momiyo ni itamogi wuoyo? Nikech gin ne giwacho ni agenda ma giwuoke ni ok mar josiasa. Gin gima oriwogi en a common problem mokelogi kamoro achiel. Koro sirkal be onego ng'e ni a common problem ni ka wa contain nyithindogi. Kaka wuono de bede ni polis owuok, to kaka nyithindogo wuotho cha, to giwuotho gi nyithindogo kanyo, mok gidiro tear gas. Ma gin gima ging'i en mana ni onge ng'ama olut, onge ng'ama otimo gima rach. Iparo ni wabiro bet kata gi tho gini manitiere gi ringo ringo mang'eny gi. Ok bi bedo, nikech nyithindogi gin peaceful. Erokamano. Weche ng'eny nyakwar Mgajwang', kiny wageno neno gimopogore. Joma tindo gi wacho ni kama gipore wach en X space. Kendo kanyo ema koro gilawe jotelo. Kendo nya neno kata ka joma neno ka gimoko yie kod pachgi nyo gilawo kabisa. Obed Facebook, obed TikTok, kod yore mamoko mag tudruok manyasani. Jawinjo ka giwacho ni ka gisetieko mar finance bill ni, Gidhi housing levy. Housing levy gibiro. CS bende gibiro. Mibadhi bende gibiro. Gima ng'ato bende ng'isa ni ka girawo kuondego bende ging'e ne the state of sports in Kenya. Football to be precise. Victor, ang'e Bende ni ging'e dwa anena wuok, kanyo yes. bende. To gimachielo ma lesson mwalan kuom gini nikech ing'e ni gini ok wang'eyo ni rumbe dhi chalo nade. Nikech ing'e ni nyithindo gi gionge jotelo. Nyithindo gi kaka giwuok giduto kata king'iyo kaka giwuoyo kacha gin jok mo mobilize themselves kaluwore gi thagruok ma gikale. Mae en a warning shot nyaka ne governors. En a warning shot ne wajumbe nikech kata mana political parties ok sirikal kende kata mana jo opposition bende ni matek nikech koro nyithindo gi okalo gi ka gichomo mondo mi gidhi girakre gi problem gi gi chandruoge ma gikale kendgi direct nyaka chife nyaka kidede mane kor gweng' ka nitiere ng'at matimo gik moko e yo mok owinjore en tiere ni nitie kama jopiny nyalo golo delegated powers ma gimiyo jopiny mae ma nyithindo gi invoke sovereignty of ma belong to the people koro gikawo gino kendgi gidhi tieni wabunge ni matek governors ni matek sirikal ni matek opposition be ni matek Kenya ni kama tek ndi. Telo mar joma tindo giwacho ni gin be nyaka gibed e mesa mar twak sama Gisewacho ni gidwa loso political party margi. Gimo Kenya kwa mgoja rum gini ok ong'ere kiny wana ket wang'wa Ramogi FM gi Ramogi TV biro keti ewi koki mar biro ng'eyo ni tang'o mabiro timore odiochieng' mano ma kiny mopogore kod mano nyakwar Mgajwang' gikone koro jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susan Nakhumicha nyocha ochwalo nying acting director mar thieth ne bunge mar piny Kenya mondo opuodhe maendi bang' bedo e komno e yor konjolo kuom thuolo mogwaro gikone koro acting DG mar health Dr. Patrick Amoth. Aparo ni wach mokwongo congratulate noyudo nomination. To aparo ni it was too long. Nikech kata king'iyo labor law, iwacho maber ni onego bed ni bet e acting position 6 months. 6 months. Aparo ni mar Dr. Amoth nobedo ma kata wan ne wapenjre ni to obedo nang'o. Obedo acting locally, obedo recognized internationally. Manyichi neno kombe mane imiye oko. To wan aparo ni iluongo ni soldier is never celebrated at At home. home. Koro ka sani waneno ka CS Nakhumicha oketo nyinge, manyiso ni aparo ni en bo oneno quality mar ng'ama omiyo tich kendo understand gimotiyo. En mana ni en president marach ma sirikal ne set mar keto ji e acting capacity. Onego bed ni koseketi kacha cha ti confirm to ka gineno kok iromo to gimany ng'ato mondo obed substantive nikech ing'e ni sama ibedo acting nitiere kaka in limited kata gik minyalo timo. But ka in e komno ming'e maber ni in substantive nitie gik mang'eny minyalo minyalo timo. Koro aparo ni koro tich koro odok ne wajumbe. Koso dipo ni en kwano mar mondo mi ng'ato oyud credit nikech Uhuru notiyo ne Uhuru from 2019 nyaka 2022 ka pok obedo confirmed. Ma koko ji ogoyo ma ji ogoyo motieko. Kendo sirikand ni bodonjo nyocha owacho gino to Mochako lande nyaka but niwinjo ka CS nowacho ni nitie kes mane nie court ma be ne ochungo wachni. Koro aparo ni sani maybe sirikal koro Nitie kaka giwinjore e doho momiyo koro wachni koro dhi mbele. Erokamano Fred. En hawa maber ahinya ni wuod Onageni mosetiyo e line mar health ka kuom ndalo mang'eny. Gikone koro ber moro nyalo neno. Mokwongo en congratulation ne Dr. Amoth Rasanga nikech osenyiso ni en gi lony, en kod chia, en koda teko, en koda nyalo mowinjore mar bedo e tijno. Mak mana ni penjo mancha ne wasepenjore kata odoko ni kizungu wacho ni it is never too late to do the right thing. Osedeko ahinya nikech aparo ni Victor, inyalo paro ni e chuny corona ka nitiere achiel kuom jogo mane okonyo piny Kenya ahinya kedo koda midhusi mar corona. Gi paro ne en Dr. Amoth. Amoth. Ne en Dr. Amoth kendo ne en e mstari wa mbele ma ne ok oywe kinde duto ineno kaka ok ochiw briefing, ok ochiw guidelines en gi jatend migawo mar thieth machon Mutahi Kagwe ne gin e front line. Koro aparo ni e success mane wan godo kuom kedo gi midhusi mar corona ne en e okang' mamalo. Kata odoko ni ne okawo thuolo mar oak chiegni kuom higa 4 gi wiye to jogo man kanye mong'eyo nikech ing'eyo ni bende siasa gi ibi koni appointment mag siasa gi ikoni ni nitiere a lot of siasa ma bende nie tok pasia ma bende samoro ok wanyal ng'eyo mak mana ni en puoch gi pak kendo aparo ni en gimoro nikech kata king'iyo lemo ma osemako e piny mangima World Health Organization kucho yes osebedo nyaka chair mar duonde machalo kamago en gi lony mar arieya manyalo biro konyo piny Kenya go okang' mambele ahinya e weche mag thieth to bende wang'iyo ni e wach mar SHIF ma koro sani aparo ni en gima wabiro go yie mbaka malach ka e wach mar SHIF ma koro gi move from NHIF to gikoni gimiye thuolo mar tich nikech inyalo mi ng'ato thuolo kata ging'eyo ni in gi lony lakini iyudo ka omiyi gi lwedo achiel to lweti konchiel ochako twe. Erokamano. Erokamano ahinya. Roslyn, wach mari mogik. An awuoyo ne sirikal mar William Ruto, awuoyo ne wajumbe wa mar opposition, kendo wawuoyo ne jo Kenya te. Ni aparo ni kiny biro bedo chieng' matek kabisa ma biro define history mar Kenya ka. Ji mondo owuogi mondo conversation mobedo kata wajumbe, ng'i ni mjumbe ni nie odno. Nyocha ineno ka wajumbe nyocha onge. Sani koro nyaka ing'i ni to mjumbe ni odhi. To be kodhi, be o interact gi bill no. Nikech kanyo ema ibiro, kata kokadho, mano e gik mibiro penje ni to en nowacho ang'o e bunge kanyo. Erokamano. Fred. Adwa bende mana wuoyo kama Nyarawila Tege teneno owach mara mogik ne piny owacho. Piny owacho mar William Ruto. Ni mana kaka wasewacho ni moko kuom richo masani miyo kijende gi owuok oko ok en richo mar William Ruto. Kata odoko ni en be richo ne nitie kamano. Lakini tur ok en nyawo. Tur ok en nyawo. Piny owacho nyalo tur mondo nwang'i to ere kaka inyalo yud lalruok manyalo miyo wang'i ni mana kaka jatend piny osewache. Bed piny, ng'i ane ni ere kaka inyalo tim lalruok makare manyalo golo nyithindo gi e ndara. Lakini Muma wacho ni duoko mamuol kweyo mirima to mager to jimbe ajimba. Koro jotend siasa, jogo motenore gi ker, jogo mantiere kuonde mopogore opogore mag telo, telo en gima temporary. Kik wamed jimbo mirimb nyithindogi, kik wahinygi, kik waneggi nikech gin nyithiwa. Mondo mi wang'i to ere kaka wanyalo tiyo gi ng'anyo mar nyithindogi mondo mi wathiedh kuonde moko, adhonde moko ma samoro osekawo thuolo malach ka ok othiedhi. Erokamano ahinya. Wach ma ngima mokalo nyakwar Ngojwang' watieke tieka gi okinyi ma kawuono nikech mbaka oromo bende biro bang' kinde manok kende. Kane isekudho tiendi ka gi pong' nyakwar Mogajwang' nitiere kama kichope tiwinjo ka tiendi ka koro yieng' mimule. Kimedo kudhe koyieng' To muoch. ing'e gima biro timore. Idhi ting'o Obiro ndiga. muoch. Idhi ting'o ndiga. Tato ndiga en marang'o? In ema iidhe koso in ema iting'e? En be nyaka bede sama bi ting'e. Samoro be inyalo ting'e. Kaw kamano nyakwar Mogajwang' e lo producer marwa Ken Muga kamoro amora ma intie wakwayo ni maber ahinya sama koro to irito toto manyien Nyasaye omed gwedhi in kod jogi Ken Muga mano nyakwar Perez kaachiel kod oganda duto te. Kago mano rit ma kawuono erokamano ahinya ne Obado jogo picha mekwa manyo miyo chenro ni ochopo kare kaachiel kod in miwinjowa kendo in minenowa kokalo kuom Ramogi TV. Nyinga en Victor Tino Makajuma. Nyaka chieng' machielo beduru kod odiochieng' maber. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda yapanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika shikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles? That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app day for all your favorite international and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajwa twak mar rameny piny. Chik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe wende mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Machiegni nyaka romo gi jwang' okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber tarik 24 dwe mar auchiel higa mar 2024, kinde ma bende wakeloni chenro mar mbaka oromo. En kidieny ma wago mbaka kodi ibed kod ng'eyo ni gin to gin gik mage mosebedo kae katimore e alworawa. Mano bang' twak kaachiel koda ka ng'eyo matut gigo manotimore juma mokalo. Jood bura nobedo piny kendo ne gibedo twak achiel kachiel ka gitemo kono oganda ni magi e pachwa. Ombulu ne ogo, mano wacho yes, nowacho yes, mano wacho no, nowacho no. Mane okwedo nyakwar Mojo nyaka sani gintiere kod kwe. Jopiny nyaka sani gi owang' kendo giwacho ni ooyo, ma ok en pachwa kaka jopiny. To bende maliekore ni jogo mane owacho yes giduto nomigi omenda. Mit bilia noringo iye ka, milion 2 ng'ato ka ng'ato mondo mi gigo ombulu. Chieng' ma adiera ni biro nyiedhore lela, ne gipon kure. Gisechako mana penjo nyakwar Mojo nyaka sani ojendegi de gibed ni gidwaro ang'o. To sani bende nitie gik mathoth mosebedo katimore ma nono ka achiel kachiel. Waber ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage mantiere e paro mar chik mar omenda kata Finance Bill 2024 ni gin mage madhi bedo ka wanono odiochieng'ni ma kawuono. Okinyi ma kawuono nyaka romo gi chenro mar mbaka oromo mantiere kae gi wendo madamedo kolonwa paro mar chikni, okonwa maling'ling' ma bende osemule iye kanyo manya bedo ni japiny bende onge kod ng'eyo. Okinyi ma kawuono an ka kod Sheila Olang', Sheila Olang' Nyakarungu ma bende en jalony e weche gi mag uchumi. Kawuono oda fuononwa fuoni mopogore opogore kaachiel koda ka manya bedo ni japiny pok owinjo. Mbaka ma sani japiny goyo bedo mopogore. Bang' bedo gi twak ma kama, wadhi bedo kod ng'eyo ka watieko saa 5 mar onyango, wadhi bedo ka wamedo rieko okinyi ma kawuono. Sheila oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. In nade? Adhi maber. Okinyi ma kawuono ka wantie gi paro mopogore opogore, to mokwongo arwaki machiegni ango ni Ramogi TV mondo wanon ane wechegi mag omenda. Nyaka sani Finance Bill osebedo ka twak dhi nyime e od bura kendo oganda osebedo ka kwedo gik mopogore mantiere iye ka. Maling'ling' nyalo bedo ni en mane ma bed ni owang'o i joma tindo ahinya nyaka sani mwalose? Cleophas, anya chako gi goni erokamano. Erokamano kabisa nikech maling'ling' mosebedo ni chando wan kaka millennials, an millennial gi Gen Z. Gin gik ma kandiko gi piny gin gik moko 3 manyalo kwano. Gimokwongo en ni sirikal ma wan go sani timo tich marach kabisa ni ok giwinj wachwa. Mae nyiso ni kata kaka ne wasechako timo ng'anyo kuonde mang'eny nyaka sama koro wachope ni, sirikal osebedo ka wacho ni koko ma joma tindo goyo ok en koko ma waneno ka dhi head anywhere. Gikawa ka gima wan jok ma wakia gik ma watimo. Mano e makosa mokwongo ma sirikal timo. Makosa mar ariyo en ni sirikal kaloso wach mar chik mar omenda to sirikal ok ng'i ni en ang'o e pinywa ni ma ji kaka wan nyalo bedo ni nyalo konyorego. To king'iyo budget, ing'iyo pesa moket e budget, nitie moko moket ni idwa losgo, idwa nyiew go mtokni, moko oket ni idwa losgo ute. Ineno, to wan gi ji matindo mang'eny maonge tich, wan gi nyithindo maonge gi school fees, wan gi mine ma dwa ni mondo kony mondo ochak ohala matindo tindo. Mar adek kanyalo tiekogo en ni wan gi sirikal ma aparo ni ne gipani wakia somo. Kanyo kuma gikosogo nikech wasesomo. Wasesomo chikni maber to waneno ni chikni gisedhi gikadhe, wasechopo e somo mar ariyo, to somo mar ariyo ka gikadhe, wasego koko, giwuondowa ni nitie gik ma gigolo. Giwuondowa ni amkati sani ok wabi keto VAT, wagolo. Giwuondowa ni taulo mag ria, mag nyiri kaka wan. Giwacho ni ah, sani koro wasegolo, onge gi wach. To nitie gima jo kizungu wacho ni the devil is in the details. Ineno? Nitie gik matindo tindo ma adwaro ni kaka wan joma tindo, wadonje iye matin mondo wamedre gi paro, mondo wang'e ni adieri en ang'o e chike ma giwacho ni ah, koro onge haja mar go koko, dong' wasetimo kaka nudwaro. Mano miriambo. Machielo mantiere kar kae, iwacho kuom gik ma debe ni sirkal owuondo jopiny kendo ogolo, to nitie gik maling'ling' mantiere kar ka. Kar taulo mag ria kata pads, sanitary towels gi kama gintiere. Mane ma bed ni miriambo ni kanyo to adier nitiere kar kanyo kotenore kod magi mawuok e pinje maoko miwacho ni koro dhi bedo ka ijuogo osuru gi ma iloso pacho kae. To bende iparo ni piny Kenya nitie kod lony kata ng'eyo mano mar loso taulo mag riago pacho ka manya romo nyiri duto nikech kata sani migolo e pinje maoko nitie nyiri ma nyaka sani pok oyudogi. Cleophas, ka wadonje wach, wach mar taulo mag ria. Serikal owacho ni wasewinjo ywak maru, koro wagolo, wagolo ushuru mondo koro taulo ma miloso Kenya ka onge gi ushuru to ma oko kende ma loka kende manigi ushuru. To wan ka watimo research wa kaka joma tindo, Kenya ka sani wan gi 3% kende mag taulo miloso Kenya ka. 3% ok, ok nyal romo. Nwan gi MP Mili. Mili ni neno, akia kineno Mili e bunge kawacho ni ka warito sirikal mondo omed capacity mar loso gi Kenya kae. Ang' nwawe dhi e dwe nikech warito ni sirikal pod loso gi. Koro mano e achiel kuom miriambo ma sirikal ni wacho. Ineno? Koro ka giwacho ni aa, wadwa medo mana ushuru ema aa oko, mago miriambo. Ka wan gi 3%, 97% wadwa golo kanya. To Kenya kae wan kaka nyithindo manyiri wang'e maber ni wantie gi gima iluongo ni period poverty. Wan gi nyithindo mang'eny dala kata wat dalawa kocha South Nyanza ma kochopo saa dwe tineno ka nyithindo manyiri ok nyal dhi e skul. Koro mano e achiel kuom miriambo ma giketo kanyo. Mar ariyo, nitie kampuni moro miluongo ni Binti Pads ma joma nyalo dhi to dhi omany mondo owinj gima Binti Pads nowacho. Binti Pads en achiel kuom kampuni ma ni Kenya wa kae manyalo wacho ni wan ema oketwa ka ni wanyalo increase capacity mondo walos pads gi. Binti Pads osewuok mowacho ni sirikal nyisowa ni wan ema wan kae to waonge gi teko moromo mondo wa meet this need. Koro gima botimre kae kata wan wawuon bech pads wabo chuno ni nyaka dhi dhi malo Nikech fuel levy gi gik mamoko kendo manyalo ing'e ni ka wawuoyo e wach pad nitie gima iluongo ni ecosystem ma surround bei mar pad. Ok ni kowacho ni ok ichule ushuru to rumo kamano. Ineno kimedo fuel levy ting'e ni mano imedo bech kila kitu kae. Koro gimbe gisewacho ni kata wan walose Kenya kae lakini bech gi pod bodhi mana malo. Gibodhi malo. Wan e kidieny ma waloso koda ojende kendo rowere nitiere oko. Magi moting'o millennials kaachiel koda ka Gen Z ma sani nitiere oko. En odiochieng' ma kiny gibago ng'anyo maduong' ahinya mantiere kar ka. To gisedhi okang' machielo kata Ramogi TV ka wasebedo kod ojende mondo mi walos kodgi ka gitemo konowa gimomiyo ok gimor gi paro mar chik mar omenda ni. Oganda osewuok oko mar time gi dhok mopogore opogore. Bende iparo ni japiny kama entiere wadhi yudo thuolo mar ng'eye gi dhok mopogore opogore nikech iwacho ni odiochieng' ma kawuono ka nitiere ng'anyo mano matimore e pinyno mano mar UK ka wasungu kendo kama gintiere kanyo iwacho ni gidhi ng'anyo oko mar mbetre mar jambetre mar piny Kenya mantiere e pinyno mano mar Ingereza. Kuonde mamoko bende ng'anyo ma kamagi ma jo Kenya mantie pinje maoko ogeno mondo mi ng'anyo ni bende ochopnegi kata lokruoge gi bende one kama gintiere. Kokalo e mbui meki isebedo kata ka itimo loko paro mar chikni kata finance bill kilero gimomiyo onego bed ni itime gi dhok mopogore opogore to ahinya itiyo gi dho Ufaransa kar kacha. Nitie joluo ma bende osetimo time gi mag dholuo, aneno ka Uganda Kikuyu osetimo mag gi Kikuyu, mamoko mantiere ma Kalenjin wasewinjo jo Kuria ma bende medo loso e weche gi duto. Mondo ojende masani obed kod lokruok mar paro mondo mi okony sirkal loko gi dhok ma ng'ato nyalo winjo mapiny. Paro ni kawe yo machal nade? Wach mar loko ni en wach ma anyalo wacho ni en wach ma muhimu ahinya. Nikech kineno ng'anyo ma wan go sani en ng'anyo ma ng'enyne nie mbui. Koro wan kata sani ka ng'ato penji ni to ere ng'a ma inya wacho ni en jatend ng'anyo ni, ere ng'a mane onyisowa ni kuchiewo gokinyi to tim kama to dhi kama, ing'e ni ng'ano onge. Ng'anyo ni iloso walose gi mbui to kanyo ema apani sirikal ok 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 gielewa. Ineno walose e mbui. Koro ka wasewacho ni ng'anyo ni walose e mbui, dhok en gima very important. Wadwa ni kila ng'ato kata obed ni ja Kalenjin, kata obed ni ng'ama odak loka, kata obed ni joma ok, ok obedo ni jo Kenya, nikech Kenya kae ok wan e vijende mokwongo mowacho ni wadwa dhi e ng'anyo. Ineno, waseneno pinje moko kaka Senegal kucho, ma vijende oseketo moloko nyaka kaka sirkal sani chalo kineno kocha. Koro wamanyo gimiluongo ni global solidarity. Wadwa ni kumoro amora ma intie mondo iwinjwa, mondo ing'e nang'o matimore kae mondo inyal elewa. Ka naneno mano, ta aneno ka nitie joma nochako mbele na. Nitie joma odhi mbele owacho gi dholuo, nitie joma odhi mbele sani owacho gi sign, nyaka gi sign language sani koro wan go. Awacho ni ambe, nikech awacho Kifaransa, we alos mara mondo alos video na gi Kifaransa manyalo nyalo bedo ni explain ni ten ang'o matimore. Mano emomiyo naloso video no. To video no sani kinene, ng'enyne ineno gi pinje ma West Africa. Mana e Afrika wa achiel kae. Nikech ne nitie ji mang'eny mane kata weri gi wazungu ma Wafaransa, samoro gin gikia kata ni ang'o matimore ka, to be ok gidich go. But ka wadok dala ka, Afrika wa kae, wantie gi ji mang'eny moa West Africa mane penjo ni to Kenya to ang'o matimore? Ma koro waneno ka nitie yudhe mopong'o apong'a ka ng'anyo e ndara ni. En ang'o matimogi? Koro ema wacho ni, nasomo Ufaransa, awacho Kifaransa. Ka nitie joma osetimo mar dholuo, we koro alos video mar Kifaransa. Kamano e kama entiere. Oganda mathoth tiyo kod simu, gitiyo kod bengi, gioro omenda kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka. Kata moro mioro e simu madhi dala kawuok e boma kaka Nairobi, odhi Karungu, wach ni odhi Sori, odhi Kisumu, owuok odhi kuonde mopogore opogore kama gintiere. Rang'iny mar oro omenda gi wuok e kidieny ma sani wacho ni en exempt, to ketne VAT kata mar atamalo 16. Wach maduong' mantiere ka odhi keto services gi bedo gi nengo moro mamalo, kendo oganda mathoth nyalo wacho ni wati gi pesa aching' mondo mi watim ohala kata ma watimo. Ma nigi pek kata ber mane ne uchumi marwa ma pacho kae, kosebedo mapek ne japiny ok nyal yude e yo madwarore. En achiel kuom gigo ma bende nitiere e paro mar chik mar omenda. Cleophas, onge ber kanyo. Mano mana pek tupu. Apani gimokwongo machalo nyalo chako wacho, an asomo wach uchumi. To samoro ber ka wang'i chien matin, donge? Mondo waelewa ni uchumi mar piny kaka Kenya matemo dongore. En ang'o manyalo konyowa? Koro kizungu wacho ni macroeconomics, kizungu wacho ni nitie gimiluongo ni factors of production, donge? Ka wang'iyo factors of production, wan piny kaka Kenya wacho ni wadwa dongore mondo wachop kama kama. En ang'o ma wanyalo timo? To nitie gik moko, wach ni gik moko 3 4 ma nyaka ing'i. To achiel kuom gigi en wach mar capital. Capital en wach mar pesa. Pesa ma nyaka ing'i ni kila ng'ato e pinyni nigi pesano, to ginyalo kawo pesano, gisude mayot, ginyalo kawo pesano, gitim go ohala, en gi gik ma kamago. Koro sirikal kabiro ka, kawacho ni kata pesa ma waoro koni gi kocha ka loka kabiro kadonjo iye kae, gidwa kete tax. Mano gima ok winjore. To kapok adhi mabor Cleophas, nyaka aler gimoro niya, wan kaka vijende waonge gi shida chulo tax. Nitie ji mang'eny oko kanyo mane wacho ni ok udwa mana chulo ushuru. Mano ok adieri. Waonge gi shida chulo ushuru. En mana ni ka wachulo ushuru to wang'iyo budget gi kuma pesa ni idwa tigo, to wawacho ni aa, mano miriambo. Onge haja mana imedo ushuru, imedo ushuru, to pesa migolo kuom ji ni en pesa manyalo dok chien kendo to konyo piny kaka Kenya. Kenya kae sani tich onge, ng'ama dhi ndiki tich onge. Wan joma kisesomo tibet piny ka tinde ok ibed ni irito tich. Ber kichako ohala ni moro, ichako gi gimoro matin. Koro matin kama in gono ka sirikal ema dwa chak biro kendo kawo kendo. Neno ka mano ok gima ber. Magi gik matindo tindo ma watemo nyiso sirikal ni wan kaka joma tindo waonge tich. Watieko university, waa e mbalariany waonge tich. To ka koro gikwa matindo tindo ma watemo loso ema idwa chak ibiro tikawo tax, ineno ka mano gima ok nyal winjore at all. Nyalo bedo ni sirikal jok masomo ne paro ema opogore, nimar kata sani gineno ka ng'anyo dhi nyime, ka gitemo mbeko tol. Iwinjo koro giwacho ni aya, koro wanyalo loso kodu. E kinde mokalo ne giwacho ni ero jok madhi e ng'anyo oting'o mana simbegi madongo dongo, gidhi kacha ka gitieko to gidonjo kumoro gichiemo to giwuok giidho taxi kendo gidogo kama gintiere. Joma somo paro ne sirkal. Kanyo bende nyalo bedo ka uchiwe seyo maduong' ahinya ni ok gisebedo ka gichwalo tijegi e yo makare. Eh, anya, anya yie kodi ni ok gi ok gitim tijgi makare. Mokwongo an anyalo nyiso eh, joma nie sirikal ni wan, wan kaka wan youth joma nitie ka wasomo mang'eny wanya konyogi gi paro nikech akia ni ng'ama nitie kanyo makonyogi gi paro. Gimokwongo ka waneno chike tetete mantie e tax e finance bill ma wan go sani ni inya neno ni gin chike ma okaw waluongo ni copy pasting onge paro modonjo e iye kawuok kuom IMF neno IMF koro jatelo ma wan go sani kawa akawa chikego to kelonwa Kenya kae mok ong'i kata ni to Kenya wa madwa kelo gigi en ang'o matimore kae to joma kia mano unyalo dhi to ng'i ni IMF en ang'o nitie gimiluongo ni Washington Consensus Washington Consensus en ni kidhi ir ng'ato kata sana aonge pesa to abiro iri Cleophas anyiso ni Cleophas konya gi pesa matin otama chulo ot nyithinda dhi kech dhi kayo tinyisa ni ah sawa amiyi pesa tadhi miyi imiya gowi ting'e ni gowi kimiya nyaka imiya gi masharti donge inyisa ni pesa no tamiyi lakini kama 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 Chieng' miduoke to itimo chieng' miduoke itimo kama to be antie gi gimoro madwaro ni guarantee ok abi miya miya ni amiyi nayie ni iboduokona abo ng'e nade ni iboduokona koro mondo ang'e ni iboduokona adwa ni mondo ilok chike mag adwa ni mondo ilok chike mag Kenya adwa ni mondo ilok chike mag Kenya kama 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 to Kenya ok en piny mokwongo wan ma koro wabet ka ni koro wafuo negi Kenya Kenya ok en ching, piny mokwongo ma IMF biro irgi to nyisogi ni policies wadwaro kama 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 Tiloko chikego. tiloko chikego ginyisi ni pesa to wamiyou tiloko chikego to giwuondowa Cleophas giwuondowa nikech gimiyo pesa ni to ok gikonywa kaka sani wang'anyo wan oko iseneno ng'a mochung' e IMF mowuoyo iseneno ng'a moa e embassy mar US mochung' ka mowacho ni eh waneno ka nyithindo gimoro timre kama mok donj giloko chike to ka giseloko chike to wan be wanyisogi ni wekuru miyogi pesa nikech wakia gima gitimo gi pesa gi umiyogi pesa gi ok ginyiswa gima gitimo gi pesa ni kata gitiyogo e yo ma wan ok wayiego to wan ema kendo wadok ni nyaka wachul pesa ni Sheila, gigi ogajore to gitudore e yo machala nikech kae wan gi od bura ma wanjo kata jakom ochung' e weche mag ah, finance kata weche mag omenda e od bura mano jood bura ma, Mamolo Kuria gino molose owacho ni document ma entiere godo mar finance bill ni chal ka gima en gima owuok kuom treasury treasury magi jok mantiere executive manyiso ni magi jok mantiere e sirkal jatend piny Kenya ong'e gik matimore chak nitie jok moko mawuok oko sama isomo budget e od bura ka nitie jogo ma obet malo kenya bedo gin e gallery ma malo e od bura ka Ero. nyalo bedo ni tudruok jogi duto ng'at achiel jood bura wacho ni oyo wan gini omiwa kowuok e treasury Eh. treasury wacho ni aya wan gini wantiere go ka to gin kod ok gikonwa kama giwuoke chieng' madiere ni biro nyiedhore lela bende wabiro ng'eyo gik mwasebedo ka watimo nikech iwacho ni ero osuru ni wuok e finance bill ka gidhi choko osuru kata omenda mathoth madhi bedo kata sirkal ka ma ochungi nyiso ni sirkal dhi kawo gowi gope mosebed kata ka ichulo e kinde mokalo debed ni Kenya osechulo gowi mang'eny molo ma gikawo wakia Cleophas mana miyo nyisogi ni giwek pimo wiwa nikech wakia ineno kata budget moket sani nitie item kanyo moket ni confidential expenditure confidential expenditure mar milion 800 bing'e gima wanya timo gi milion 800 Kenya ni to milion 800 ma wan wadwa chulo gowi ma wakia ni dhi dhi kanye milion 800 ni ne nitie content creator moro manowacho ni milion 800 kata ikawo go Slay Queen dhi, dhi Dubai dhi bayo wan wakia ineno gima timore kae ma wan wang'eyo nikech ing'e ni ng'ato wa, kata loka kono wasesome kuma IMF ginigo nitie wasesome koro waseng'e gi kocha gik ma gitimo koni emomiyo ineno ka joma tindo gi magi joma osebedo ka timo research ineno gitemo nonruok gitemo ng'iyo ni to ang'o matimore kae gima timore kae en ni wan gi executive mabiro to wacho ni ee kama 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 temuru mondo ukadhe kaeto nyoro nineno ka jaod bura moro nowacho ni nochulwa milion adi kila ng'ato milion 2 2 nochul mondo wago ni yes ma ing'e ni kata ka sama gigo ni yes ni ng'enygi Cleophas ng'enygi ok osomo bill ni kitero gi mos ibo yudo ni ng'enygi kia kata ni ang'o matimore ka ma koko ma wachako goni emomiyo koro wigi chiewo giwacho ni ata ang'o matimore to ang'o matimore gi ng'enygi jood bura sani adwa ni ki kata joma neno sani gochne jaod bura mari gochne ipenje ni in mani vote yes no nyisa ni line ma kama kama mane isomo ming'e ni mano yes ibo yudo ka ng'enygi kia kata gimomiyo ne givote koni gi kocha siasa ma Kenya kae osebedo siasa ma wawacho ni en siasa ma along party lines inyisou ni wan jokama wadhi left to wan jokama wadhi right to wan kaka joma tindo wacho ni mano gima nyaka lokre Wadwa ni in kaka jaod bura nyaka ing'e ni atimo kama nikech asesome to ang'iyo chien kuma aye. Kaka an sani aseng'iyo Karungu to aneno ni wan kaka jo Karungu, mae gima ber kodwa kata mae gima rach kodwa. Emomiyo wawacho yes kata wawacho no. Kamano e kama wantie nyakura Mojwang'. Dakika ariyo modong' kar kae ok kacho ni orote achiel kachiel ka wayudo gi kae nyakura Mojwang' nyaka sani pod antiere ka kod Sheila Olang' omedo konowa ka achiel kachiel gin to oyude e yo machal nade ka Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas President nyaka sani yudo osara mare to miriambo gi propaganda to pod thoth asebedo kae kawacho mathoth to kia ni ero deal gi digital enlightened youth owacho ni joma gisebedo ka gimako turnout gi bende ok yot. Owacho ni gin jok manigi cheo e sirkal kaka mano wuod Attorney General bende mano maki. Mago weche mathoth man kanyo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni gik ma sirkal ogolo onge, gipimo mana wi jopiny. Anto amor gi jodolo nikech gipuodho ng'anyo, koro giket mana Gen Zs e lamo mondo kik ngimagi lal e ndara. Wacho ni e sama koro ging'anyo. Mogik to jodolo omany thuolo odhi e State House. Dong' udhi ilawgi kendo ka gidhi e State House mondo mi uwuo gi ker e wach mar chiko omendano. Mano paro mantiere kar ka achiel kachiel. Kamachielo bende Winnie Mireri mano okil owacho kar ka ni aneno chenro achiel kachiel ka nitiere chenro mar mbako romo amor kod Edgar mara machon Kisumu Girls kendo antiere chenro kodu achiel kachiel. Erokamano ahinya gi ji mathoth mapod kete kar kanyo. Koro magi jwang'wa ka uyueyo masani sa oseromo saa 4:30 seche mag Afrika ma Ugwe wadak ka uyueyo masani. Ka waduogo twak dhi nyime med oro ote ka igolo pachi ewi paro mar chiko omenda ma higani mar 2024. Ket mana e Ramogi TV, chenro en mar mbako romo. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Onge gima rach motimore ne Meher. Ang'e ni Meher ni kare. Sara, ere kaka nanyalo pimoni wachni? Ere kaka nanyalo pimoni? It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi wach. Software developer. Ajarangi, agoyo rangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass, to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore, but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar Pok Opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Nyokoro mag jwang' machiegni wantiere kar ka chenro mar ah, mbaka oromo dhi nyime kendo wantiere kod ah, wendo akoni ka wan gi Sheila Olang' wamedo mana twak ka wanon ane e pend chikegi kata paro mar chik mar omenda mano mar ah, higani kata hik omenda ma wantiere sani nyakoro Ramogi Jwang' odhi chalo nade e thuolo ma oganda dhi yudo mondo mi obed kod ng'eyo e gigi duto. Sani wadwa wago okang' kendo waring warang ane weche mag loso mwandu kata thedho mwandu pacho kae. Thoth gigo ma itimo moting'o nyaka loso simbe ma sirkal mar Kenya Kwanza nosingo ni wadhi bedo wadhi yudo thuolo mar loso simu e Kenya ka kendo nyocha ka ne giwacho ni dweche mabiro wadhi neno simbe gi ka nitiere e chiro kendo iuso gi. Nyakoro Ramogi Jwang' wach mantiere ka ni chal mar wach osuru ma itiyo godo uh, kata mwandu duto mago ma ing'e kanyo oting'o plastic nitie gik mathoth mantiere kar ka nitiere mwandu ma iloso gi kembe ma pacho ka gi mamoko bende wuok e pinje maoko giduto giwuok e mano wacho ni exempt kata mane nigi atamalo nono e osuru ma gigolo giduto oketgi atamalo 16 mano mar VAT. Tiende nang'o? Gigi duto dhi bedo mapek ne kembe ma Kenya mondo mi olos mwandugi koso gidhi chalo nade? Mae penjo ma amiyi ka Sheila Olang'. Odhi chalo nade e piny mageno ni wachak loso mwanduwa ka watere e pinje maoko? Mano e piny ma bende koro sani osuru ne jogo maloso mwandu pacho kae kata ka golo materials oko, mano e piny ma manufacturing mare chak iyudo ka osuru ni omed malo. Dibed ni omede mondo mi othir golo mwandu kawuok e pinje maoko mikelo koso mondo mi onya ne ohala mar thedho mwandu pacho ka kata weche mag manufacturing? Gima timore e weche mag manufacturing, ka wadok gima nawacho ni factors of production, ineno? Ka wachako gi piny ma wang'iyo kaka Singapore, samoro ji wacho ni ah, to koro ka onge pesa kae, ere kaka piny kaka Kenya nyalo konyre madongre? Nikech ne nitie pinje moko ma be ne nitie kuma wan, wantie sani ni, mane gidongore ma gichopo. Emomiyo ineno ka gik moko kaka IM, IMF nolos kanyo, ineno? Koro samoro ji penjo ni ah, to wawegi mondo gitim atima gima gidwaro nikech nyaka koro wadongre chieng' moro wachop kanyo. Adwa nyiso ogandawa ni ok wabi chopo. Ka waendelea kaka wadhi ni ok wabi chopo. Gimomiyo en gimimulo gimiluongo ni manufacturing tax. Sani sirikal ka President Ruto nochako nowacho ni wadwa ni mondo walos kambi ma Kenya kae. Wadwa bedo gi simu miloso Kenya kae. Wadwa bedo gi nowacho ni laptop waloso Kenya kae. Wadwa bedo gi nyaka gi pikipiki molos Kenya kae. Ma wawacho ni eh, mano gima ber kabisa. Koro sani oloko to wacho ni macha koro wagolo e ushuru, ushuru ne onge. No, sani koro wadwa kete 16%. Koro kikawo gimolos Kenya, simu molos Kenya, tikete Kenya kae, timedo ne ushuru mar 16%. Ing'e ni ideyo jolos simbe ma Kenya. To jolos simbe ma Kenya gi nyaka gibed e chiro achiel gi pinje mamoko kaka China gi kuonde mamoko ma gionge gi ushuru maricho kaka mekwa gi. Koro mondo aduoki mayot, anya duoki ni ka wang'iyo pinje kaka Singapore, waneno ni ne gidongre nade ma gia kuma wantie ni ma gichopo kuma gintie. Sirikande gi notimo juu chini mondo gi make sure ni dala kuma gintie kambi gi ma dala ka koro wach ni kambi ma Kenya kae sirikal no make sure ni omiyogi kamoro ma ginyalo dongre mayom maber maonge ushuru ineno koro wan Kenya kaka wang'iyo chik moket sani ni ok wabi wachopo wabo chalo ng'at ma iringo tidhi malo tikier ilwar alwara piny koro mago miriambo taparo ni negiketo kama ka gineno ni wafuone ok wabi ng'eyo ni magi gik ma gitemo timo eh. To ma wuok na nikech waloso kuom kambi ma kambi maloso wechegi mag simu wanyalo loso mwandu mamoko moting'o kata masinde go mag rego ginya bedo apiko mago nowach kata gikelo pacho ka kiloso gi pacho ka to osuru ni nya bedo nitiere piny ne japiny ma chopo ne yo machal nade mwandu ma osuru ne osebedo malo kama apiko mane wacho ni koro wadhi neno ka kwan gi dhi medore kolos gi pacho ka koso kwan gi dhi dok piny nikech gigi duto wacho ni oselos mwandu mwandu nyaka chop ne japiny ochal nade ne japiny impact mane ma intie godo ne japiny kama intie ka en atamalo 16 ni kowuok e exempt kata kowuok e atamalo nono kama ne moko nitiere kaka mago mag iwacho ni original equipment manufacturer mago ka gintie jogo mantiere e pacho ka kembe maloso gi kadipo ni oyudo usuru medruok machalo kama mar VAT ni odhi chalo nade mwandu mar japiny dhi dok chien. To mae e gimomiyo mwandu dhi dok chien nikech wabo bedo gi ji. Ing'e ni ne giwacho ni gigi wabo kelo ka mondo walos kae. Ka wakelo gi mondo walos ka bomiyowa tich, vijende wa bo dhi tiyo kama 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 kama. Mokwongo ka giketo ushuru malo, bo mi, bo, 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 bo nyiso ni wan kaka jonyiepo, nikech nyaka ibed gi jonyiepo man gi pesa manyalo nyiepo. Bo wacho ni wan kaka jonyiepo waonge gi pesa moromo mondo wanyiew gigi mokwongo. Mar ariyo, ing'e ni kidhi e chiro, intie gi gima nyien, nitie gi nyanya manyien mokel e chiro ma pok ninenoga. Mano e simu ma Kenya. Kaeto nitie nyanya ma waseng'iewo ma wanyiewoga pile, ma beche be ni piny ma wang'iewogo. Ineno? Ng'ato kaka janyiepo kodhi e chiro, nyaka in ng'ama uso nyanya ni iwach ni aa, bi nyiew mara ni nikech kama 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 kama. So mokwongo simu molos Kenya nigi shida ni ng'ama bo dwaro nyiewe cha nikech wakiaye. To mar ariyo kidhi tichak ikete ni beche ni malo, ineno? Koro ji bo dok to dhi e gik ma wang'eyo mapile pile, ma wang'ega mapile. Mano mokwongo. Kaeto kidwa ni mondo ji obed gi pesa mar nyiepo, tichak iketo pek mar ngima gi ushuru ming'ado ni. Koro kata joma tiyo kanyo, king'ado gi ushuru midwa ng'ado gi te, kata gin giwuon gibodhi giti kanyo, to pek mar ngima ohewogi. Koro ok ginyal nyiepo. To sirikal dwaro ni uchumi olos uchumi ma ji nyalo nyiepe. Kiketo uchumi ma ji nyalo nyiepe, mano e kaka wawacho ni iloso conducive environment. En environment ma ji nigi pesa e mfuko gi, ka idwa dongruok mar uchumi. Iketo ni ji nigi pesa e ofuko gi, koro ji dhi tiyo to gin gi pesa ma ginyalo tiyogo. Mano ka wantie weche mag loso mwandu gi podi. Machielo nitiere kama wacho ni gin apiko mago matiyo kod sitima. Wacho kanyo ni electric bikes. Nitiere electric buses bende mantiere ka, kaachiel koda ka tariffs mantiere kar ka kotenore kodgi. Giduto rate masani gin nono, atamalo nono. Kani mano tiende osuru onge ma ijuogo gi e mwandu gi duto. Ka sani wacho ni koro nitiere proposed rate masani e paro mar chik mantie ni en atamalo 16 e mwandu gi duto. E piny mageno mondo mi obed gi lokruok mar kor lwasi makare. Waseneno rombe mag climate change go mathoth kabiro e pacho ka. To jatend piny ma bende tayo chenro gi duto mag wacho mag od bura, mano ka entiere kata kaka jatend executive no kanyo PG notere e State House mare. Kendo osebedo ko champion e weche gi mag climate change. Atamalo 16 ewi mwandu machalo kamagi. Mano supply mag electric bikes. Tiende nang'o ne mwandu mantiere e pacho ka nikech gin gik ma oganda pok oyudo mathoth ahinya. En ang'o omiyo osuru ma kama inyalo par e wiye nikech nyaka sani wan mana gi fossil fuel ema watiyo godo e masinde mathoth pacho ka. Cleophas, an kasomo chikni to anya wacho ni sirikal ni en sirikal ma very confused. Nikech king'iyo policy gi kuma gidwa dhiye, gi ushuru ma gichak giketo, to de mak mana de mak dhogi nono. Nikech mokwongo giwacho ni wan wa champion environment. Ma president kodhi loka to ipamo ne apama ni o champion environment. Ok wadagi. Environment en gima muhimu kabisa, especially pinje kaka mekwa gi. Ok wadagi. Koro kisebiro to inyisa ni sani koro idwa kelo pikipiki maber, en pikipiki matiyo gi stima. Ok rach, wayie. Kaeto ichak ilokori tichak imedo ushuru e pikipiki mar stima. We amiyi example. Nitie tuk-tuk. Iwacho pikipiki nitie tuk-tuk. Ing'e ni tuk-tuk mar stima iuso pesa adi? Tuk-tuk mar stima iuso 2 million. Milion 2. Mano e bei mar tuk-tuk matiyo gi stima. Kato dog ichak ipenj ni tuk-tuk matiyo gi mafuta en pesa adi? Koro in kiwuok tidhi nyiewo tuk-tuk. Ang' idhi iyier mar stima cha. So, kaka wantie sani gik stima go bechgi ni malo, ong'awore moingo bech moko gi. Kaeto sirikal chak biro kar mondo gitim gimiluongo ni incentivize, mondo gidhirwa mondo wadhi mondo wanyiew gigi, to gin gichak gidhi to gimedo ushuru. Koro gima botimre ni gin jok matimo lip service. Kochopo e ground ka, to onge. Gik gigo ok nyal tiyo. Mano weche gi mag loso mwandu nyakuro mondo jwang' in gi paro mane kotenore kod mwandu gi duto mabiro achiel kachiel kawuok e pinje maoko kata moko mikelo pacho kae, mago mwandu molos kod sitima kod moko bende ma konyo oganda tayo chenro gi mamoko. Wada loko tanga warangane weche gi mag thieth. E sekta mar thieth nyakuro mondo jwang' wada winje ka ng'anyo mathoth wawinjo kae oganda nyiso lit ma gintiere godo to ahinya e gero kuonde thieth mago moyiedhi. Wacho gin specialized hospitals mantiere gi bed mantiere gi bed capacity mano mar 50. Tiende nang'o ka wawinjo gik machalo kama nikech oganda mathoth osewacho ni en mana mar kansa, kuonde mithiedhe kansa. Nitie tuoche mathoth ahinya madwaro osuptende moyiedhi. Wasewinjo jogo matimo mana maluoko nyiroke, joma luoko kidney, jok madhi timo transplant moko mopogore opogore. Kanyo igole exempt kendo itere nyaka atamalo 16. Kaeto bang'e machielo mano mar bedo kod services ma itimo e osuptende gi bende. Manyiso ni dakteche mantiere osuptende machiwo services gi bende nitie services ma bende koro tere malo nyaka atamalo 16. To wacho ni magi duto jatend migawo osepuodho kendo osechwalgi nyaka e kuku mar telo ma pacho ka mano mar cabinet. Sirkal nigi paro machal nade nikech oganda ka nitie ng'anyo sani to gipenjre ni en ang'o miyo ijuogo nyaka osuptende ma koro sani onego bed ni thiedho tuoche manego jowa. Cleophas, gimokwongo manyalo chako wacho ni ji mang'eny paro ni en wach kansa kende. Ok en wach kansa kende. Ka wang'iyo kanyo mano paragraph 63. Paragraph 63 ka wachako mulo to owacho ni mano paragraph mang'iyo wach construction and equipment of specialized hospitals and treatment. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni gimoro amora ma ok en thieth ma kawaida ma wang'iyo go dhi yudo ushuru. Koro nitie ji mang'eny wacho ni en kansa kende, ok en kansa kende. We anyisi osiptende ma sani bochuno ni nyaka gichul ushuru. Mokwongo, ka waketo kansa, mar ariyo wadhi e thieth mar mine ma waluongo ni gynecologist, donge? Mano be en specialized treatment. Mano be kete iye kanyo. Wachak wang'iye thieth mar wang', thieth mar it, thieth mar radiology. Mago tetetetere gin gik ma iluongo ni specialized treatment. Koro nitie joma paro ni en kansa kende, ok en kansa kende. Kata thieth mar mine en gima iluongo ni specialized treatment. Koro wan gi sirkal kae ka wang'iyo chien, wan kaka mine. Wan gi sirkal kae ma kata kidhi e center kaka dalawa kucho, kidhi e center mondo obed ni kata iyang'i sama idhi konyori. En gima tek mondo wayudi. Tin gi kawuono in gi sirkal matemo wacho ni kar mondo wakony mondo wamed thiethegi mondo gibed e piny kuonde te. Wan koro gima dhi timo wadwa keto ushuru. To ka wang'iyo ni kare koket ushuru en ang'o mabotimore? Koket ushuru mano boketo ni kila kitu e osiptendegi manigi capacity, bed capacity mar 50 bei dhi malo. To ok en mana products kende, ineno? En nyaka gima iluongo ni services, donge? Koro kiyudo daktari mane ni kacha, kiyudo gimoro amora matimre kacha, bei dhi malo. To bech gigi kodhi malo, in iparo ni in kaka ng'ama odhi e osiptal mondo othiedhre. Be ibo chulo bill kaka ichule kawuono ni adier? Mano bei mar thieth dhi malo. To mae sirkal matemo wacho ni weuru mondo walos ni koro thieth en gimoro wadwa temo ni kila ng'ato Kenya ka nyalo bedogo. Tinde thieth mang'eny en thieth ma nyaka bed specialized. Koro sirkal ok gifuwo ging'eyo. Ng'e ni tinde watemo ka wawuok e tuoche machon mano waluongo ni communicable diseases, donge? Joka malaria, joka ayaki, mago koro waneno ka mago koro wamulo gi maber matin. Koro sani ng'e ni wachak waloko kendo. Wane joka kansa gi thieth moko ma specialized gi. Koro sama sirkal timo kama ok gifuwo, ging'e maber ni kanye kuma ji mang'eny koro dwa bet. Emomiyo ineno ka giketo ushuru gi malo. To kanyo giwacho ni gin taxable goods. To bende en mwandu ma itiyo godo e gedo kaachiel koda ka kelo gige ma itiyo godo e osuptende. Mago moting'o masinde ma itiyo go kar kacha, gige gedo mag osuptal ma bende nitie ka. E hik omenda mokalo, nitie mano Finance Act, mano mar 2023, mano higa mokalo. Ema noketo gini obedo exempt. Kata exemption nochak e higa mokalo. Mano Finance Act matiyo nyaka saa mwalose ni. Tiende nang'o ka wacho ni en exempted? Nikech sani chako wuok exemption, chak imedo ne atamalo 16. Chak nitie moro wacho ni zero rated. Ochal nade kaka gisudo nikech bende wadhi neno ka omedre atamalo 16 nyalo dhi kumoro koso inyalo gole kendo odog exempt kata odog obed zero rated. Gichal nade sako ni mano mar medogi kaachiel koda ka duokogi piny? Mano emomiyo nawacho ni sirkal onego ong'e kuma gidhiye. E chik mokadho ma 2023 ne giketo ni exempted, onyiso ni ne giketo ni onge ushuru michulo kanyo. To ne giketo kama ka giwacho ni wadwa golo tax ni mondo mi omi yot moro bede, mondo wabed gi mashinde gi kumoro amora ma wadhiye. Koro giwacho ni waket yot kae mondo waket devolved health services mondo bed mayot mondo ji obed gi gigi. Mama no waseneno ka ne dhi maber. Sani kendo gichak giloko kendo koro gidwa chak gimed kendo. Koro ng'eny gi kibet kata wan kaka joma tindo ne wapenjogi ni miwa uru report ni bill moro manokadho, chik manokadho 2023. Ang'o manodhi maber to ang'o manodhi marach momiyo waloko gigi. To onge ng'ama nyalo duokowa. Ka wapenjogi ni gimoro kaka mano, ang'o momiyo macha nwa exempt sani wachak waduoke kendo? Onyiso ni kaka nwa exempt cha mi miyowa higa achiel, e higa achiel ni wasenyiewo mashinde moromo. Win kumoro amora ma intie no kidhi e osiptal sani tipenjogi ni un gi masinde oseromou koro wachak medo tax. Onge. Onge. Koro aparo ni emomiyo kanyisi ni awacho ni kisomo bill ni tichak ineno kuma sirikal dwaro dhiye, ok apar ni en ng'at achiel mane somo gik moko ariyogi. Emomiyo nyisowa kaka joma tindo ni magi gin policies moa kumoro nono. Nitie ng'at mobiro abira to nyisi ni ara ndik kama kaka ineno andike no. Maonge paro mokete iye. Koro wakwa sirikal ni kete uru paro. Ka en adieri ni udwaro ni mondo services gi mag thieth wayudgi kumoro amora, to ere kaka unyalo medo ushuru e gik machal kaka masinde gi? Mano e wechego mag thieth nyakora Moge Jwang'. Kamachielo bende ochumi ma pacho kae igero kod weche mag jolimbe mabiro e pacho ka. Oganda mathoth ma sani e ndara ma bende ng'anyo, penjo maduong' ma gintiere godo ni ka omed gigi duto nikech gin kidienje mopogore opogore to ng'anyo mabende dhi nyime sani nyakora Moge Jwang' ok en kata mar finance bill ni kende. Onywando nyaka tayo sirkal e yo makare kaachiel koda ka weche mibadhi mantiere mamiyo osuru makoro ilieko ni dhi biro kaluwore kod paro mar chik omenda ni kata finance bill 2024 dhi miyo oganda moko penjore ni osuru ni choke to kane kama otiye. Ndara madhi Nyalenda cha pok olosi. Ndara mawuok Kondele kochomo Kawosh pok olosi. Gigi itiyo godo e yo machal nade? Paro maduong' ahinya mantiere kar ka. Sani gichopo e wechegi mag jolimbe. Mag jolimbe bende nigi gino mawacho ni en VAT exemption. Mano ka giwuok exempt kendo gimedo atamalo 16. Mae moting'o gedo mag kuonde limbe, mago ma ohewo eka 50 kadhi malo. Mano bende nitiere kacha. Mago mwandu ma itiyo kacha e gedo mantiere ka. Machielo bende nitiere mwandu ma iloso pacho ka, ma gin locally assembled motor vehicles kata nyamburko ma itiyo godo mondo mi oter jolimbe kuonde mopogore opogore. Ka bende nitiere atamalo 16 ma bende nitie ka ne jogo madhi bedo kae ka osenyiewe ka clearance cha pok otim gi jo customs. Mano mondo mi gibed kacha tour operators. E kinde ma gigi duto timore, bende wadhi neno ka limbe dhi bedo e rang'iny moro mamalo nikech wang'e ni nyamburko mitiyogo pacho ka maringo e park ka gin molos mana Kenya ka. Kolosgi to med atamalo maromo kama ka giwuok e exempt. Bende jolimbe dhi bedo gi thuolo makare mar ringo kata sector dhi lwar e yo machane kata ka en chung' to dhi chung' kuom thuolo marom nade po. Sekta mar limbe ok bi dhi maber. Sekta mar limbe ok bi dhi maber nikech kuneno ka nyoro ka be pok wakawo kata dweche 2. Ineno kaka koth noketho kuonde mag limbe go mang'eny. Kaeto wan gi sirikal mabiro sani to wacho ni gidwa medo tax e wach sekta mag limbe. Gima bo timore ni wabo bedo ni kata ka jolimbe go dwa biro nikech gin gi pesa mag chulo go, wabo bedo ni onge kuonde ma ginyalo dake. Nikech jo Kenya ma kae ok bi bedo ni nyalo bedo gi gero mar loso kuonde ma jogi nyalo dake. To kosebedo kamano, ang'o mabo timore? Wabo bedo gi ni koro gikawo joma oa oko ema biro gero kuonde limbe gi mago bedo mekgi. To pesa no, kikawo gimiluongo ni foreign direct investment, pesa moa oko to biro ka. Pesa no ok en pesa wa. Koro ing'e ni ikawo jo Kenya mane nyalo gero gigi, igologi, iluongo joma oa kumoro nono manigi pesa to gerogi. To pesa moa oko en pesa ma kata ichun gi mondo giti gi matin Kenya ka, to gikone ng'eny pesa no nyaka dog kuma noaye. Koro sekta mar limbe be sekta mabo hinyore kabisa. Nikech sekta ma limbe mokwongo sani gitemo mana mondo ging'i kaka ginyalo chung'. Nikech koth mosebedo katimore ni. Kato sani in gi sirikal mabiro to chak nyisi ni koro wadwa medo mondo bei mar gigo dhi malo. Aya, mano bende kotenore kod weche mag limbe nyakwar Ramogi Jwang'. Nitie machielo wacho ni weche mag nyamburko. Adong' gi thuolo mar dakika 3 kendo to atieko chenro okinyi ma kawuono. Weche mag ndege kalapapla ma opogore opogore ma kowuok e exempt duto. Jok mosebedo kata ka timo hiring, leasing, nitiere jo spacecraft mantiere ka, nitiere kalapapla kata ndege ma pek mare okalo tons 2. Mano kama gintiere ka. Giduto kama gintiere chenro mag kwayo kata kodesa kalapapla dhi bedo ka omedore. Iwacho ni mana kama gintiere kar ka. Dibed ni Kenya nigi kalapapla mang'eny kata ndeke mang'eny ma ji nyalo bedo ni haya. Ma ka nyalo bedo ka sirkal wacho ni ka koro bende wanyalo yute kendo wadhi kode e yo makare. Mano ka irange weche mag pur bende ang' imed kanyo gi ka iwacho wach mari mogik gi ote mari. Packaging mano mar chai mano gintiere Hoho mar Okak, Rift Valley ka kata counties mamoko iwinjo kanyo ka koro owuok e atamalo 16 to exempt. Mano miyogi thuolo machal nade mag timo ohala kaachiel koda ka bero weche mamoko mantiere kar kae. Mar mkate cha to ka wamul kendo ang'e ni jomoko nigi siso ahinya mar mule. Mago ka nitiere kar kanyo gi moko ma po nono ok wadhi yudo thuolo mar mako sani. Kinywand gigi duto, paro mar chik mar omenda, thuolo mane modong' kar ka? Iwacho ni kochunge nitie gowi nitie bugo madhi dong' maromo bilion 200 mano kaluwore kod migawo mar omenda. Oganda ochom kama chal nade to jok manie ng'anyo ote margi mari nyalo bedo mane ka kiny bende girito dok e ndara. Cleophas, anya wacho ni ote ma an go en mokwongo kabisa ne vijana kaka wan. Wan joma nosebedo e ng'anyo. Wan wasebedo ka wamadho pi ma pink maber kabisa to wachamo tear gas. Adwa nyisogi ni kik uol. Kik waol, nyaka wabed oko kanyo. To kik uol bende somo gigi mondo ung'e ni ang'o gang'o matimore. Kenya en marwa, Kenya ok en mar ng'ato ang'ata ng'ato achiel. Ma koro kineno ka kuonde moko kaka wach chai ineno ka gidok chien to wan kaka jomodak e nam kidhi kanyo to nyaka wasom mondo wang'e ni gikwa ma olos e kor nam wabo konyore nang'o kata wabo hinyore nang'o. Ineno? Mano mokwongo. Mar ariyo, anyalo wacho ne sirikal niya, nyaka ubed piny mondo uwinj gik ma wan kaka rowere wawacho. Kik ung'i kanyo to wach ni magi nyithindo gikia gik ma giwacho. Beduru kung'e ni wan joma jonyuolwa, jonyuolwa noluoro sirkal. Wan ok waluoro sirkal. Wakia be pok nwaneno. Kato wan joma wang'anyo to wang'anyo to kata ng'ama wa, nyoro naneno ka, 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 ka rais wacho ni abo luongogi mondo awuo kodgi. Adwa penjo ni udwa luongo ng'a? Nikech an Karungu. Ng'ato ni Kisumu, ng'ato ni Nyalenda, ng'ato ni Nairobi. Ng'ama udwa luongo mondo owuogo. To kik ng'ato wuonde ni oluong ng'ato achiel nowuogo. Nikech ng'ano ok en ok obedo ng'at mabedo ni en representative marwa. Wan wabet kaka wawacho ni gik moko nyaka lokre Kenya ka. To mogik, anya nyiso youth kaka wan ni ok en mana wach finance bill kende. Ok en mana wach chikni kende. Kata dala kumibete kumiaye. Adwa ni wadhi kendo ang' wago kura. To ka wachopo ir MCA kata women rep kata MP mari, kochopo 2027 ng'ato kik bi abiya wuondi ni ero kama kama tigo kura, kama kama tigo, kik wayie. Nyaka wapenjgi ni ere manifesto ni, tang'o misetimo, nyithindo adi misetero skul. Ineno, wadwaro kaka youth mondo wakaw gima iluongo ni accountability. Ok wabi bet piny. Wabo bedo ni kochopo weche siasa wasomo kendo wasomo maber. Koro mondo kik waor ji e od bura ma konyis ni gouru yes to gi yes, ka gouru no to ji go agoa no, ma kata somo ok gisom gik ma gitimo. Mano e mogik. Sheila goni erokamano ahinya kuom thuolo mar bedo kod Ramogi TV. Ageno ni ma ok en mokwongo gi mogik. Koro waloso thuolo machielo iduogo e Ramogi TV. Wago mbaka kotenore kod weche gi mag uchumi kod bero weche mag ohala e sectors mopogore opogore. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyakoro mag jwang' in bende iwiro kodwa okinyi achak chenro mar upiny nyaka wakale chenro mar kaka wanene kod mbaka oromo ma koro sani wachopo e giko mare. Agoni erokamano ahinya. Tayi chenro ma okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani, menedo chenro mamoko mabiro Ramogi TV koting'o pado manyien. Ikete mana kar ka, oriti masani.